Ramogi Ajwang' ochopo kanyo saa 12 mar okinyi. Kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono oyawre kendo ichiewo e yo machalo nade. Okinyi ma kawuono ma en chieng' tich abich, mano chieng' tich ang'wen, tarik 12 dwe mar 10 higa mar 2023. Ichiewo nade kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono? Tinenowa ka intiere e gwenge mage? Buore Nairobi ka wachiew e yo makare. Mano emomiyo wasechopo e studio ka mar keloni chenro mar Rupiny kaachiel kod mano mar Mbaka Oromo. Bed kodwa nyaka giko. Nyinga Joyce Oduor. Nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere, en okinyi ma jaber kamoro amora mintiere, arwaki ni machiegni, bed kodwa nyaka giko, mano mar chenro ma kama. Nyinga Sharon Ong'awo. Oyawre nyakwar Mgajwang' machiegni chenro ma kona nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumo ka nyakwar Mokeu Nyakach Sango oyawre kendo machiegni Joyce gi Sharon. Ajoy Joyce nya Yesus chopo. machiegni. I am, Asechopo wanyalo wacho ni Friday. asechopo Friday. I'm looking forward to tomorrow. Eh, Iwacho ni what is Friday doing on Thursday? Koso yo- Kata kamano, iwacho ni it's a, ubro it's a ng'e- Thursday but you're on a Friday vibe. Nyalo bedo kaluwore ni odiochieng' ma kiny ubro mana ng'eyo gimomiyo I'm looking forward to it. Kata kamano wantiere dwe mar 10. Ang'o matimre kiny? Ubro mana ng'eyo. David ne nyuolo mari. Of course. Oh, emomiyo. Ber. Cleophas, ichiew nade? An achiew maber. Ago Nyasaye erokamano. Ing'e ni otieno motelo ne chieng' nyuol ng'ato, gik mathoth ahinya matimore. Ang'e ni otieno ma kawuono gik mathoth botimore. Kata kamano an makare. Sharon? An be achiew makare, amor ni kawuono wan duto te wantiere gi ranyisi mano mar hingo. Iwacho ni dwe Dwe mar, no. dwe mar hingo. Iwacho ni kansa mar thuno, breast cancer, mano dwe mar 10. En gino makare ahinya kaluwore ni nyaka waduto wa kinde duto wapar ne ji ni kansa mar thuno en kansa no ma ponono kofweny chon tinyalo thiedhi ma ng'ato dhi mbele kod ngimane e yo makare. Mano emomiyo kinde ka kinde wajiwo ji mar mondo mi iwuog oko otimni gino miluongo kanyo ni screening. Kofweny ni nitiere kod kansa ti ichako thieth chon. Kisechako thieth chon to ponono inyalo bedo, inyalo reso ngimani. Kansa mar thuno akia ni wachore ni joma chuo bende nyalo yudo. Koro ber ka ji duto dhi e screening mar mondo mi ging'e chal margi. Cleophas Oluoch odiochieng' manyoro nobedo kod dakteche ka mano mar puonjo oganda kotenore kod kansa mar thuno. Kopogore gi mano, Kingi gi Malkia biro e piny Kenya e giko mar dweni. Ukawe nade? Wanyalo wacho ni donge jatend piny Kenya William Ruto ema ogwelogi ni gibi e pacho kae kaluwore ni en chieng' tarik 20 mane piny Kenya oyudo independence en higni en higni 60. 60 koro. En gino makare ahinya ka giduogo e pacho kae mar mondo mi jo Kenya manyalo chopo nenogi odhi onen-gi ane. Aya, iwacho ni kinde romo no bende gik mathoth ahinya madhi bedo kacha katimore. Wacho ni limbe mare madhi chako kanyo mana ndalo 10 tok ka Kenya ose hingo nyasino mano mar Mashujaa. Odhi bedo kacha tarik 30 nyaka tarik kata tarik 3 kata tarik 4 dwe manyien mondo mi giwuog pacho ka kendo gidog e pinje mag Ingereza. To mae e piny mokwongo mantiere e piny riwruok mag pinjego mag Commonwealth ma King Charles mar 3 ma be koro owacho ni oyiero mar chake limbe mare. To ka bende en gi historia matut kode kaluwore ni min mare mano mano oseneno Queen Elizabeth mano mar 2 ka bende mano lande ni koro dhi bedo Malkia ma pinyno ma Ingereza. Kendo en gimoro mawacho ni en historia moro machiegni kodwa ahinya. To kata kamano nyaka parne kaka jo-Wagunda noteso kendo ne ohinyo jo-Afrika kinde mane gintiere kata ka. Kendo mano e gimoro mobiro mondo mi obede kod kuku e twak kod jotelo mopogore opogore. Ineno listi mag jotelo modhi bedo kacha kolosogo jatend piny Kenya kaachiel koda ka mikayi mokwongo, jodito e sirkal, jotend kembe mopogore opogore kata CEOs, jota tije mopogore opogore madhi bedo kar kacha, ojende mantiere e pacho ka kaachiel koda ka riwruoge mamoko mapod bende ka gintiere kar ka e pacho ka odhi bedo e boma ma Nairobi. Pod machielo bende odhi timo limbe e kaunti ma Mombasa, mano boma ma Mombasa. Aneno Kisumu. kata nodhi e boma kata mana e gwenge mag Masawa. Dong' kanyo ma Queen Elizabeth ne nitiere achiel kuom magawa kana wuon mare otho. Ka koro nilande kaka Malkia. Kata kamano Weche niluonge ni thoth. Treetop Hotel. Treetop. Eh. Iwacho ni kindego bende katimore kata ka entiere buore Nairobi ka. Gigo pod inyalo kelne mana ka. Kata onyalo dhi mana kalapapla ka ng'wech ng'wech tiduogo aduoga. Adier. Aya, mana kamano nyakora Muge Jwang'. Mago duto wabro bedo kwalidho ni e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Kata kamano tok ma nyawadwa Cleophas Oluoch biro kod weche manyien kama bang'e abro lidho gazet weche mopogore opogore nitiere gazet kae. Mano mar The Standard kod mano mar Daily Nation. Mano moriwo lweny matimore e kind Israel gi Palestine. Nitiere pinje mag Afrika ma sani koro opogore. Nitiere mago ma siro pinyno mar Israel, nitiere mago ma siro pinyno pinyno mar Palestine. Gazet mar The Standard aneno ka sani koro wacho ni luoro nitiere ni mosruok nyalo bedo mano tok twak ma bende dhi mbele Bomas. Gibiro chwalo recommendations mage. Tok mano eka wabo ng'eyo kuma piny Kenya biro chomo. Tok mano to Sharon Ong'awo donjo kod twak mokwongo. Kapok e adonjo, chenro mar Rupin. imulonwa mara Soipan Tuya. Mano nyaka ang' aledh maber. Mar jokupet ni angi weya aweya oko mokimulo. Jokupet koro nitie Daily Nation kaka giwacho ni gin bende giwacho ni ginyalo boycott penj kaluwore gi weche mag chudo. En gima ne madhi bedo kata katimo. Nyaka sani nitie timetable mosewuok. Mago mag jo KPSEA. Nitiere mago mag KCPE gi KCSE mabende onego bed ni biro e kinde ma jo klas 8 kod klas 12. En gima dhi bedo kachalo nade achiel nade e kindegi gin mage. Kama ka inkelo gazet bende Faith Kipyegon nyoro ne nitiere e wang' jowi mar Citizen. Kendo en gima bende ni kinde nyidendi maringo mane mano ma maringo ng'weye mopogore opogore kata tugo tuke mopogore opogore ma koro bende owal kindgi 11 niere ng'ama dhi bedo iwacho kanyo ni ng'ama dhi bedo kacha momako osimbono mano mag wakeini duto mane ng'weye mopogore opogore e piny mangima. Koro ikwa jo Kenya duto mondo odhi adhiya kacha ka en go ombulu ogone Faith Kipyegon. Aya, kopogore gi manya kwaro Ngejwang', chakre saa 1 nyaka saa 2 mar okinyi ma kawuono. Twak ma bende adhi keloni e chenro mar Rupiny en kotenore kod keto kembe mago mag piny owacho e bwo lwet ji giwegi. Chieng' wuok tich, jatend piny Kenya nochiwo e koke e ogirimiti ma kamano. Nitiere bill kata mana bende sani oselokore chik iluongo ni Privatization Act. Koro kete ka adhi bedo gi jood bura Maseme mano Laktar James Nyikal kanyakla kod jalony e weche mag ochumi mar mondo mi wang'injni godo matiende bed gi ng'eyo ni mano kata mana chenro ma kamano tiende nang'o. Kopogore gi mano, pok opogore odiochieng' ma kawuono adhi kelo ni pok ma bende natimo buore Nairobi ka e chuny boma mano ma Nairobi. Nitiere onagi moro chakre higa mar 1998 1998 osebedo koloso wuoch e kaunti ma Nairobi. Koro kete ka chakre saa 2 nyaka mano saa 2:30 nyaka saa 3 mar Oloso okinyi. wuoche. Oloso Wuoche machalo nade? Moyiecho okongo koso en gi pien Nang'e ni en gi pien dhiang' moro mowicho rangi. Oloso Koso wuoche lose gi miro- pien rech. Koso pien rech. Miwa sana nyaka mag pien mbuta. Cleophas en mani wuoche ni pok aneno kawuono. Oloso wuoche minyalo rwako, ma Joyce nyalo rwako gi mano manyalo rwako. Oloso sandals, oloso wuoche ma ng'ato nyalo dhi godo ofis kaka intiere ofis sani gi mamoko. Ok ing'iso ni oloso gi gang'o kata kamano Oloso wabro gi mana pien. keto Pien. wabo kete e pok opogore wane. Aya, nyakwara Ramogi Ajwang', mana ang' biro ni e kinde saa 2 nyaka saa 3 kaeto bang'e adonjo kanyo kod mbaka oromo kama kidieny mokwongo Joyce Oduor ang' bed kanyo kokelo gik matimore e counties mopogore opogore chal mar fwambo wabed kod ng'eyo ni weche mage madhi loso weche manyien odiochieng' ma kawuono e chenro mag weche manyien mag migago mano mar kage kacha saa 10 ang'ich welo kod mano mar oimore saa 3 mar otieno kaeto bang'e adonjo e twak kama wadhi rangane wanonane wadogane chien limbe kod siasa mano manotimore kane jatend piny Kenya nolimo gwenge ma Kaluo gik mage ma wanyalo yudo mag dongruok siasa mane manowuok kar kacha ere kaka inyalo ketgi e lai e yo makare kata ka ji opogore e paro ere kaka pogruok e paro nyalo kelo achiel mar oganda ka irango wechego mag dongruok. Adhi bedo ka kod seneta machon ma bende en achiel kuom jogo ma bende siro sirkal masani ma bende en kata achiel kuom jogo mantiere e sirkal no mano mar Kenya Kwanza ka en jakanyo mar UDA wantiere kode kacha achiel kachiel wadhi bedo kode kar ka mano Fred Outa kaachiel koda ka janon siasa Tom Nduku mano kik bayi saa 3 nyaka saa 5 mano be twak wadhi bedo kata kwachwalo e counties mondo jopiny bende omiwa ane pachgi kotenore kod limbe ma kamano siasa kod dongruok. Mule bende josiasa nawinjo ka achiel kuom josiasa miluongo ni Mbai en Nimrod Mbai ma bende koro wacho ni limbe jatend piny Kenya e gwenge mag Nyanza nokomore ahinya ahinya ka bende wacho ni dhano bede e gwenge en to nowacho ni ndalo 5 to wang'e jatend piny Kenya to nodhi timo limbe mar ndalo 4 wacho ni nang'o miyo ni koro osiro jogo eko ma bende nokoluto ne ombulu. Kata kamano jatend piny Kenya owuon kane nitiere e gwenge mag Siaya nowacho ni Kenya en marwa duto bed ni nisiro kata ok isiro japiny nyaka yude dongruok mopogore opogore. Mage paro miwacho paro morem kata wich morem kata paro moko ma bende kibet piny tiparo ni ma bende jatelo manego kura. Be samoro nyalo penjori ni jotelo gi gin ga reflection kata iwacho ni en kiyo moro ma kibedo kacha tirango to iwacho ni mae e gima chal ka jogweng'ni. Koro inyalo paro jok ma Mbai otelonegi ka mane ng'ama ne gineno oromo mondo obed e od bura. Awuoro. Aya, koro ioronwa ote jakwar Mgajwang'. Lai mago mago te machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook, YouTube iyudo achiel kachiel. Tudri koda mbui maga Facebook X iyuda at Sharon Ong'awo. Nyakwara Mogejwang' an bende inyalo tudri koda e mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore Facebook kacha ibiro yuda Joyce Oduor. Nyakwara Mogejwang' machiegni nikech ma En ru piny. Kawuono ionge mbui. Magi e thuond weche aduogo. Magi e thuond weche. Going forward, better equipment, which includes air equipment, aerial vehicles, UAVs, commonly known as drones, to minimize physical contact. PSCs will be taking you through the quite many infrastructure that we've been able to improve. But of key to note is the KICC. Many of the girls engage in irresponsible sexual behavior and they end up getting pregnant. And it's because of many factors. I can say poverty. Wayore kendo machiegni nyakora mag jwang' winj kendo ne weche manyien okinyi ma kawuono kamoro amora ma entiere. Anyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeu Nyakach Sangu. Wachak gi weche manyien kama yudo kanyo ni piny owacho koro osingo keto okenge mago mar arieya, mago mag arita maneno ni bende arita odok e wang'e e gwenge ma osebedo kacha kod tungni. Kolieko limbe mare ma apoya e gwenge ma Sondu, tong' ma Kisumu kod kaunti ma Kericho, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki oyango ni sirkal medo keto lai makare mag rakruok kod limbe kod timbe mahundu koting'o mano jiwo nyalo mago mag apisas mago mag arita e bedo kod lony mar geng'o kendo rakruok kod timbe njore. Kindiki oluwo ni gibiro tiyo kod lony manyasani e kedo kod mahundu kendo jiwo arita thurka. Police Equipment Modernization Program, which has already been completed and the deliveries have started trickling in. And I want to assure the country, in the coming weeks and months, we will turn around the story around terror. Going forward, better equipment, which includes air equipment or air assets, personal protection equipment, and also the increasing use of unarmed vehicles, aerial vehicles, UAVs, commonly known as drones, to minimize physical contact. Going forward, we will turn around the story. Kamachielo nyaka romo piny owacho kologoro chik mondo mi owil obila mosetiyo e tesen achiel kuom higni 3 kaka yor mar jiwo arita e pacho ka. E ler mane ochiw kod jatend migawo mochung' ne arita Kithure Kindiki, piny owacho bende koro okoni gidhi yango e lela joma siro e yor omenda jonjore mantiere e gwenge ma Lamu kod mano ma Nyandwat ma Ugwe ma pacho kae. George Bachi miyo ler mathoth. Ka oloso bang' gwele kod komiti ma ochung' ne weche mag arita e od bura mar Senate, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki olando ni obila mosetiyo e tesend obila achiel kuom higni 3 nyaka wil ei ndalo 60 ma ok okalo. No officer who has served for more than 3 years should remain in the station they are serving. It's part of the policy reforms that we have initiated, and we are expecting, we have given the police command a maximum of 60 days to make sure that all officers countrywide who have stayed for more than 3 years, not 5, must be transferred. Kindiki bende okoni apisa moro amora mar obila mabiro temo thir kod okang' makamano kendo tamore wuok kama osetiye kuom higni 3 ibiro chungo sache. Any officer after the 60 days who continues to resist or for whatever reason does not move to a new station, the salary will be stopped. It is that serious. And for those doing sensitive operations, normally we move them after 1 year because the kinetic work and operations they engage in are extremely demanding. E wi ng'ur mosebedo ni piny owacho tero apisa mowuok e tiegruok mondo orakre kod jonjore matuklu e gwenge ma njore otime duoko. Kindiki okoni obila ma itero e gwengego gin ma omi tiegruok moyiedhi kendo ok ng'i hik obila to kar mano ing'iyo kit tiegruok ma obilago nigodo. So it's not about age of the officer. It is the training of the officer that determines the deployment. Because you can have a very experienced officer, but has no exposure, has no training to handle sophisticated crime. So the age of the officer should not be the problem. You can have a 27-year-old, but they were recruited very early after Kiganjo or APTC and taken to serious counter-terrorism training. Kosingo chiwruok mar piny owacho e kedo kod njore ahinya e gwenge mag Lamu kod Nyandwat ma Ugwe ma thurka. Kindiki okoni gidhi nyanyo e lela nying joma siro timbe njore ka bende omiyogi thuolo mondo gichiwre kendgi e lwet obila ma ka ok kamano to gibiro romo gi mako lwer. The Ministry of Interior is going to publish those suspects that we consider to be the chief planners and those who bear the greatest responsibility in planning, financing, and orchestrating the violence that has visited Lamu County in the recent weeks. In the alternative, if they do not surrender, we will look for them and we will find them. And when we find them, we will do what we must. E kindeni mar rochruok arita oseneno e moko kuom gwenge ma thurka. Piny owacho kalake ni gimedo keto lai mopuch mag kedo kod jomaundu kod jogo ma osebedo kanyayo timbe njore pacho ka. George Bati, Ramogi TV. Kamachielo nyakoro mag Jwang' jagoro mogirore mano migawo no mano mar arita Dr. Raymond Omolo ochako ayanga chenro mar chiwo tiegruok ne commissioners mag gwenge kaachiel koda commissioners mag county mano kar tiegruok mano mar Kenya School of Government mane alwora mar Lower Kabete. Omolo ne olero ni sirkal koro oikore mar kelo lokruoge ne apisas ma sirkal maneno kanyo ni chenro mag piny owacho ochopo kare. Olero kanyo ni apisas go bende nyaka ni tudruok moro amora gi jopiny bedo kod weche mogen kaachiel kod winjruok maber. The government is focused towards ensuring a visible change in GAOs, and as such, it is imperative that we empower our officers with the tools and insights they need to excel in their roles, to capacitate our officers to offer effective, efficient, and responsive services. We have to ensure that every interaction with Mwananchi is marked by timeliness, credible information, and a genuine understanding to the needs and concerns of the respective individuals. The motivation for this program is also grounded on the fact that the government has been reorganized and there are renewed ways of doing things. Jatend piny Kenya William Ruto koro ogolo chik ni mondo mi ochung e tich apisas maromo 23 ma osebedo kacha karito bunge pacho kae, kowacho ni gisebedo kacha ka gichamo asoya mar nyayo kethruok mag bunge. Kanoloso e nyasi mar sidho kondo apisas ma osebedo kacha ka yudo tiegruok mar rito bungu, Ruto wacho ni apisas go bende koro osebedo kacha kod samuoyo e tijegi, kendo ochiwo siem mondo mi okawnegi okang' mager. Ruto wacho ni higani kwan mag apisas marito bunge omedi mondo mi osir tije mag apisas mago mag KFS mosebedo kacha katimo. Na nimeamrisha bodi ya KFS hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu, wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini. Wamepatikana tayari forest managers and forest rangers 23. As a ministry, we look forward and we have put measures in place to deploy these forest rangers who are graduating today to the various hotspots to address the challenges that I have mentioned, Your Excellency, and to safeguard and enhance our forest plantations. Aya nyakura mag Jwang' apisas maromo kanyo 2664 ne osidh kondo odiochieng'no manyoro. Jumachiel nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto tim lokruok e tend migepe moko e sirkande. Jotend migepe manyocha bende koro loki koro nojiwo apis ayanga ne jowetegi manyien e migepego. Jatend migawo mag jotich e piny owacho Moses Kuria bende koro ochiwo ayanga apis mar migawo mar ohala ne jatend migawo manyien Rebecca Miano ma koro donjo e migawono kowuok e migawo mar tudruok pinje Afrika ma Ugwe. Andrew Ndego nigi ler mathoth. Bang' lokruok manyocha jatend piny William Ruto timo, jotend migepe ne odhi nyime gi chiwo apisi ayanga ne jogo ma omi lemo maggi. The document that I want to hand over is E apis migawo mar weche limbe pacho ka, jatelo manyien mar migawo mar limbe gi lee bungu Alfred Mutua ochiwne apisi ayanga gi mane en jatend migawono Penina Malonza. Malonza bende okawo apisi mar bedo jatend migawo marango weche Afrika ma Ugwe, migawo ma yande otelie gi Rebecca Miano ma okawo apisi mar migawo matayo ohala. So far, we had quite a lot of achievements within that short period. PSCs will be taking you through the quite many infrastructure that we've been able to improve. But of key to note is the KICC that we've managed to actually rehabilitate after 50 years. And so I want to believe the portion that is remaining. Our plan was actually to renovate the entire building, and therefore I want to believe that you'll be taken through the plan that we had. Jatend migawo Alfred Mutua olero ni oikore mar tayo apisi mare manyien e yorno ma owinjore. I want to say that I'm very excited to be here. I'm quite happy. I told President William Ruto that this is one of the best things he's ever done for me. And I'm quite excited. And mbele iko sawa. Mutua wacho ni ochano bago rombe buora gi jolony e weche mag limbe gi lek mar kelo dongruok e migawono kendo medo nyadhi mare. My aim is to engineer this ministry to be a very key employer in various sectors. And so we'll work together with everybody, thinking how do we create jobs everywhere in this country for young men and women. It's not just about tourists coming here. It's also about creating opportunities for young men and women. Komachielo, Moses Kuria oweyo apisi mar migawo mar ohala ma okaw gi Rebecca Miano. Rebecca Miano osebedo ka otelo ne migawo mar kanyakla Afrika ma Ugwe yor kojolo, migawo ma koro sani omaki ayanga gi Penina Malonza. Andrew Ondego, Ramogi TV. Kodhi e sigana machielo kopogore gi mano wayudo kanyo ni komiti mar od bura marango weche mag keto mwandu odayo dho mane en jatend migawo mar somo e kinde mokalo e sirkal machon Daktari Fred Matiang'i mano ewi mibadhi moro mano mar omenda maromo milion 420 mane ogwenyore e kinde chako mbalariany ma Kenyatta University e piny Rwanda kod mano ma Tanzania. Matiang'i mane oloso kacho kod komitino kokalo e mbui mar Zoom ka en e pinyno mar Amerka olero ne jakom komitino Emmanuel Wangwe ni piny owacho ma mano ma Rwanda mano ma Kigali ema koro bende ne okawo okang' mano mar loro mbalariany no kata odoko ni piny owacho ma Kenya to ne otemo mar kar nyalone mondo mi olombgi mondo mi kik gilor mbalariany ma kamano kendo mano bende nodhi mana nyime. Komitino bende oketo jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu e tago maliet ewi wach margi wach margi mang'eny mag mbalariany pacho ka. That one, University of Kavianga, we have done, University of Eldoret, Dedan Kimathi University, Tharaka University, Karatina University, Jaramogi Oginga University of Science and Technology, Tom Mboya University, Technical University of Kenya, Pwani University, and Kisii University. Dr. Matiang'i, the committee requests your presence to clarify on the following issues. One, the rationale behind the decision to close the campuses, considering money had already been spent. Two, the extent of consultation with the university management and other relevant stakeholders before making this decision. Jood bura mag Azimio kotelne kod jaod bura mano ma Mathari okil Anthony Oluoch koro dwaro ni mondo mi owit oko bura mano mano maknegi e doho ewi ng'anyo mag Azimio. Kweth Azimio go bende chano chwalo dwachgi ne kweth mano mar twak mano madhi nyime kacha Bomas of Kenya mondo mi orangane ni katiba mamiyo ng'ato ratiro mar chwale e doho e bwo seche 24 tok ka obila koro osemake. Gitielo bende ni pogruok bende nyaka bedie e kind sirkal kod od bura, gino ma gidhi chopo kata ma giwacho gichayo godo piny owacho masani ni rocho godo ratiro mag jood bura kod jo Kenya ma gituo ni yudo ratiro ka osemake. Kanyo bende Azimio bende koro dwaro ni tim nonro ewi kwan mag dhoudi mago mathoth e apisi mano mar sirkal kaka yorno mar keto romre e lemo mag piny owacho. Giluwo ni wach jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mar ni Kenya en kambi en wach mapogo oganda. Mondo mi kosetim audit report ni kele parliament mondo wang'e ni what is the status of employment gi kaka ondik ji e Kenya. Jomage maonge gi thuolo ei serikal mosebed kinyono gi jomage manigi share mokalo margi. Mondo mi ket chik moro ni community achiel ok onego bed ni yudo andike kata thuolo makalo atamalo mar 30% mag appointments ei serikal marwa masani ni. We may have to recommend freezing appointments going forward to these communities until we reach what we call equality. Mondo mi wach HELB cho duogi, nyithindo mi HELB mondo som. Kik waket ni wach somo e piny kae dhi bedo mana wach ni ka in gi pesa eka inya somo. Somo onego bed ni en gima free. Kingi mar piny Ingereza King Charles mar adek kod malkia mar pinyno Queen Camilla chano timo limbe pacho kae mano kochakore tarik 31 dweni mar 10 nyaka tarik 3 dwe manyien mano mar 11 mano mar duoko erokamano ne osiep motegno mosebedo e kind piny Kenya kod mano ma Ingereza. Limbeno en kaluwore kod gwelo manotim kanyo kod jatend piny Kenya William Ruto. Simfros Okinda leronwa chenro mar limbe mar Kingi kod Malkia Camilla. Ma dhi bedo okang' mokwongo ma kingino mar piny Ingeresa Charles mar adek timo limbe ne piny mantiere e bwo riwruok mar Commonwealth nyaka ne sidhe kaka kingi. Limbe mar kingi ni nyiso ni piny Kenya okwanyo hawi kaluwore ni e kama min kingi mosenindo Queen Elizabeth mar ariyo noyange kaka Queen kane olimo Kenya dwe mar ariyo higa mar 1952. Kingi kaachiel kod Malkia Queen Camilla biro donjo e pacho kae tarik 31 dweni ne limbe mar ndalo 3. E chenro mar limbe Kingi kod Queen e pacho ka, gibiro limo kaunti ma Nairobi kod Mombasa gi alwora mare. Maduong' e chenro margi en menyo yo ma piny Kenya kod Ingeresa nyalo medo tiyo kamoro achiel. Igeno ni limbeni bende biro jiwo yore mag kedo gi rach mar kor lwasi, jiwo thuolo mag tije ne rowere, jiwo chenro mag dongruok e kind weche mamoko. E kinde limbe margi, gibiro romo kod jatend piny William Ruto kod min ode Rachel Ruto kod jokanyo mamoko mag piny owacho. Jotich mag UN, jotend kembe mopogore, jotend ute lemo, rowere kod jolweny mag pi matiegore kod jolweny mag piny Ingeresa bende biro rado kod Kingi. E limbeni bende igeno ni piny Ingeresa biro rwako moko kuom lit ma piny Kenya oseyudo e historia mare kod piny Ingeresa kamoting'o weche ma apoya manowuok e kind higa mar 1952 nyaka 1960 e lwenje mag jo Kenya kedo gi jo Wagunda. Bende gibiro limo kar hembko manyien mar paro historia mar Kenya. King Charles mar adek oselimo Kenya e okenge 3 e thuolo mokalo, mano higa mar 1971, 1978 kod 1987. Simfros Okinda, Ramogi TV. Aya, irite mano kochopo tarik 31 obo chalo nade kuonde mag modhi lemo. Odhi romo kodi in bende ka intie kacha. Chop ane kanyo kendo achiel kuom jotelo mane Ramogi TV okinyi ma kawuono. Jopiny e gweng' mar Rongo bende koro ochwalo owacho ni obuolo mano Rongo Obuolo West Kamagak mane kar chung' od bura ma Kasipul koro kwayo sirkand kaunti ma Homa Bay mondo mi oyie ogernegi osiptal mano e gweng'no ma giwacho ni pok ne obedo gi osiptal moro amora ma ginyalo yude konyruok. Giwacho ni gin kod lowo ma owinj obed ni igere osiptal mondo mi giyude konyruok madwarore kaluwore ni tuoche ma osebedo kacha ka chando jopiny e gwenge ma kamago. Ali Abich nigi mathoth. Sirikand kaunti ma Homa Bay osebedo ka keto okenge mopogore mar bero sekta mar thieth mondo mi jopiny oyud chenro mag thieth e yo mowinjore. Kata kamano, nitie moko kuom gwenge e kaunti ni ma jopiny pod yude pek kaluwore gi onge mag ute thieth machiegni kodgi kendo chunogi mondo gilaw chenro mag thieth e osiptende maboyo kodgi. E gweng' mar Rongo Obwolo West Kamagak Ward kachud bura ma Kasipul en achiel kuom gwenge ma jopiny nene pek mar yudo chenro mag thieth e yo mowinjore. Adieri e gweng' ma wantiere ni iluongo ni Rongo Obwolo area ka en gweng' ma onge osiptal machiegni. Dhano oganda modak kaeri osebedo ka nitiere kod ng'ikruok e yore mag tuoche kaka ginyalo chopo osiptal ok osebedo negi mayot. To wagoyo mondo mi jogewa mantiere kod chandruok mar tuoche ma ok nyal yudo thuolo mar dhi osiptal oyud thieth e gweng' kaeri. En adieri maonge kiawa ni chan nyalo timo gik mathoth ne miere kaeto goyo ji piny. To adieri ma bende nitiere makelo geno en ni ka oganda ni ngima e yore mag ringruok to gin nitiere kod ngima maber bende pachgi nyalo paro maber. Jopiny e gweng'ni ahinya to mago mani kod tuoche madwaro thieth ma kinde ka kinde ywago pek mar wuoth ka gilawo chenro mag thieth e kar od thieth mar piny owacho mantie e boma ma Oyugis kendo gisiko ka giketo geno margi kuom riwruoge moko mag piny owacho ma osebedo ka tero negi chenro mag thieth nono maonge chudo. Koro akwayo oganda kata mana e area mani ka a chunya digo mani de wayud kata dispensary moro manyalo bedo e area ni mondo mi okonywa nikech wan wabor kod Agoro. Kata kaka ing'ado aora kata samoro tuo ogo ng'ato gotieno onge kaka inyalo konyori. Gweng'wa ka gima area ni mar Kowino kama wantie ni wabor gi osiptal mane district koka makalo kuonde mane kwadhi wire loka ma mine madongo ok nyal kalo yo gi nyithindo. Ka Nyasaye nyalo miyo osiptal moro kama wantie ni nikech kata wuon lopni oyie kwanyalo yudo minis moro mondo oger osiptal e lopni. E riwruoge ma osebedo ka siro thieth mag jopiny e kor gwenge wacho ni nitie jopiny mathoth ma osebedo ka lawo thieth kuonde maboyo kodgi ka dwaro margi en mondo sirikand kaunti ni omed tero chenro mag thieth nyaka e kor gwenge mondo mi okony jopiny. To watemo ng'iyo areas ma osiptal nitie mabor ma kidhi tiyudo ka ok yot mondo ji odhi mayud thieth nikech distance mantiere kuma osiptal nitiere. Ma ema nonro mwasetimo to kendo ma kela e kwayo county marwa nikech health is devolved ni mondo ging'i ane yo ma thieth nyalo chopogo machiegni ne ogandawa. Ging'i ka wanyalo bedo gi dispensaries moko matindo kaka koro kama wantie West Kamagaka ka wanyalo yudo dispensary moro machiegni ka to nyalo konyowa mondo jowa yud kuonde ma ginyalo yude yath machiegni. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Aya, gi ripot mar Ali Abich nyaka romo gi jwang' weno mondo mi koro walore gi kanyo nimar mano ema kelwa e giko mag weche manyien okinyi ma kawuono. Med neno Ramogi TV leo ni biro ne achiel kachiel kawuok e boma ma Nairobi mantiere e piny Kenya kiyudo e pinje maoko bende tudi kodwa bende SMS line oyaw en 23600 kioronwa ote konwa ni yudo e yo machalo nade. Oriti masani waduogo kae kod gazet kod nyawada Joyce Oduor kik idhi mabor. Jipange na Viusasa oduogi ber mathoth. Yud thuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e Viusasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, 500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar 3 million. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Di *487*3# yier kama ondiki ni Jipange na Viusasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na Viusasa. Jipange na Viusasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070 976 7000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Kanto Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Koro ki compare kidi ma Kagada gi kite mamoko, tiyudo ka bechgi ni malo nikech beyo margi, gin quality. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tichne en thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Oyawore kendo nyakwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono. Ageno ni okinyi mari dhi mbele e yo makare. Gi lak sechegi mana kaka iseneno, wadonjo e nonro mar gazet okinyi ma kawuono kama tayi e nonro mar gazet nyinga Joyce Oduor. Okinyi ma kawuono antiere kae kod nyawadwa Cleophas Oluocha. Osekeloni weche manyien kanyo. Wantiere kae mar mondo mi walidhni gazet, wamiyi siso mar ng'eyo gigo mantiere e gazet. Gazet momori e kind mano mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard inyalo dhi nyiewo ibed piny isom e yo makare. Cleophas machiegni nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Joyce. Wantiere kod gazede ariyo kae Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. King'iyo weche ma omi pek Cleophas, in kaka jafwambo bende anyalo wacho ni in kaka jandiko bende po ni inyalo bedo jandiko. Gazet mane manyalo usore ahinya odiochieng' ma kawuono? Kwang'iyo ni The Standard wach ma omiyo pek odiochieng' ma kawuono en the handshake fears. Daily Nation onyiso kaka pinyno ma dhaw mantiere kind pinyno mar Palestine kaachiel kod Israel sani koro kelo pogruok e kind pinje mag Afrika. Gazede gi ondik gi jofwambo te kendo abo nyiewo gi te. Kasenyiewo gi te, abo chako somo Standard. Kaeto adhi asom Daily Nation. Nikech karange kar ka, weche ma gimiyo pek gin weche moko machiegni kodwa ahinya. Iwacho ni weche mag handshake gi oganda oluorogi kendo Uganda bende ohere. Iwacho ni gima oher to bende oluor e kidieny moko bende manya bedo machal kata marom mana kama gintiere kar ka. To tiende nang'o? Iwacho ni gazet mar The Standard kama olose kae weche gi mag handshake. Tiende nang'o? Iwacho ni ka nitie jatend Azimio, nitiere jatend Wiper, nitie jotelo mopogore opogore mantie kar ka machiwo luoro maggi. Neng'o manya bedo kacha katimore. Daily Nation lose lweny madhi mbele piny mar Palestine kod mano mar Israel. Kaka bende opogo Afrika to iwacho ni kanyo pinje mag Afrika masero jok mopogore opogore, jok mobet diere bende mok dwa wacho chung' margi ni gin to gintiere kama chalo nade. Mana wacho ni onya bedo ni en mabor kodwa to ang'e ni ka weche moko chako donjo wang'e ni wanya chako winjo liet kaluwore ni kocha be nitie gik moko mawuok mabiro e pacho ka monego bed ni itiyo godo. Modhi moko po nono wadhi neno ka nengo chako medre koso wadhi neno gima chalo nade e kinde mabiro. Kata kamano tayari mondo achak gi The Standard. Adwa wachak kod The Standard, Cleophas, nikech ang'e ni weche gi mag handshake bende gin weche ma kata ka japiny owinjo to ponono nyalo chako wacho ni ponono handshake biro bedo kose oyo. Kaluwore ni nyaka sani wanyalo mana chako kod gazet mar The Standard okinyi ma kawuono. Mano koluwore kod luoro ma koro nitiere ewi handshake kata mosruok ni ponono mosruok nyalo bedo. To magi biro kaluwore ni mano team ma bende en ochung' ne twak, mano twak mar thek e kind Azimio kaachiel kod Kenya Kwanza. Onego bed ni koro gichwalo recommendation margi mano tok ka gisewinjo wanyalo wacho ni gin petitions mano chwal negi kowuok kuom jopiny kaachiel kod jokanyo mopogore opogore. Onego bed ni koro gindiko duoko margi mogik ewi gino ma koro gidwaro notim e pacho kae ma ponono giwacho ni nyalo kelo kwe e piny Kenya. Kata kamano, apa ni magi gin mana paro mag moko kuom jonon siasa e pacho kae. Ka bende koro giketo kae picha mar Raila Odinga mokwongo kanyo. Nyaka sani osebedo kwa wawinjo ka bende nyaka sani Raila Odinga osebedo kowacho ni en oonge kod interest moro amora kata ok odwar mar mondo mi handshake obedi. Kata kamano iwacho kae ni ne ose oromo kod jatend piny mano William Ruto kata sani twak madhi mbele e Bomas kanyo ponono nyalo miyo gimosre kata oyo. Paro opogore kanyo. Wantiere kanyo kod Kalonzo Musyoka, Cleophas. Kalonzo Musyoka osebedo jalup Raila nyadiuchiel. Mano e kinde ma bende ne olaro kom tend piny Kenya. Kata kamano, wang'eyo ni e mosruok manotimore e kind jatend piny Kenya mokalo Uhuru Kenyatta kod Raila en nodong' nono. Sani koro inyise ni obed akicha ponono ka gino manotimore higa mar 2017 onuore to kendo nyalo bedo oko. Wantiere kod jomopogore opogore kanyo bende. Wantiere kanyo kod Muthoni wa Muchomba ma en bende nyaka sani en bende onyiso luoro mare. Tom Ojienda to korka kore en owacho ni kaponono ni mosruok obedo to joma ODM ne dwa thicho oko ponono ginyalo bedo vindicated dong Raila bende koro tiyo kod jatend piny Kenya koro onge richo moro amora. Mana paro maket kod mago duto nikech irango luoro nitiere nikech weche mag mosruok ma bende ne otimore kacha mano bang' ka iwacho ni higni 6 mokalo ka idok chien kendo iranga ne higa mar 2018 mano dwe mar 3 tarik 9 apane maler ahinya kar saa 5:30 madonjo saa 6 ing'eyo nyaka saa nokonwa nowinjo mana e od fwambo ka ni koro ng'wech owuok ochomo kanye apis mar jatend piny Kenya mantiere mano mochiegni kacha gi annex mano kama gintiere kacha Harambee Avenue. Koro iwacho kanyo ni ero kae kama mosruok ma kama dhi timore. Jalup jatend piny Kenya osebedo ka wacho ni ooyo Raila Odinga bende dwaro mana share. E weche mag share mosebedo koywago ni shareholders kendo jok mage jo share. Owacho ni Raila Odinga be dwaro mana share e sirkal ni mano kodwaro tiyo kacha gi weche mag nusu mkate. To gigi nya bedo adier gin paro mopogore opogore madonjo kar ka. To bende en moro minyalo wach ni otimore e yo machalo nade. Japiny ni kar kanye twak madhi nyime Bomas. Ka gin weche gi mag handshake mantiere kar ka. Gathoni wa Muchomba wacho ni yo ma jatend piny Kenya nyalo bedo ni bokawo mar moso Raila Odinga en yo manya duoko Kenya kama ne Uhuru Kenyatta okete. Nokete kama chal nade? Mano e penjo maduong' monego bed ni koro nitiere kar ka. Jogo mane ok sire lwedo wacho nokete kama rach. Jok mane sire lwedo nowacho ni gineno dongruoge mopogore opogore. Kuom ranyisi kata kirango gwenge mopogore opogore wacho ne wayudo dongruok mopogore opogore nikech ne watiyo machiegni kod sirkal. Ka ji kaka jotelo mag ODM ma bende koro ne osemi kum mopogore opogore, moko bende nosechungi ma pod weche go pod dhi nyime kanyo kum mochung' ne weche mag nyayo luor e od bura, e duond bura mano mar ODM pod medo range. Iwinjo kanyo ka seneta ma Kisumu koro wache ni nitiere gik ma kotim ka Raila Odinga otimo dhi luoko kata dhi puodho jood bura mamoko ma pod nosedhi otimo handshake kod William Ruto. Mano keto gi kama chal nade. Ma komi thor wach kama nitiere kar ka. To ang'e ni weche gi bende odhi oland gi iye kacha kendo ite mar 6 kod mano mar 7. Ma en ka nyakora Ramogi Jwang' oyudo thuolo mar donjo iye kacha. Gin gik moko ma pod ka warango. Gin moko manya medo golo paro. Ma opogore opogore. E ite mar auchiel kaachiel kod wachako diche ite mar auchiel mano mar gazeti mar The Standard kama bende thuon wach ma kamae omiye pek ka nyaka sani ondike kanyo ni ma ang'o momiyo jotelo sani koro oluoro ponono mosruok manyalo bedo e kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Wantiere kanyo kod Jeremiah Kioni mano jatend duond burano mar Jubilee. Nyaka sani wacho kae ni gimanyo mana yo mar tudruok kod jopiny. Ka bende nyaka sani wacho ni jopiny ponono wechego mag short changing ng'ato nyalo bedo kanyo. Gino ma bende nyalo miyo iloko pend chike ma pacho kae. Wantiere kae kod seneta e kaunti ma Nyandarua John Mutheu. Nyaka sani koro wacho ni en ok osiro wach mar mosruok ka bende owacho kae kata oseyo Raila ni entiere kod sigana mano mar kelo pogruok ei sirikal. Wantiere kanyo kod jaod bura ma Bondo mano Gideon Ochanda. Nyaka sani koro wacho kae ni ondike kae ni the value of handshake may be very low. Ka bende wacho kae ni handshake ponono ok nyal kelo lokruok moro amora. Kata kamano, ang'e ni jogo manitiere e sirikal sani Cleophas gin giluoro handshake. Kaluwore ni handshake kotimore, ponono gin gisebedo e sirikal. Biro maanisha kata biro nyiso ni Raila Odinga ponono inyalo bed ni inyalo many kuma iriyego kumoro. To e kinde ma iriye kumoro, jomoko inyalo gweth oko. Mano e luoro maduong' manitiere ewi jogo mantiere e sirikal sani. Mano emomiyo ok gisir handshake kata matin. Nyalo bedo ni gin jogo mane oket tenge mano e sirikal mokalo emiyo giluor koso nikech gima John Methu wacho owacho kanyo ni ero Raila nigi historia mano mar baro sirikal kochopo kendo kochopo iye kanyo manyiso ni jogo mane ok dware ahinya dhi bedo bathe jogo mane dware dhi yudo thuolo kata mag donjo waneno kata lokruok mag tend migepe ng'ama ong'eyo gigo nyalo timore kar ka koro gin luoro mantiere kar ka ka kamachielo bende miwacho ni nitiere chenro mano mar keto tenge gwengego mago mag masawa mar piny Kenya. Ineno kanyo woman rep mano ma county ma Kiambu, ma Kiambu Gathoni Wamuchomba ma bende wacho kanyo en luoro mare ni ponono inyalo ket Mount Kenya tenge to mago bende kotimore nyalo ketogi kama chal nade gin jok manoluto ombulu kar romgi bende ne sirkal masani. Cleophas adwa ni waket wach ma kamano tenge mana kaka wasewacho nyakwar Ramogi Ajwang' nyalo somo matut e it gazet mar auchiel kaachiel kod mano mar abiriyo. Adwa ni wang'i ane wach machielo ma bende gazetni mar The Standard omiyo pek okinyi ma kawuono. Akia ni wachak kod wach mantiere e it gazet mar ariyo. Nyaka sani ondike kae e yo makare ni wuoyi mowuok dala mano village boy who broke Kipchoge's world mark. Mano e it gazet mar ariyo. Mano kaluwore kod Kiptum. Mano Kelvin Kiptum ma yande koro en koro e world record holder manyien e pacho kae. Mano tok kanoringo kuom seche 2 mano kod nyiriri 9 donge. Mano momiyo koro nowuoyo oko record ma bende noket kanyo kod Eliud Kipchoge. Kata kamano kwang'iyo sigande ma bende oket ka e it gazet mar ariyo itemo mana nyis sigane e yo makare kaka en kanosetimo somo kata kanosetieko sombe mar klas 8 nodagi ni en ok onyal dhi e skundego mag sekondar. Gino momiyo nopogore paro kod wuon mare kendo wacho ni en odwa dhi timo gigo mag electricity kata odwa dhi bedo electrician. Kata kamano kanosedhi otiegore ok obedo electrician. Iwacho ni koro ne odonjo mar mondo mi obed jang'wech. Gino ma nyaka sani koro osemiyo oseyombo e ng'weye mopogore opogore gikone to koro ne obedo kata en e world record holder e ng'we kinda ma bende iringo e pinje mopogore opogore. Iwacho ni obedo kanyo gi safar mabor ka iwacho ni e higa mar 2018 kanyo nochako rieny kendo wajineno kanyo kobedo jaloch mar Family Bank Eldoret Half Marathon kaachiel kod ka higa maluwe kanyo bende nobedo kacha kawacho ni noyombo mano e ng'we mag Kas Marathon kaeto bang' higa mokalo Desemba mano dwe mar 12 kanyo ma koro nomoke ma koro nochako ringe koro e pinje maoko ma kata nodhi e pinyno mar Spain nitiere kata Valencia Marathon kama noringe kata kuom seche 2 dakika 1 kod nyiriri 53. Dwe mar 4 higani ma wantiere noringo kacha London Marathon kama bende noyudo kacha seche 2 dakika 1 nyiriri 25. Bang' mano ne en gi geno mar ringo maber kendo mana ka ochopo kata Chicago Marathon kama noringo seche 2 kod nyiriri 35. Tiende nang'o? Nowacho kanyo ni nogeno bedo namba 1 to wuoyo record ne en gino mane ok opar ni odhi timo e kinde machiegni. Kata kamano bang' ng'weye 3 madongo moseringo ero koro osewuo record ma kamano. Koro lek mare ma entiere godo en mano mar dhi rakore kata piem kaachiel koda Eliud Kipchoge e ng'we ma Olympic. Po nono ka ibiro yiere mondo mi ochop kar ka. Mano e higa manyien, higa mar 2024. 20 mago midhi ba kacha e pinyno mano mar France e boma ma Paris. Odhi chalo nade kama gintiere kar kanyo? To bende Joyce, oganda nitiere e mbui mopogore opogore. Iwinjo gima gibedo kanyo ka giwacho ni Eliud Kipchoge dak oseoro puoch gi pak ne Kelvin Kiptum. En ang'o manyalo bedo ka timore? Puoch gi pak to bende iore aora. Dong' iore aora to bing'e ni Cleophas bo ok inyal chuno ng'ato gi oro puoch kaachiel kod paka. Po nono en bende nyalo bedo ni onyalo bedo ni owinjo marach ni owuore kod mare kata kamano pod entiere kod chance machielo ma po nono ka giromo e ng'weye en bo nonyalo amua ni an be kwe koro awuore kod ma Kiptum nosekelo. Kata kamano waneno kae ka jatend migawo mar tuke mana Babu Namwamba nowacho kae ni chwalo puoch kaachiel kod pak en gino ma ng'ato amua ki en. Bing'e ni seche moko onyalo amua ni yes koro ero ji osego koko ni pok achwalo puoch kaachiel kod pak ne Kelvin Kiptum. We koro aorne ote. Kata kamano en ote mooro aora to ok owuok e chunye maiye. Chunye maiye po nono ok owinj maber ni nowuore kod mage. Kata kamano Kelvin Kiptum to timo makare. Pod noting'o mana bendera mar nying Kenya malo. Samoro bodich, be samoro samoro ionge simu machiegni koro nyamiyo samoro olewo. Mago timore. Adwa ni wadhi mapiyo piyo. Wach machielo ma bende gazet mar The Standard omenyo kanyo. Mano kaluwore koda wechego ma bende nyaka sani koro jatend migawo mochung' ne wechego mag alwora mano Soipan Tuya. Nyaka sani koro donjo ne wuon par mare kata wuon pare kaluwore ni nyaka sani koro dwaro ni ochule kanyo. Omenda miluongo kanyo ni child upkeep kaachiel kod mano mar custody. Ka nyaka sani wacho ni ne ochako dak kod jagoni ma bende oler nyinge kae kaka Steven Saibulu Kudate. Mane higa mar 2013 ne gibedo kod nyithindo 2. Nyaka sani koro wacho ni jagono ok osebedo ka chwalo ne kony moromo mano mar rito nyithinde. Nyaka sani koro dwaro omenda ma kore lach kae Cleophas, odwaro omenda mar upkeep mano mar shillings 425. Mano monego bed ni nyithindego dak godo e yo makare. Wantiere kanyo kod school fees, odwaro ni gichul nus. Ochulo nus, jaode chulo nus. Wantiere kanyo kod omenda mar entertainment kaachiel kod mopogore opogore ma bende iwacho kanyo ni mano mar monthly upkeep ma en shillings 100,000 mano dwe ka dwe. En omenda ma kore lach. Kata kamano ang'e ni wach ma kamae pod inyalo bedo ni biro yware e doho kaluwore ni jaode owacho ni nyaka koro en bende ochwal response mare. En gimoro mantie kar kae. Gima nyaka wang'e ni en jasiasa. Soipan bende jasiasa. Giru nochako kata higa mar 2013. Kendo gima nitie kar kae Soipan Tuya wacho ka ni gik ma osebedo kokadhe osekadho e achiedh nade mago mag del kaachiel koda ka mag paro en kaachiel koda ka nyithinde 2 kama gintiere kar ka. To en ang'o manyalo mi gigi duto ne timre? Owacho ni wuon pare machon nikech ne gisepogore, ne gisepogore ma gidak kuonde mopogore opogore mano higa mar 2020 kendo mano ne giwacho ni ero koro owuogi kendo kaka ondike kar kae gazet mar The Standard mana paragraph mokwongo kar kanyo bende koro gigo ochopo kendo noweyo Soipan Tuya kendo odok ir jaode mokwongo. Kendo bang' kosedok kar kacha iwacho ni ochako bedo abusive. Iwacho ni otiyo gi weche ayany ne wuok e dhoge. Kata ka dipo ni romo kod ayany pusore e dhoge noonge speed governor mar ayany. En mano mantie kar kacha ayany donjo tiwacho ni kata weche gi mag chiwo luor bende koro onge godo, nyithindo nitie kar ka koro ok ochiw kony madwarore kendo koro kanyo ero iwacho ni weche mantiere kar ka nowacho ni ero refusal to take responsibility towards upkeep and maintenance of the minors mano nitiere kar kacha as well as violence. Iwacho ni koro dhawo bende nitiere kar ka, lweny nitiere kar ka, lwenje mag kit chwech donjo kar ka, kata mago lwenje mag udi ma bende koro donjo kar ka. En gimoro ma pod warito winjo ni ochomo kama chalo nade. Kudate koro kanoweyo date, kanoweyo bedo e achiel kod Soipan Tuya, sani koro oketogi kama chalo nade. En omenda moro ma kore lach, onya chopo kata milion gi wiye mano dwe ka dwe. Bende en gimoro ma Soipan wacho ni mane en jaode ni Steven Saibulu Kudate bende koro nigi teko kata en gi nyalo mar chiwo. En gi nyalo mar chiwo omenda ma kamano. To bende bing'e ni e kinde mane Soipan ochwalo bura ma kama e doho, odwaro ni ka doho pod nong'ado burani, odwaro ni doho oyiene jagono mar mondo mi e kinde ma oneno nyithindego To nene ka ponono nitiere ng'at maduong' ma en ja familia machiegni kode, nikech olieko ni ponono ng'ano nyalo bedo kata kod paro mar hinyo nyithinde. Kata kamano bura ma kamano wang'eyo ni mano Kudate kokalo e okil mare mano Vincent Lempa nowacho ni nyaka sani en nokwedo wechego duto ma bende Soipan wacho ka bende okwayo mar mondo mi miye thuolo mar ndalo 7 en bende ochwal duoko mare e doho kacha, en bende owach side ne mar story kata en bende owach bathe machielo mar sigana mar kaka ne gisebedo ka gidake. Kata kamano Soipan bende ne wacho ni kinde mane gidak en ema ne en breadwinner, en ema notimo kila kitu e ot kanyo. Kata kamano Cleophas wang'e ni weche mag ji ariyo kinde duto iwacho ni tek. Onego bed ni doho ng'iyo kaka onyalo ng'ado bura ma kamae, kata jang'ad bura mabiro chung' ne bura ma kama onego ti gi rieko mar ng'ado bura, nikech wang'e ni jogo manyalo hinyore ka to gin nyithindo ariyogi. Kaluwore ni gin nyithindo matin, jahigni 9 kaachiel kod jahigni 4, pod gin nyithindo matindo ma pod nitiere kod ngima mabor ahinya mbelegi. Adwa ni waket tenge wachno Cleophas. Kamano bende kata kwakete tenge mana bathe ite mar 3 ni Joyce. Bende ing'e ka nitie picha moro ka ma koro iwacho ni otimore e kaunti ma Mombasa. Nitie buk moro ka miluongo ka ni Mentor Encyclopedia Grade 2. En buk kacha mogol kod Mentor Publishers. Jodin Salam koro chopo ochiwo ng'ur margi kendo giwacho ni ok gimor gi picha mochor kar kacha. Iwacho ni gin gi jaote margi kata janabi margi mano Mohammed ma bende koro ochor picha ne kacha. Giwacho ni onge picha Mohammed kumoro amora, onge ng'ama osegaketo picha Mohammed kumoro amora ma ugolo kanye. Be gima ma otimo omiyo jatatije mano kata director mano ma wuok Mentors Publishers, managing director margi Josephine Wanjuki mondo mi owach ni buge duto mago mag Mentor Encyclopedia Grade 2 oduokgi kendo odhi oruch pichano mondo ogo chapa manyien mondo gigi ochop kare. Pichni moko nitie kacha ma ponono oganda ok tim ga mana nonro e yo moro makare. Kata kamano jodin Salam wacho ni en gino mano dhi ataro mar chik kendo ne en koso luor mar jogi ne din Salam mano matimore e kaunti mano mar Mombasa. Koro ranga ne buge gi kama nitie kar kacha kendo picha ma ok ni kare. Koro akona jogi ni gimuchoro kanye ok ni kare. Ma ok ni kare. Inyalo gole kendo iketo mane kare. Ne nitiere picha machielo bende ma nitie kar kanyo achiel kuom bugego ma bende ineno ka ikone ni miyo ni pek kendo kama pek kanyo nyathi nitiere ochor nyathi ka nyathi ni e iye to nyathi obet ma nyathi okeyo mana tiende. Picha machalo kama ok iyudo ok okon japuonjre gima onego bed ni timore kata gima timore iye ni nang'o Joyce. Cleophas adwa ni wadhi mapiyo piyo. Wang'iyo mana weche ma bende gazetni mar The Standard omiyo pek. Kwang'iyo piny kanyo it gazet mar 4. Nyaka sani koro jood bura dwaro ni ochungi mano new university funding model ma bende noket kanyo kod jatend piny Kenya William Ruto. Ka nyaka sani ne waneno jaod bura ma Embakasi East mano Babu Owino. Nyaka sani owacho kae ni ere kaka ibiro bed ka ipimo japuonjre mochando ahinya e kinde ma ichwalo omenda mar mano masiro somo, mano bed mano mar scholarship kaachiel kod mano mar HELB. Nyaka sani mago achiel kuom gigo ma bende kweth mar Azimio dwaro ni oloki mano new funding model mar jogo manitiere mbalariany. Nyaka sani wang'e ni nitiere jopuonjre ma jo first year gintiere mbalariany to pok giyudo omenda mar HELB kaluwore ni kod funding model ma nyaka sani koro yango ni japuonjre ni to koro needy moro nitiere kanyo less needy, wantiere kanyo kod vulnerable. Gikia kaka onego bed ni pimo gima kama. Ochiwo ranyisi kae ni nitiere japuonj ma ponono entiere kod nyithindo 5 to sara mare tin, en to biro bedo kopuonjo nyithindo e yo machalo nade. Korka korgi giwacho ni ponono new funding model ni nyalo thiro chenro mag somo e pacho ka koro giseyo jatend piny Kenya William Ruto ni en nowinjo makare e kinde manosomo kanoyudo boom e kinde mag mane en jatend piny Kenya manosenindo mano Daniel Moi. Moi Kibaki bende nokelo kanyo somo manono. Uhuru Kenyatta ne ng'iyo ni HELB ochopo e wang' sane jopuonjre. Gineno ni mar William Ruto ni to ponono biro rocho chenro mag somo e mbalariany magwa. En pogruok mar paro mantiere kar ka to en penjo maduong' ni ero kata ka doho bende nosechungo wechegi mago mag keto gigi e tim kata report ni duto kama gintie nikech ne gidhi ng'wech ahinya. Nitie gik mathoth mane gisechako kelo mane nyalo bedo kacha ni oyo we warangi ane kaka gidhi bedo kacha ka gibiro mana e kinde mabiro. Mane itno bende mar 4 Joyce. Ang'e ni ka ang' wadhi nyime kata kar ka iwacho koro nitie nyithindo machuo mathoth moloyo nyithindo manyiri e sikunde mago mag junior secondary. Tiende nang'o? Mago koro obok nitiere kacha manyiso nyakwa Ramogi Jwang' nyalo chako ane some kar kanyo mondo mi giyud ane ni Kakamega County kende ka irange kuom ranyisi gichalo nade. Mago nitie nyithindo maromo kacha 24,767 ka irango kod mago manyiri Ma bende ka giwere kacha giwere mana maromo 700. Pogruok ma kamagi nyalo bedo ni gintiere nyaka e counties mamoko koso gintiere kama chalo nade. Mano ka gintiere kanyo ite mar 4 Nyakor Ramogi Jwang' nyalo yudo wechego mag somo kaachiel koda ka nitiere Oshwal Temple mano mantiere kar kanyo mano mag din mar jo Wahindi ma bende nitiere kar kanyo mano yudo lopgi higa mar 1986. Doho ma Nairobi koro bende okonyogi oresogi kuom lwet kaunti ma Nairobi mane chano muko kar lamo ma kamano ka bende giwacho ni onge gimoro amora manyiso ni kata od lamono nochiwo ler ni bedo mar od lamo marwa ka kata temple marwa ni onge kaka oketho aora mano ma Kibagare kod mano mar Nairobi River kendo koro mano miyogi thuolo mar dhi nyime. Ni kaunti ma Nairobi ne kwayo nokonogi mondo mi gimuk od lamono kuom ndalo adi? Ndalo 7. Ndalo 7 kende. To bende kokalo kuom jayal bura mantie kar kanyo mano Justice Omollo, Anne Omollo, owacho kanyo ni kanisa ni kata od lamo ni, temple ni, osekawo jodin ma kamano thuolo mar higni 10 mondo mi ogere. Udamuke mana kuom ndalo 7 kende. Bende ochalo sigana moro bende mantiere mo mano wach ni anyalo muko hekalu ni kendo agere kuom ndalo 3. Nopenje kacha ni in to in ng'a? Idamuke mana kuom ndalo 3. Idagere kuom ndalo 3 to gino osekawo higni miche gi miche mantiere kar kanyo. Koro en gimoro mantie, ang'e ni en fuong'ruok ne kanisano mantiere, mano od lamono mantiere alwora mar Ring Road bure Nairobi, mano mar Oshwal ma bende nitie kar kanyo. Jodino mago mag Joindi. It gazet mar 5 kanyo bende pod gin mana weche mag somo okinyi ma kawuono. Nyaka sani koro pogruok e paro nitiere e kind mane en Vice Chancellor machon mano mar Kenyatta University Olive Mugenda kaachiel kod Vice Chancellor masani mano Paul Wainaina. Ka pogruok e paro ma kamano biro kaluwore kod loro bede mag mbalariany no mayudore Kigali kaachiel kod Arusha. Nyaka sani ne waneno ka mane en jatend migawo mar somo mana Fred Matiang'i odiochieng' manyoro ne gichopo e nyim kamiti ma bende ochung' ne wechego mag somo. Ka nyaka sani pogruok e paro ma kamae biro kaluwore ni kong'i omenda ma bende noti godo e keto bede mbalariany go. Mano mbalariany ma Kigali wacho kanyo ni omenda madirom milion 518 noti godo e loso bede mbalariany 2 go. Ka mano mbalariany ma Kigali noti kanyo kod 400,000 mano milion 420. Milion 420. En omenda mathoth ahinya. Kwa ng'iyo moro no mar Arusha en milion 97. Omenda mang'eny, omenda manitiyo godo e chulo jotije kaachiel kod omenda no mar ot mano mar rental kod omenda mopogore opogore bende en kanyo milion 90. Matiende ni gineno ni kolore to ponono ng'at achiel neno ni lal biro bedo, ng'at achiel bende neno ni ponono mane gima kare monego bed ni timo. Olive Mugenda kod Professor Wainaina giduto kama ne gintiere kacha ne gipogore paro. To gima ne oduogo owacho lela ni ooyo ka owacho ni ero jogi ne kia gima timore. Olive Mugenda mane en Vice Chancellor e kinde mane koro itimo lokruoge mopogore opogore e mbalariany ma Kenyatta oduogo wacho ni ooyo kata in Professor Wainaina ni nitiere kacha kaka achiel kuom jogo manitiere komiti ma bende koro ne rango chal mar wach e gige duto mantie. Magi nyalo bedo mana siasa madhi nyime kuonde mag tiegruok ma opogore opogore. Iwacho ga ni magi e politics mantiere malo ahinya magi kuonde mag tiegruok. Kata kamano jatend migawo machon mag wechego mago mag somo e kinde sirkal mano mar Uhuru Kenyatta Fred Matiang'i ne oloso ka entiere e pinyno mar Amerka. En bende nochiwo ler mare kendo duoko penjo kanyo ni gik moko ni kanye, ler nitiere kar kanye. Iwacho ni kelo obok mopogore opogore. Iwacho ni obok to nyalo biro Nairobi kata ka onge ni ok ochuno nyaka bedie koka oboke bende obedi. Oboke nyalo bedo to an pod antie mana kama antie to weche dhi mana nyime. Adwa ni wang'i gazet mar Daily Nation mapiyo piyo. Weche mok wamule The Standard, adwa ni wang'i ane gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazeta. Gazet mar Daily Nation wach mabende nomi pek okinyi ma kawuono en kaka pinje mag Afrika nyaka sani koro pogore mano ka otudore kod lweny mabende dhi mbele e kind pinyno mar Palestine kaachiel kod Israel. Mano wach mabende omi pek kae wantiere kod wachno mar King Charles mano mar 3 kaachiel kod Queen Camilla mabende biro bedo bedo ka limo piny Kenya. Adwa ni wachak kod wachni mar kaka pinje mag Afrika opogore kanyo Cleophas. Kwanyalo mana ng'iyo moko kuom pinje ma bende nyaka sani owach kanyo ni siro pinyno mar Israel, mano masiro pinyno mar Palestine kaachiel kod mago mochung' diere. Aya, wang'i kanyo piny Kenya. Piny Kenya nitiere side mar Israel. Koro iwacho kane gin gisiro Israel ka gintie kanyo kod pinyno mar Zambia, Ghana kod mano mar DRC. Afrika ma ugwe gin pinje ariyo, DRC kod Kenya, Zambia kod Ghana mago bende omako kacha Afrika ma milambo kod mano bende maimbo mano kama gintiere kar kacha. Jogo ma koro bende siro Palestine kanyo koro oting'o Palestine kae ma koro oting'o pinyno mar Sudan, Djibouti, South Sudan, Algeria, Namibia, Tunisia, Libya kod Mauritania. Kama gintiere kar ka jogo ma koro ochung' e diere gin giwacho ni wan wakia ng'ama wasir kar ka. Iwacho ni Wana diere ka gin temte. Joyce, beni koro sano ochalo chorus, ochalo chorus kata jogo mawer. Ang'e ni ka warang piny kanyo mogik, piny mar ite ka, nitiere pinjego, ang'e ni ang' wanegi kanyo e yo makare. Kata kamano, gima nitie kar ka en kwaya moro ma koro ji odonjo to koro ji hole aola, ji hole aola. Iwinjo ka piny mar Amerka osechako, to ka piny mar Amerka osechako, kendo nitie kacha achiel kachiel, ang'e maber ni kindeni ma wantiere kae, chenro ma bende osechomo kanyo tok dakika 5 ma sani bende nitie kar kae, ang' wayudo ni thuolo mar neno ni gin pinje mage ma ponono bende nitiere kar kae mondo mi ang' wayudgi achiel kachiel ni kanyo to gidhi biro e yo mane. Joyce, piny mar Amerka osewacho ni gin gisiro pinje mage mag Afrika bende moseluwo toke mowacho ni koro bende gisiro pinyno mano mar Israel. Magi mochung' kar kende moting'o Uganda, Nigeria, Tanzania, Morocco, Egypt, Senegal. Egypt kod Morocco jogi chiegni ahinya gi Middle East kipimo kod pinje mamoko mantiere kar ka. En ang'o ma giwacho wan ok wadwa siro ng'ato ang'ata mantie kar ka. Gin ang'o ma giyudo kantiere kar kanyo. Bende wasewinjo kiluongo gi mathoth ahinya kata kod iwinjo kacha ka ne Benjamin Netanyahu bende oloso mar jatend Israel ma bende nobedo kacha ka penjo ni oseyudo sir kowuok kuom pinje mopogore opogore to jomoko bende seyo pinje moko ni ang'o omiyo ok gichiw duondgi e weche machalo koda mago. En moro manya bedo kacha ni warito ne ane Joyce ne odhi chalo nade ka koro pinjegi Senegal ni kanyo, Zimbabwe kod Seychelles bende ma pod nitie kar kae ka mago ma gin wacho ni gin gichung' e diere. Ere kaka odhi pogo Afrika? To kopogo Afrika kamano, gik magi manya bedo kacha ni nitiere. Hai, wach ma kamano mi peke it gazet mar 6, 7 kaachiel 29 mano mar gazeti mar Daily Nation. Kata kamano walidho mana mapiyo piyo. Adwa wadhi it gazet mar 10 mano mar gazeti mar Daily Nation Cleophas. It gazet mar 10 kanyo nyaka sani koro wang'eyo ni King Charles mano mar 3 kaachiel kod mano min ode mano Queen Camilla nyaka sani koro igeno ni gibiro bedo ka gitimo limbe margi e pacho kae. Kabende iwacho kanyo ni mano en limbe e kinde ma bende piny Kenya ikore mar dhialo higni 60 nyaka ne wayud loch kowuok e lwet jowagunda. Wang'e ni pinyno mar Britain ema no colonize piny Kenya. Kata kamano wang'e ni weche ma kamagi timore kendo ponono nyalo bedo ni chiero weche manotimore e pacho kae kata san ma bende jo Kenya ne okale e kinde ma bende pok ne wayudo independence e pacho kae. Limbe ma kama ang'e ni jo Kenya nyaka sani koro rite ahinya maneno ni ponono biro kelo lokruok mane pacho kae. Nyaka sani waseng'eyo ni oseng'iswa chenro makare ma bende biro bedo ka dhi nyime mano kochakore tarik 31 mano dwe mar 10 mano ma higani nyaka tarik 3 dwe mar 11 mago thuolo mag ndalo ma bende King Charles mano mar 3 kaachiel kod Queen Camilla biro bedo ka timo limbe e pacho kae. Cleophas. Aya, iwacho ni limbe ma kamano bende irito. Winjo sigana mane Simtos Okenda bende okelo. En gimoro ma irito winji. Bende ang'e ni mano bende ang' terwa nyaka e machinglo kata cartoon mantiere kar kacha. Ineno sigana mondik kar kanyo. Ma jal monego bed ni nie gazet kawuono Joyce. No kata kolewo kamano moko chopo. Wawiro thuolo mondo mi wane aneno dhi chopo kanyo. Daniel Ogeta ndiko kar kanyo wechegi. To bende ma ite mar 10 ni. Kae mowuoke kendo chopo kacha e cartoon ka ngirango Joyce. Ang'e kacha gik mopogore. Cartoon ma kamano. It gazet mar 17. Mar 17. Ang'e ni kanyo bende nikech welo bende nitie kama nie e ndara biro. Nitie gik mathoth ikruok. Ikruok ne biro mano mar jatend Ingeresa mano Kingi Charles mar 3 kod Malkia Camilla. Gima nitie kar ka nitie red carpet moro ka midhiro. Ang'e ni ka wayudo thuolo mar nene red carpet nidhiro to en midhiro mondo mi ochal ni odaloko oumo gik moko mopogore opogore. To gik moumo gi gin mage? Gin colonial past mwaneno kanyo kaachiel kod ma to ndike nang'o? En reparations kaachiel kod apology. Iwacho ka ni nitie gik mathoth mantie kar ka ma onego bed ni itimo kendo ma miloko. Bende jogi onego bed ni kwa ng'uono. Ineno kanyo ka Kingi Charles lidho, olidho donjo e red carpet, oyudo ka oseumne gik moko. Nitie gode moro ka, nitie ng'ama chal ni oum kata piny ka. Mano nyalo bedo ni ng'ama oum kanyo. Eh, nitie gik maricho manotimore e kinde mane jogi ne ne hinyo kwerewa kaachiel koda ka deyewa machon. Iwacho ni ne gidiyo moko, moko bende ne olal, moko ne otho kama gintie. To sani koro kobiro, ida mana kone gik mabecho. Red carpet ema koro ida tang'ne, ida tang'ne gik mopogore opogore. Ageno ni luong ma jatend piny Kenya oluonge kar ka, nitie gik mathoth ahinya ma pod idwaroga mondo mi oduok e pacho kae. Nitie jogo mane kata jo jogo ma jolang'o Koitalel Arap Samoei, jogo mantie kocha ma jok mane olal kata ringregi pod pok oduok kata pacho ka. Ere kaka inyalo duokgi ka gin gigo mane odhi e piny jowagunda kinde mane tend jowagunda otimo cathedral e Afrika kata kane temo many loch mag jo Afrika kendgi kama gintie. Bende wadhi neno ka jotelo dhi ling' ma um auma gigo te ma giwach mani ooyo wan Ni oda mana weche ber dongruok abera. weche becho. Onego kone akona e wang'e kama entiere to Inyise bende aching' maonge pando gimoro amora. To bende Nikech wan gi kwang'iyo jotelo man maching' Loni kamano. Cleophas chalo nyalo bedo ni inyalo pand gik maricho mok nyise. Mano gima ok dwarre. Ka nitiere gima rach manotimore to ochime ga achima tir mar mondo mi jo Kenya omede winjo makare. Aya, adwa ni wadhi mapiyo piyo. Wach machielo ma bende aneno ka gazetni mar Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono en kotudore kod kedo kod mibadhi ma bende jatend piny Kenya William Ruto ochako ayanga. It gazet mar aboro, mano mar gazetni mar Daily Nation okinyi ma kawuono. It gazet mar aboro kae nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro nowacho ni nyaka koro nitiere mago jo apisas ma ochung' ne bunge e pacho kae. Mago maderom 23 ma nyaka sani koro osewacho ni onego bed ni chungo osara margi mar mondo mi kik giyud osara kaluwore kod kaka ne ginyayo kethruok mag bunge e pacho kae. En okang' makare ahinya kaluwore ni bunge kokethi e pacho kae to kelo rochruok mar alwora. Gino ma bende iluongo kanyo kod dho ngere ni climate change. Omiyo en gima kare ahinya ka koro osechako crack the whip ahinya ahinya to jogo mochung' ne mibadhi e sectors mopogore opogore mag sirikal ma pacho kae. Iwacho ni weche mag mibadhi samoro chiwo samuoyo kata kelo samuoyo e kind oganda. Moko bende ineno ni ooyo tich ok timre kata gik moko monego bed ni itimo. Ere kaka girakore kodgi e yo moro makare. Ma en okang' moro maber. To bende wadhi neno ka ikawo negi chik madwarore mwane ni kata giduoko omenda ma gisebedo kacha ka gikawo kuom jopiny. Magi jok monego bed ni rito alwora mag bunge. Gichiwo thuolo machalo nade ne jogo mada ketho bunge ma pacho kae kata jogo mada timo gik mopogore opogore mantiere kar ka. It gazet mogik mar gazetni mar Daily Nation nyaka sani koro riwruok mar jopuonj mano mar Kopeta gisingo mar koso bedo supervisors, koso bedo invigilators kata koso nono penj mago mag obed mano mar KCSE, obed mano mar KPSEA kata mano mar KCPE mitimo mano e higani mano kochakore tarik 30 dwe mar 10 mano ma higani nyaka dwe mar 11. Kaluwore ni gisebedo ka gikale midhiero mopogore opogore ahinya ahinya e lwet duol mandiko jopuonj e tich mano kotudore kod kata koso chulogi omenda madwarore e kinde ma ginono penj kata gibedo supervisors kata invigilators e kinde mag penj. Wach ma kamano nyakwara Ramogi Ajwang' ochiw pek e it gazet mogik mar gazetni mar Daily Nation. Cleophas nyaka sani bende kata e kinde mane wachako chenro mar ropiny wantiere kanyo kod Faith. Nyaka sani koro Faith ikwayo jopiny mar mondo mi olut ne ombulu e kinde ma koro ogeto mano mar bedo World Athlete of the Year. Nyaka sani koro iwacho kanyo ni Faith Kipyegon ma bende no osewuoyo records 3 mago mag piny ngima. En achiel kuom Wakenya 11 ma bende obedo nominated mar mondo mi oyud komno mar World Athlete of the Year. Nyaka sani wanyalo mana jiwo jo Kenya moko mar mondo mi osire lwedo ponono oyud loch makamano. Kaluwore ni koyudo to obiro ting'o nying Kenya malo. Mana mapiyo piyo kwatieko Cleophas kaachiel kod wachni mogik. Aya, wach mogik mantie kar ka jo Kenya owuog awuoga oko mondo olut ombulu ne Faith Kipyegon. Jahigni 29 kende kama entie kar kacha en gi thuolo mag timo gik mathoth ahinya mantiere kar kae. Omala bende wacho ni an aonge kod sigu, aonge kod dich lit nimar ok oluonge Harambee Stars. Jogo madhi gocho kod piny Russia chieng' wuok tich, sani giwuok gi train e pinje maoko ka gin Turkey, gidhi e yo machalo nade. Omala sani top scorer e league ma pacho ka gi gonde adi? Gonde 6. Iluwe kanyo gi jal machielo miluongo kanyo ni Eric Ombija. Eric Ombija nigi gonde adi? Gonde 4. Ang'o miyo noweyo Omala oko mokochopo kar kacha kama entiere? Kaachiel koda ka weche mamoko mapod nitiere kar ka, iwacho ni mondo mi sirkal bende otim chenro mopogore opogore Joyce. Mano kaka omiye pek mane gazet mana ma wantiere godo okinyi ma kawuono. Iwacho ni e weche mag opinion mago mantie ka gi kae mopogore opogore iwacho kanyo kod jandiko mano Ogutu Miruka. Wacho kanyo ni nitie gimoro ni development communication onego bed ni itime e yo machalo nade, ok en one way. Jopiny onego bed ni winjo to jopiny bende onego bed ni mi paro mopogore opogore. Ting' mane ma jal mantiere go ka mano Isaac Mwaura ma bende koro en jaloso e lo piny owacho mano government spokesperson, ting' mane ma entiere godo? Sirkal timo gik mabecho, timo gik mabecho gi e yo mage? Ere kaka jopiny ng'egi? Mano ema iwacho ni koro ki communicate kata kitimo tudruok e yo makare kod jopiny, mano bende chopo negi kacha. An akwayo ni nyaka romo gi jwang' odiochieng' maber odiochieng' ma kawuono nimar mae odiochieng' molosi moyiedhi mondo mi wabed mamor kendo wail e iye kacha. Med somo gazet en siling' 60 Kenya kae, some ka in e Isibania tung' pinje mopogore opogore yude kata gi siling' 1700 pesa ma Tanzania. Joyce, dong' alure gi kanyo. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, mana kaka pile walidho mana matin, wamiyo joneno magwa siso mar nyiewo gazet momorogi e kind mano mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Gazede mamoko bende nitiere People Daily, kapo ni in wuon nyamburko inyalo chiwni go e ndara kacha kata inyalo some achiel kachiel kokalo e mbui. Gazet mar The Star, Business Daily kaachiel kod gazede mamoko nitiere nyaka mondik gi mag Kiswahili. Inyalo dhi nyiewo ibed piny Taifa Leo. isom e yo makare. Mano Taifa Leo. Aya, nyakwara Moge jong'iena mar mondo mi watiek gi kanyo. Wakawo yueyo madundo gi sani tok yueyo nyawadwa Sharon Ong'awo donjo kod twak mokwongo e chenro mar Opiny. Imedo mana kete e Ramogi TV. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Jama. Mimi naitwa Mokaya Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa 500,000. Unahisi aje? Unajua ni kama sijaamini. And just like that, you could be our next winner. Keep watching Viusasa by dialing star 487 star 3 hash with as low as 10 shillings. Karada. Ushinde na Viusasa. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi. Show me your hands now. Jump up and wave as you plan. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta, Sometimes I feel like I don't wanna. loso gi lwedo. Wapuonji tedo, miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, Onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on Viewsasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Nyakor Mgajwang'a gi nengo mar ngima mamedo hidho. Be ing'e ni pok mari nyalo keloni yuto mari? Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi, irie tiendi ni ni talent koro biro. No. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'awo. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakeloni chenro mano mar pok opogore. Nyakwara Ramogi machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni ng'enya the entertainer. Kaka pile nyakwar Ramogi wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Nyakwar Mgajwang' dakika en 22 tok saa 1 mar okinyi gi sani koro arwaki ni machiegni. Ma en twak e chenro mar Opiny. Okinyi ma kawuono twak mitayo kod an Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono wagoyo anena mbaka kaluwore kod dwaro mano mar uso moko kuom kembe mago mag sirikal kanyakla kod bad migepe mago mag sirikal ma bende ok osebedo ka dhi makare gi chenro magi ka bende moko kuomgi bende ok osebedo ka loso ohala kaka winjore. Gi sani nitiere chik ma bende jatend piny Kenya William Ruto nochwe koke mano chieng' wuok tich mar jumani kanotemo limbe mage e gwenge mag Nyanza. Chik mar neno ni kembe kanyakla kod bad migepe mamoko mag sirikal ma bende ok osebedo ka timo makare ohala oket e lwet joket mwandu kata lwet ji giwegi. In iwuon inene e yo machalo nade? Mano e twak ma bende odwaro bedo godo nyakwar Mgajwang' kapar ni paro ma kama nochwala koda mano jatend kweth mago mathoth mag ji mathoth e od bura Kimani Ichung'wa e lo sirikal. Ioronwa ote lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook kanyakla kod mano mar YouTube iyudowa achiel kachiel. Nyiswa pachi, wabiro bedo kwasomo kwadhi nyime gi chenro makama. Okinyi ma kawuono antiere kod welo mowinjore ni twak makama. Mokwongo antiere ka gi jaod bura mano Maseme, mano Daktari James Nyikala. Arwaki ni machiegni. Erokamano. Kopogore gi jaod bura Maseme nyakwar Mgajwang' bende ayudo thuolo makende mar bedo gi jalony e weche mag ochumi mano FCPA Bernard Siero. In bende arwaki ni machiegni. Erokamano Sharon. Daktari achak mana kodi nikech kwang'iyo kata mana Privatization Act masani nitiere chike ma bende koro umau kaka jood bura mano kaka unyalo puodho mano mar yie po nono ni uyie gi okang' ma kamano kata ooyo mana, mana mapiyo piyo dwaro mar uso kembe mag sirkal kaluwore gi in. Nitie kaluwore gi chik miwachono mar Privatization Act nyocha ka jatelo okete lwete to kane okele bunge ng'enywa ne ok oyie kode. Moloyo maduong' mane ok oyiego en wach mar ni minister kata cabinet secretary ema nyalo loso gino to a itere e cabinet a ikadhe mok ochopo e bunge e od bura. Kanyo ne wadagi kendo ji nomedo pinge nikech wang'eyo ni gima kamano kotimore to jopiny e weg gigi od jood bura ema jopiny oyiero. Miyo gin monego bed ni giko mar wach gikadhe nikech wasebet gi kambegi kiusogi to ng'enygi kiwinjo nousgi to chal na gima iuso e nengo mayot ka gima iwitogi. Kendo chal ni winjruok moro bede gi sirkal kata gi joma otelo e sirkal gi joma nyiewo kembegi mondo ousgi e nengo mayot. Miyo mano ne ok wamorgo. To nitie gima timore maduong' moloyo kata ma. Ma en achiel kuomgi. Nitie chike mikadho mang'eny maparo ni biro hinyowa e Kenya ka. Ma achiel kuom ma achiel kuomgi. Chike ma kamano ema dwaro ni mondo walose nikech moko kuom kembe mago mag sirikal wang'ino ok gisebedo ka gitimo makare ahinya ahinya mago mantiere kata mana e gwenge magwa ma Kaluo ing'i kaka kembe mag sukari ma bende koro nosechul gopgi mano maromo siling bilion 117. Dibed ni un kaka jood bura ok buyie kod okang' ma kama to sani koro en chik koso nang'o? Gima adwa wacho ni duong' moloyo ma. Achiel mwaneno en mar Privatization Act mobiro ni, chik mobiro mar gik miuso mag sirkal ni. To gima timore sani, od bura ma wan go sani an kanene awuon ok en od bura manyalo rito piny. Nikech en od bura mohungore nyakonchiel. Ok dang'eyo ka ji wacho ga ni ber ka ji odhi e yiero to ng'ato nitie ng'ato yombo mobet gi jobura mang'eny ahinya e od bura gimiluongo ni huge majority. Rach mano makoro waneno sani ma to ok bed ni ne giyombo nikech kane yiero rumo kane okwan ji Azimio ne nigi ji mang'eny manoloyo jo Kenya Kwanza. En na ni piyo piyo ka yiero rumo ni to us ji ous jotelo moko onyiew jotelo moko wach ni onyiew jotelo moko modhi kocha momiyo koro ging'eny. Gima koro timore ni gik mikadhe od bura chal ni nitie ka ji osedhi e ot mamalo mar State House tiluongo jobura tinyisogi jatelo margi mar leader mar majority kosebiro mowacho ni ma kaka idware ok wago mbaka e gigo kaka winjore. Ibiro abira tiwacho ni ma e gima idwa kadhi kendo itime garaka kaka ma to an aneno ni kong'i maber to ok nokadhe malong'o. Gimomiyo ok nokadhe malong'o nitie kaka ikadho ga chik ka chik obiro kapod iluonge ni bill nitie gimiluongo ni somo mokwongo mar first reading mano notim kare kosebet kanyo to koro ji chako lose jopiny nyalo lose jo komiti nyalo dhi iluongo jopiny milose to mago be ne ok otime sama owinjore lakini notime kaka aneno kaluwore gi chik kini norike. Koro bire gimiluongo ni somo mar ariyo ma second reading ma koro ikele e bunge koro jobunge chako lose mang'eny wan waneno berne ma rachne ma onyalo konyo kama ok onyal konyo kama ae mano rumo koro kikadhe ka koro ikadhe to dhi e komiti mar od bura mangima iluongo ni committee of the whole house kanye ma koro ichak none laini kuom laini kanye ma koro ilose chik tidwaro ga ni ka somo mar ariyo orumo tiketo thuolo nikech gik ma ji owacho ka inono ni gigi ne ji neno kama ka ne ji neno kama ka koro wanyalo loko kamae waket amendments ni. Ma kanobiro to chieng' mobiro e somo mar ariyo ni pok ochake to oseketi ni idhi keti somo komiti mar od bura mangima gibiro dichiel Ma koro mano nodhi mapiyo piyo. mano nodhi mapiyo morike nikech kipenjori kama osebiro sama itimo gino ni amendments gik ma, lo, gik milokogo gibiro kosendikgi eh, ma chenro midhi, midhi, midhi yalgo miluongo ni order paper ni achiel manokelo somo mar ariyo ni to oseting'o nyaka gik midhi loki penjowa ni gigi ne nyalo wuok e committee alright to moko ma ji owachogi ma koro iwacho e bunge somo mar ariyo maduong' ni gi to wang' noketgi ei ma sa adi kosekelgi sani moketgi ma gino nokelo ywaruok nikech notime gokinyi to kachopo odhiambo to mach obiro bende notimore maber nochopo odhiambo dine tieke chon to dwa kanyo to wadonje machielo koro ipenjori ni to paro mane jood bura nigogi gi to rwakgi ka sa adi Mago duto te wabiro bedo kwa so lose. mano Dibed miyo ni- gima duong' nitie chike mang'eny mwaneno ka kadho kamano ma ka jo Kenya Kwanza osewinjore apani giwinjore giwinjore State House to koro ka gibiro to kata samigo kata samiyalo ng'eny gi ng'eny ng'eny jo od bura moloyo makono ok ni kamiyale ni samoro gibet abeta kamimadhe chae gimadho chae to jomatin ema loso to kochopo sa ma koro ikoni koro wago kura tek ineno kiluongogi gidonjo duto ma samoro kigo kura to jomoko kia ni go kura nang'o ng'ato nitie jatendgi miluongo ni whip majority whip oting'o kalatas mondikie ni no kata ondikie yes to ka koro penji ni ere jomodagi madwa go no to ma koro go no to oting'o ni no to jogo go no Luwo, giluwo. oting'o ni yes to jogo go yes mano bende olok chik Mago duto te wadwa lose nikech wang'e ni paro ma kama bende nochwal kod Kimani Ichung'wa jal ma bende otelo ne jogo eko mathoth e od bura to nochwalo e lo sirikal. Mago duto te wabiro bedo kwa lose. Bernard Siero kaka jalony e weche mag uchumi ka keli kata mana e twak. Nyaka gi sani wang'e ni Privatization Act mano mar higa mar 2005 ok bi ti godo gi sani kaluwore ni koro nitiere chik manyien. Koro wang'e anena lokruok ma bende chik ma kama biro bedo ka kelo. Kaka jalony e weche mag uchumi bende apenji kapo nono ni isiro dwaro ma kama chik ma bende sani koro nitiere mano mar uso bada migepe mag sirikal kanyakla kod kembe mag sirikal mok tim makare e ohala. Erokamano Sharon. Privatization in itself ok orach but kaka mheshimiwa wacho ni process kaka mitimego matters a lot eh? Nikech wan gi experience ni nitiere migewo moko migepe mag sirikal manyalo timo maber ka gin e lwet joma nyalo wacho ni expert or private to moko nitiere ma nyalo timo maber kapod gin under full control mar government eh? En koro kaka itimo process no ema lich ema important eh? Kaka sani waneno act ni mobiro ni ma koro replace the commission mancha nitiere cha gi create authority privatization nini, authority madhi replace the commission. I a lot of powers koro mi to the mi the cabinet secretary yeah to ok ne kaka koro the public scrutiny cha dhi dok piny the level ma, the level of involvement ma parliament ma gidhi bedo go dhi bet piny. Aeto kod gimoro kendo mane ma note king'iyo kaka composition kaka mar board the board mar authority ni kaka obedo formed the role mar professionals ok obedo emphasize ahinya to ing'e ni gini kaka process mag privatization gi en gima technical en gima dwaro jolony mag molony e weche mag uchumi gi kae dwaro ni mondo gi specify wabed gi ji mobedo gi experience in finance HR procurement economist specifically mentioned ong'e ni kaka okete cha okete ni ginyalo appoint ji with or without those kind of skill set bede board but dobedo maber kabisa ka dibed ni mago some kind of skill set mabedo mentioned specifically mondo gibed included e composition mar board ni. Aeto kaka ndawacho cha kiloko ok ka experience ma osebedo go e Kenya kae nitie nitie moko mosetiyo maber to moko bedo mapok otiyo maber. A good example ok ne kaka kwang'iyo case kaka mar Safaricom. Safaricom waneno ka it has been a success story to ka wang'iyo other cases kaka mar Kenya mar let's say Kenya Airways it has been still a big problem. Nikech Kenya Airways to ireso kinde ka kinde gomenda to pod ok otim makare. Yes. Iwacho okete e private hands to pod chuno ni sa ka sa idhi e ang'ono e government kitty mondo ibedo bailed out. To the extent ma they've been reporting loss in the operation. Yeah, from the operation. Kata kapok ing'iyo other costly. Yeah. Although nyocha waneno report mancho gichiwo mogik ni magiwacho ni for the first time in 6 years gidhi make operational profit, although the net profit, the net pod en loss, but operational wise is going to be a profit. Nikech ing'e ni ka kambi from the operation itself ok o make profit, then pod en e loss, to it means ni ok en viable. Yeah, to ok i understand ang'o momiyo ere kaka gini ok bed viable to other similar industries. Airlines timo very well. King'iyo Ethiopian Airways, ing'iyo mani in Africa, kata kidhi oko, places like airlines kaka mag Emirates timo maber sana, eh? Koro gigi imiyo seche ma gigi bedo itimo, dwaro ni inono maber kabisa bong'e ni gin kambe mage minyalo ket e lwet johala mage minyalo dong' e sirikal. To nyaka sani kata mana Process. Bernard Siero, ing'e ni sani nyaka sani the privatization commission giseyango kembe madirom 25 ma bende koro giwacho ni ibiro ket kata mana e lwet ji giwegi. Mago oriwo kata mana kembe kaka mago mag piny owacho kaka ineno the Kenya Pipeline, wantiere gi Kenya Ports Authority, wantiere gi kembe moko moko kaka mano mong'ere kaka Kenya Tourism Development Corporation gi bengi kata mana gi kembe mamoko bende mag sukari. E koro ok ine kaka mago ing'e nitiere some anya wacho ni key parastatals moko onego bed ni iketo e lwet business, let's say private, nikech ing'e ni nitiere gima oluongo ni public good ma iyudo ni ka kimiyo ja ohala, ing'e ni a business person interest mare en mana timo ang'ono loso profit, loso ohala at the end of the day. To nitiere some parastatals kata kembe gi ma apart from just making the money, gintiere a strategic importance in the economy mag gikonyogo kata jo the citizens. Koro imiyo nyaka ging'i kaka actually kaka a good example, let's gine kaka KPA. Yeah, Okina Mine is a very strategic kind of asset ma kiwa yudo wacho dwa time udwa privatize, eh? Nyaka udwa a very deep involvement mar the people and even a clear understanding ni what do you want to achieve at the end of the day. Erokamano ahinya. Bende Daktari Nyikal, wang'e nena kata mana lokruok ma kamagi. Nyaka sani koro migawo mochung' ne weche mag omenda, Treasury, biro bedo kod okang' mano mar appointing members mago mag the privatization authority. Okang' manego bed ni un kaka jood bura onego bed ni utimo. Nanjo kanyo kata mana ka Bernard Siero bende wacho ni jolony bende nyaka bed ni iriwe paro ma kama. To sani chal ka gima bende tich ma bende un kaka jood bura utimo chal ka gima koro osemaugi. Ing'iyo kata board mowachono, king'iyo jomoketie, ng'enyne en sirkal. King'iyo kaka iketogi gin sirkal. Gima wan wachiechgo, an nadagi gino ma kidhi e Hansard tibiro nwang'o ni nadagi. Nakoni mokwongo gini adage, irikni kode kapok onone malong'o. Koro sani koselose tineno ka koro wasechako neno ni kamoro ok obi tiyo maber. Nikech onge gima tinde iwacho e bunge kanyo. Ibiro titing'o kalatas to jomoko oyiero. Miyo an aneno ni yo ma sirkal mar Kenya Kwanza ni ochakogo, kata bunge bende onego bunge, nikech joma nie bunge ok wachi, jogo dhogi omo kata kiloso kodgi mos. Jo wabunge mag Kenya Kwanza gikoni ing'e ni gino to ka ber ting'e ni koro nosewachnwa. Ipenjo to in iwuon kaka ng'ama jopiny oyiero, Mondo odhi okadh chike kacha. Kik iling' ni ka gik moko dhi marach, kata ka nengo gik moko dhi marach, ni to jo Azimio kende ema biro neno rach. Jo Kenya duto biro neno rach koda jo Kenya Kwanza jomigino miyo gino ok ber. To kaka jalony osewacho, yore mag ohala gi nitie gik ma koketi e lwet jo ohala giwegi, e lwet ji giwegi, to gitimo maber. To gima nyaka wang'i ni gitimo maber nikech giloso pesa. Pesa milosono en mar ng'a? En mar wegi. Maber ma ji nene minya wach ni piny neno en ni gik moko midwarogo koro yudore, kidware tiyude. Lakini samoro nengo ne ok giber, nikech iwacho ga wacha ni jo ohala wegi, jo ohala giwegi, jo private gi ni gibiro timo gini maber, to gin bende kosewegi samoro ni mondo koro giloki to giriwore giloso gima iluongo ni cartel. Giwinjore ni koro ma nengo ma gisewinjre ema giketo. Koro jopiny hinyore. Emomiyo nitie kambi moko gi gik moko kaka jalony wacho monego sirkal bedie nikech ing'iyo nitie samoro ma ok ohala pesa moyude maduong' ahinya to gimitimono kata ka en gimitimo ne ji kata ka en mafuta minyiewo samoro inyalo koni mafuta onego bedie nengone onego chop kama ma jo ohala to neno ni kuro kochope to ok wayud ohala to sirkal nyalo koni kata koro ohala tin to ji yude gik machalo kaka stima power idwaro ni en gima onego bedie nikech koonge sano pesa ok lich gik matimre e piny ema koro timre nade ema koro lich miyo gigi kaka wadhi ni an pok aneno ni joma timo private gin jo ohala gidwa loso ohala. Daktari to kwang'iye kata mana e yo machielo nikech e kinde mosekalo Gima ji kinde nyalo ma wacho kamagi. gima ji nyalo wacho en ni kotiyo maber to ubiro ndiko ji ji yudo msara koro ji yute to nyaka ng'e ni gimitimono to mane ya okay Safaricom sani tiyo maber lakini kinono mos ka koro wadwa dhi siling kuom siling pesa ma Safaricom yudo gima gigolo kuom jopiny tinde giloko kata holo moro manyocha giketo cha ineno ka gima duong' momakogi en pesa ma giyudo ber ni gik moko dhi to moko To nitie giloso omenda donge? Donge giloso giloso to omenda ma giloso no ng'enyne margi bende jo ohala madongo thurwa ka rachgi ni ka giyudo pesa maduong' to gik moko be ok gitim ka gik moko koro gigolo loka tiende ni joma loka maneno ber ing'e ni kata ka kambi timo maber to mashinde motiyogo golo loka gik mang'eny ogolo loka jomondik loka maloso mashindego yuto maber molowa to moko bende ok tim kamano kaka Kenya Airways mowacho anyalo wacho ni higa ka higa wagolo pesa mar jopiny itero e kambi to nyaka ing'e ni kogol pesa oteri gi e kambe kama ma Kenya Airways gi ting'e ni shareholders joma nigi share kuro ma jo private gi sirkal omiyogi pesa nikech omiyogi pesa okonyogi to kineno kaka gima jopiny yude tich be jotich ok ine miyo gini ni idwa nonone maber Ma To kaluwore kod in chal ka gima okonyo joket mwandu to ok okonyo okonyo oganda joket kata mwandu sirkal. mang'eny moloyo jo oganda to king'iyo ni sirkal mar Kenya Kwanza ni odwa ng'iyo wach mar pesa gi mwandu madhi ne ji mang'eny maloyo gigi ineno ka gigi gitime nyadiriyo wan gi privatization bill ni makoro act sani ni chieng' mane odhino to ne wan gi cabinet ne wan gi treasury memorandum madwa wacho kaka iwacho wach kambe mag sukari nikech kambe mag sukari ne wadagi kendo ji osedagi ne nitie task force mar bura manolosi manono wach sukari manoko ni gin ok nyal usgi nikech kiusogi tidwa uso nyaka lowo maniluongo ni nucleus ma gin lop jopiny koro kanyo to gikelo ni koro wakelo leasing an achich ga gi ng'ama kelo gimoro ma idwa tigo to ka mano ok donji to machielo bende ochako loso ma monego losi ma mondo otim gigi te ok ine ka commission chieng' mane waloso gini ing'e ni an nitie gik madagi chieng' mane waloso gini ne nitie gimiluongo ni iluongo ni sanction clause kia chik moro tidhi e chik machielo kaka ing'e ni wa a e privatization commission to wadhi e privatization act koro ineno kamoro wachi ni list moro manosechan machalo kamacha en koro wite oko okipenjo ni list mane ni gazette notice namba kama to wako ni wan e bunge kae ok gazette notice ni ok ni wachnwa ni gazette notice no oting'o kambini gi kambini gi kambini gi kambini gi kambini mano koro gitimo ang'o giwachi gin koro gidok nang'o ara wagouru kura ineno To koro kata mana kogo ing'iyo kata mana jood bura mang'eny e od bura kacha. So miyo en gima nyalo tiyo kaka owachono to nyaka wanon ahinya gima dagi kaka jok moketi e board go kaka wach moketi ni cabinet secretary en bende chako paro kende owuon ni ma onego to wang'e joma ng'eny mosebet ma ilose to kambi modhi onyiewe no inwang'o ka joma nie sirkal gi kende ma bende e weg kambego ng'i kaka sani wach mar power chandowa iluongo ni joma generate power, joma loso power ma ok sirkal gi. King'iyo gimichulo gi opogre gi gimichulo kambi mar sirkal. Ka koro ninono mos tinwang'o ni jomoko manie sirkal bende weg kembigi. Miyo en gima nyaka watang' ahinya Kenya ka, nikech Kenya ka Nikech kata KenGen be naneno kanyo kiwacho ni idwa ket e lwet ji giwegi. So koro ok wang'e ni gin jomage. Kata mana mafuta ni chon kine kane owe ni mafuta ni uso, weg mafuta ousi kaka nengo ne nie chiro. Ka mafuta ng'eny nengo ne odhi malo. To ka koro no owegi kamano, to kambegi kendo chako riwore, gin be koro giloso cartel margi, giketo, giloko nengo giwegi. Ng'ama onego bed ni chungo nengo, bura ni nyalo wachonwa, ka koro we nengo ok wuothi kaka chiro dwaro. To koro ng'ama onego bed ni chungo nengo en ma sirkal kende. To kama gin ni jokambe mag mafuta gi ochako bet, wariwore wan ng'ane, koro wan godhiambo wadhi uso. Nyocha timore gi chumbe migedogo. Nyocha timore gi chumbe migedogo. Joma uso chumbe odhi obet abeta to idho nengo malo, to king'iyo nengo chuma kuma ginyiewe to ni piny, nikech gidwaro ohala. Miyo gik mikete lwet jo ohala giwegi nyaka sirkal non ahinya, miyo gini ok wamor kode. Joma bet e board go onego bed jomage, jobunge wang' nodonje chik mar omenda ka bende chumbe bende en achiel kuom okenge ma bende kata mana jatend piny Kenya nacho ni kik or kata mana ka wuok e pinje maoko, kata kinyiewo gi wuok e pinje maoko timedo osuru. Nego bed ni itimo promotion ne jogo eko mauso gi e pacho ka. Bende kaka jalony e weche mag uchumi, an adwa ni wang'iye kata mana e angle ma tofauti. Daktari osenyisowa kaka samoro ber rach ma bende nyalo kelo, nikech wang'iyo ni kembe mopogore opogore, kwang'iyo gwenge magwa mag Nyanza, kembe mag sukari gisebedo ka gitimo makare ahinya ahinya kotenre kod ohala. Jopur osebedo ka ywak matamre gi nono kaluwore kod gope. Kembe owegi, kembe giwegi gintiere gi gopi, gope mag jopur bende gintiere godo. Sani to ngero noruch negi siling bilion 117. Dipar ni dwaro mar keto kembe mag sirikal kata mana bade migepe nyalo kelo kata mana resruok ne oganda, nikech aneno ka moko kuom oganda bende samoro wacho ni tije samoro kik oketgi e lwet joket mwandu, gibiro bedo ka gindiko jogegi mok opogore gi jok mantiere e alwora kuonde ma kembe gintie. Okay, erokamano Sharon. King'iyo kaka kes mag kembe mag sukari gi, gima nyaka openjre is the real fundamentals. Gine business mitimo ni, en ang'o momiyo sukari ma wa produce locally cost mare ok wanyal match gi ma oko. Okay, man is the real problem. Where the problem is, Kachini, okay, sani no wacho ni economy marwa en market driven, market forces, ing'iyo demand and supply. To yudo ni nitiere joma magolo sukari oko at a cheaper cost than mabiro produced locally. Koro I think man is one of the key aspects manyaka bed addressed. Wang'eyo ni en ang'o monego timo mondo wabed competitive. Yeah. Bende sukari mawuok e pinje maoko bende samoro ka biro e pacho ka ineno ka nengo gi samoro ogonyore malo kata mana mi ilose pacho ka. Mano ema awacho ni en ang'o ma jogo timo ma ginyalo produce at a lower cost than us. Yeah. Koro ing'e ni kwa se address that fact, wang'eyo ni okay, what is the kind of technology mwatiyogo? What is the kind of scale? What are we doing it in the right scale madwarre? Kose watimo gi in small bits ma bedo uneconomical. Koro magi are the real factors ma nyaka wang'e kata kapok wawacho ni ng'ano ma in charge. Nikech kata kiwacho ni ok ka bende onge clarity, iwacho ni wadwa keto gi under private to iwacho ni gina gi lease kambe gi. Koro you don't know how assets gi gibedo utilize nade. Gidhi tiyo gi the same existing assets gi. Yeah? To are they able to assets mantiere magintiere go say kaka factories mantiere go, are they able to produce at the right a competitive price monyalo compete gi gine ma oko sukari ma oko. Koro nyaka unless wa ko address problem no bwang'e ni en ang'o ma dwarore mondo watim mondo wa produce at a competitive price. Ting'e ni agriculture generally king'iyo economics, agriculture generally worldwide some en gi a lot of fluctuations, and that's why you look at most places the government biro ga they get subsidies either in terms of ginyalo subsidize the inputs or ginyalo ng'iyo the cost of production. Yeah. Some koro ibedo kata moko kata skache moko ma oko gi ibedo ni maybe the farmer ma produce ka nitie nitie ka kaka sirkal ma, ma piny no okonyogi in a way mondo gi gi make the cost gi obed obed low. Eh, koro, koro to me man is one of the most fundamental things mane wa address kata kapok wacho ni gidhi gidhi nyime under government or gidhi gidhi under private. Wang'eyo ni what is the underlying problem ma make sukari ma wa produce locally bedo expensive moingo ma oko. Eh. Underlying problem lem ka kaluwore kod in daktari nyalo bedo ang'o? Mibadhi. Wawe wacho weche mang'eny. Gimomiyo nengo mar sukari miketo pinywa ka ni malo moloyo nengo mar sukari ma oko en mibadhi. Onge kama mibadhi ni liche kaka kar sukari. Nikech mokwongo wakaw kata ni jopur. Okine ka jopur noriwore moketo Outgrowers Association, mano gintiere go. Jopur giwegi bende nitiere, kambe bende nitiere. To mibadhi ni ochakore mana ni samoro iwacho ni koro jopur jo, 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 jopur oriwore koro gidwaro kaka digiyud pesa, kaka dimigi fertilizer, kaka dipurnegi mondo koro ka wang' ose osegel sukari to ging'ado. Kama mibadhi chakore ko kata kowach ni miyo jopur manyiwa to manyiwa ni inwang'o ni ok ochop ne jopur ikele to ok ochop ne jopur moko bende ing'ado ok donji to kata ka wang' japur osepur motero motero tiang' kami kamidhi rege tiang' ei ei factory ka bende mibadhi nitie ma ka ng'ato okelo kata tan To kaka ipime. Tan 50 tibiro nwang'o ni indiko ne nokelo tan 100. Kiseng'iyo mano nengo mar sukari mowuok ka oseidho diriyo molo maloka nikech wawuondore ni sukari tan 50 100 ogolo sukari maromo kama to ka en 100 a en 50 tiende ni iwacho ni koro wan nengo miloso go sukari ni malo nengo ok ni malo a wakwelo To kembe gi kata mana mag sukari nikech atiyo gi ranyisi mar sukari nikech en mantiere kembe mantiere gwenge magwa ma Kaluo. To kisetim waweya kata kisetimo kata kisetim kamano ma, ka koro sukari ni nengo ni malo koro kendo ikoni okay koro waonge sukari wadhi waom sukari lo oko joma omo sukari loka gi ibiro nwang'o ni gin bende e joma samoro jotele otele kambegi to giomo sukari inwang'o noket kata ni kambi ma kama kidhi e supermarket tinwang'o ni sukachi ne to kambi no ting'e ni nyocha olor ok gol sukari tiende ni jogo odhi ogolo sukari oko to kelo ka to kete kalatas mar mae koro wan mawa gi tho to maka to timo ang'o dhi duto en duto en ang'o en en mibadhi emomiyo gima duong' monego wakwong ng'i en mibadhi eka koro weche moko biro biro ni to masinde mwatiyogo mago mana namba di namba ariyo mokwongo wagol mibadhi imineno ka sani koro iwacho ni wadwa timo leasing gimomiyo an leasing no nayie kode moloyo uso gi nikech kambe gi kaka nochak gi kambi ka kambi nigi gimoro miluongo ni lowo ma nomiye maduong' miluongo ni nucleus ma mar kambi ma kiuso kambi kik ling ni masinde motige miuso iuso nyaka lono to loni ne mar jopiny ma kuonde mamoko jopiny nogolo lowo kata nochulgi to ne mago lopegi miyo leasing ni ober to kapod ok wagolo mibadhi ni joma tiye kambi kwalo kambi joma oko bende biro ni omo sukari to giomo sukari to a gikwalo macha momiyo nengone ni piny koro gikelo ma oko koro gisike ni chuth kok wang'iyo yor mibadhi e wach sukari to koro kichak ing'iyo kambe gogo bende kata jopiny bende samoro wang' nicha ogwang' nicha gweno ka ji owinjore ni ah omiyi omiyi pesa kambi omiyi pesa mondo ipurgo niang' mondo kisepuro niang' titer mondo odhi ong'adi mondo ochuli inwang'o ni ng'ato be koro niang' ni koro ok odhi ouse e kambi ni koro dwa dhi use e kambi machielo to kumodhi to kata kouse e kambi manyocha ouse ni wuond bende iwuonde an aseneno kara mar od bura kane jomoko biro Jokiboso biro ni dwa puro niang'. To ka gisepuro niang', ok naneno kata wuon niang' achiel manoyudo pesa. Kidhi ting'ado ma ing'ado ma kokel kalatas ni ka wang' inone to ok ine ka gi japur ni boyo. Nitie mibadhi moro e Kenya kama ji oseyie chunygi ni wan wadak gi mibadhi, gino negowa, waweya kambegi, onegowa gimoro amora. Koro koro ichuno ni to jo kambe gi bende gin bende ka jomoko no kambi no osetiyo gi jopur moko mokoni a jopur gi wamiyo pesa watimo to jo kambe gi be chako biro dhi kwalo niang' ikwalo ikwalo niang'. Mar ariyo ka koro gigi ok ti malong'o jopur moko be nopuro to niang' osechiek. Ma koro en achiedh nade ma kata koro dwaro mar keto gi kata mana e lwet ji giwegi be nyalo konyo tieko mibadhi? Kotimne leasing mondo obed e lwet ji giwegi, ng'ama rito gire opogore gi ng'ama rito gir sirkal. Nitie gimoro ma ji ok ong'e thurwa ka. Ni gir sirkal en mari. Kinego gir sirkal, inegori. Kikwalo sirkal, ikwalori. Ng'e ni kokwal pesa mar sirkal, to mano pesa ni. En pesa ni. Kiny ok inyal dhi osiptal, ni dwaro yath, to nyoro nyo okwalo pesa osiptal, nyo okwalo pesa sirkal, ok iminyiewo yath ni. Miyo mibadhi manie wach. Mano ni kata mana daktari kineno jok makwalo gi, gin mana ji matin kopogore kata mana gi ji mang'eny samoro manyalo bedo ni yudo ber mare. Ang'e ni mibadhi te liech ahinya ahinya e kembe mathoth. To nitie gimoro mong'ere gi dho ngere kaka monopoly. Ok ema asewacho ni jogi koro ka gin kambe matin to giriwore to giyiere nengo. Ok giyiere nengo ni mane nengo kaka nyocha gitiyo gi pesa koro wakete ohala ni matin e wiye. En na nengo midwa yudo pesa mang'eny mahinyo japiny. Japiny kisehinyo ok nyal nyiepo. Ibende piny ni otudore ma kik iling' ni rieko moro ni ka ji oriwre gimoro kata en ohala kata en sirkal ni tidwa chamo mang'eny molo nyawadu gi yor mibadhi gino nyaka wang' luorre mibende oketh gino ma uduto chalo joma kwalo kambi ma gitiye giling' ni kambi duong' ma ok nyal tho gikwale mos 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 ae kambi otho gin be koro gionge tich koro ni union go koko to chieng' mane ikwelo to onge ng'ama onge union ka go koko ni ji owe kwalo kambi miyo mibadhi nyaka waket e chunywa gik moko duto mwadwa timo e Kenya wa kae ka ok wakwongo wagore gi mibadhi mwagole e chunywa naneno kamoro ka ng'ato ondiko gi dho wasungu ni it is not corruption unless you are caught nyaka wabed e chunywa wegi ni wang'e ni gini rach biro ketho piny biro ketho kambi kata ober sani to nyalo konya kata ka in ng'ama E kinde mitelo thuolo mabiro. kata ka in ng'ama mitelo to miyi kata milion 10 moro ti in gi kambi maduong' mar bilion kambi mar bilion ni koro ikaw ikete lwet weg joma nigi mwandu samoro imiye mana joma oko to in omiyi kata mana milion 10 gitimiyo gi bilion awinjo story ni kane wazungu biro ka ni ne gikawo ndiga kata gi kiyo timiyo chief to koro chief ng'ado ang'ada lowo onge pogruok wan sani wasomo wan imiyowa Mercedes gi ot moro matin Tuling. wakawo kambi ngima tetete gi piny wamiyo jomoko Aya, mano mae gima negowa Erokamano ahinya. Bernard, minyalo mana medo kapok wakawo yueyo matin. E koro Shalo, anya medo ni king'iyo wach ma mibadhi ma mheshimiwa wacho ni ok ne o cover both private sector kata nyaka government. Ok ne ka nitie wach mosebedo ni kata na some of these private companies gi mag sugar gi wachre ni ok gi produce sugar oteka gibe gin gitimo ang'ono pod odhi timo ang'ono odhi import koro ng'ise mobedo import sugar ni to mouse under his brand ing'e ni japur cha pod ok dhi benefit. Koro gin mane matemo wacho nyaka wang'i ane the dynamics ma ng'ato nyalo yawo kambi wacho ni okay an gi kambi mar rego skari to skari nagole kure a importe koro it means pod joma puro niang' ka the farm the ordinary farmer cha pod ok dhi benefit koro imiyo wacho nyaka wang'i ane gigi in totality kwa ng'iyo ni farmer ng'ama puro niang' ni nitiere sirikal ka to nitiere consumer ere kaka we strike a balance ma jogi te wabiro gi a win-win kind of situation. Erokamano ahinya nyakwar Adwa Mgajwang'. wacho gimoro kuom gope nowach ni gope gi koro ng'adi gima pok owinjre na ni to kane gin gope ma kambi noholo e bengi. Ang'o madhi timore? Ng'ama dhi chulo ng'a? In e jalony. Nikech en bilion 117. Omenda ma kore lach. Nikech nyaka watang' gi gimoro miwacho maber. Kano ruch gi oko. Koruch gi Ting'eni oko. magi mag kembe moruchi, jopur ka pok ochul gowi ma bende. Ato gima wacho ni sukari ni kwanyalo nwang'o ma japur pur e yo mayot ma japur yud pesa ne. Ka japur oyudo pesa ne moyude ohala moro to wabiro dhi mbele. Ng'ama chandore moloyo ka wach sukari chendo en japur. Adier. Kanye ma ka wang'iyo ni japur dhi nadi, jomoko ma uso gi kiomo sukari oko kiotimo ang'o, mago nyaka wadil Gi jotije be nyaka wang'i, jotije ma bende indiko e kembe ma kamagi. Jotije bende kindiko, ok undik andika ji mathoth, gini ok en kar ndiko ji. Be ji nyaka ng'e piny ka ni ok ndiki mondo iyud msara ikonyrigo. Indiki nikech nitie tich midwa timo ma kitimo to biro kelo gimoro. Ka koro ichamo msara to kitimo gino, gima onego timno koro biro wuok kanye. Erokamano ahinya, paro maliw ahinya kanyo. Kok manya kor Mgajwang' dakika aneno koseromo kanyo saa 2 e wang'e mano mar okinyi. Ote magi aneno meda meda orogi abiro bedo kasomogi e okang' mar 2. Wakaw yo matin kik idhi mabor. Jipange na Viusasa oduogi ber mathoth. Yud thuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e Viusasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, 500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar 3 million. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Di *487*3# yier kama ondiki ni Jipange na Viusasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na Viusasa. Jipange na Viusasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070 976 7000. Ok wanyal dhi gi nyakoni e nyasi mar babawani, ok nyal timre. Vinod, mok gari. Ng'ama okawo chewing-gums na e odni? Ng'ama okawo gika? Ji adek mana ahero gi chunya te. Param? Right. Halin? Kamoro achiel gi Dolly Mamsi. In. Yuvi, wiya nowil gi gichanuna e baf, akwayi ni mondo ikelna. Erokamano Yuvi. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako cha, hey, pi mondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'i ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie go. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Nyakorongo Jwang' machiegni kendo okang' mar ariyo sa en dakika 3 tok saa 2 mano mar okinyi. Wadong' gi matin e dakika 25 mano mar mondo mi watiek twak ma kama. Okinyi ma kawuono wagoyo mbaka kaluwore kod dwaro mano mar piny owacho mar uso migepe mago mag sirikal. Kanyakla mago bad migepe mag sirikal kanyakla kod kembe mamoko mag sirikal moko osebedo katimo makare e chenro margi. Nanyisi ni inyalo orona ote, we anasomgi mana mapiyo piyo bang'e wadonjo anene twak wadhi godo nyime. Ote ni oronwa e lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Steve Nyakwaragai iwacho ni anto gima ng'eyo ni Kenya ochomo e thim. Bora wan kaka jopiny wayudo our daily bread. Ote machielo kendo mar Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu iwacho ni Sharon amor kodi e twak masani. Iwacho ni kawinji makare, wan sirikal masani ne waweyo pingo nikech kata walos ok an giwinji. Iwacho ni gibero gitimo mana dwachgi. Iwacho ni ineno komako wang'i kendo ineno mos gitim dwachgi kaka gidwaro. Ote machielo brother Kuku George mar Thimlich Ohinga e kaunti ma Migori iwacho ni Sharon gima daktari wacho en adiera. Kembe mago mag sukari mibadhi otime newa. Jopur tiyo matek to onge gima giyude. Iwacho ni ka osekaw niang' gi e puodho to tinga opodho e ndara to lal te. Pod ni kuom japur nikech ok chokgi maler to kambi be koni gin niang' margi mana ka osedonjo e kambi. Asomo ote machielo, dibed ni mano en ote mogik ma bende adwaro somo sani mar mondo mi wadhi nyime gi twak ma kamano. Brother Kuku George wacho ni owacho mana for example, niang' ka wan osepodho e ndara kacha kok ochopo e kambi, mano koro lal en mar japur, ok en lala mano mar kambi. Kata kamano awinjo na pacho kaluwore kod ote ma bende jopiny oro nikech koro chal ka gima jopiny koro osejok. Gin koro giwacho ni piny owacho gitimo atima dwachgi. Nyika gin bende giwacho ni od bura kacha koseting' mana ni yes emogoyo to yes ne ma koro majority dhi luto. Ok adwa ni chunywa otho nikech piny en gima duong'. Wanyalo bet kod chandruok ma wan go sani nikech sani an bende ok amor gi sirkal ma wan go ni an e od bura, ok amor gi od bura nikech ji kane osenyiew ji modok kocha koro giyal, koro gigo kura. Gin gigo kura, girito go kura. Yalo mondo non ni ere gima dong' kony ji onge. To ka giparo ni wacho gigo mok adier biro konyogi, wacho gigo mok adier kod moro ji nyalo miyo iyud kura mi yieri kata idonj gi yo moro mok adier. To rito piny mondo itim gik ma piny matimore tiltimo mana gadiera. Onge miriambo madong' lokre yath mithiedho ng'ama tuo. Inyalo riambo ni kelo yath, kiny nakel kiny, orucha kelo kiny, kiny no nochopi koro idwa yadhno. Nyocha to ji ogoni kura ka gimor nikech niwacho ni ibiro kelo yath. Bende ikelo yath kiwacho ni abiro chulo ne nyithindo school fees e university. Bende Nyithindo dhi chulo chulo singo kama. gowi. Koro chopo chieng'no, nyithindo koro dhi, pesa cha pok obiro, kaka igole otamre. Ni nyithindo mondo odhi adhiya e university, ni koro pesa biro biro, nyithindo osedhi e university, pesa no osechopo. Miyo wan gi sirkal ma paro maduong' go siasa mosiko e wigi, gimanyo kura, kata ka gisedonjo e sirkal, pod gimanyo kura. To giling' ni moro ji, gimanyo kura no, biro lokore tich. Tich dwaro ni bet piny, ing'i adiera, gigo matimore, idwaro jomolony e yore magi, tiwenegi. Chopo kama jomatelo mag josiasa koseng'ado ni gini onego tim kama, kata pesa nitie kama, to koro iwene jomolony e gino mondo time. To marwa ni kata kiwacho wach osiptal, tineno mana ka josiasa maloso, daktari maloso e wach siasa no. In ineno Director General mar Health e Kenya wa ka koloso karang'o? Duonde Kata wach mar education, kata wach mar somo. Be isenene director mar sikunde kalando gik matimore. Nitie gima ka josiasa osewacho, to koro iwene jolony. Jolony ema koro koni wabiro timo kama, jopiny timuru kama, nikech gin lony ne ma ging'iyo, josiasa ng'iyo Kura. kura. Erokamano Miyo ahinya. achich ok amor gi sirkal, ayie gi bwana mowacho ni wanyalo ng'iyogi to gibiro nyaka ok ginidhi mbele nikech gichung' gi miriambo kaka msingi mar tichgi. Onge msingi mar miriambo manotim gimoro manokony jopiny e piny ma wadake ni. Erokamano ahinya. Bende kopogore gi kembe, ang'e ni kembe bende ma wasebedo ka wang'iyo ahinya dwaro mar uso moko kuom kembe mag sirikal ma bende ok osebedo katimo makare tich. Wang'e ni en bad migepe mago mag sirikal mamoko. Bende wang'e ni ogai mar Azimio Raila Odinga bende nolose kaluwore kod dwaro mano mar keto port mano kadho wadh nam chumbi mano Kenya Ports Authority e lwet ji giwegi ka bende ne nitiere gwenge mago mag Mombasa. Wawinjo ne kaka noloso kanyakla kod gavana mano e kaunti ma Mombasa kaka noloso kaluwore kod dwaro makamano. Ukiongea juu ya mambo ya concessioning ya bandari ya Mombasa, county government ya Mombasa mpaka iye mshikadau pale. County government mpaka iye mshikadau pale, na ikiwa kama iko board of directors, Mombasa County must have representation in the board of directors ya bandari ya Mombasa. Wakati chini waongee, nijulikane Mombasa itapata kiasi gani katika hiyo kampuni ambayo itaendesha mambo ya bandari, la sivyo haviendi. Na tukizungumza hatuzungumzi ya kuwa tunapinga maendeleo, hatupingi mambo ya upanuaji wa bandari, lakini tunapinga kutoweza kuwekwa katika hesabu, kwa sababu tusipowekwa katika hesabu sasa, baada ya kalamu ishaweza kukauka, wino kushaweza kukauka katika ile karatasi, sahauni watu wa Mombasa. Na hii si vita vya Abdulswamad Sharif Nassir, ni vita vya kila mmoja. You all need to fight for what is rightfully yours. Nyakorongo Jwang' mano ogai mar Azimio Raila Odinga kanyakla kod gavana e kaunti ma Mombasa ma bende naloso kaluwore kod dwaro mano mar keto port mano ma kadho nam chumbi Kenya Ports Authority e lwet ji giwegi. Kata kamano iwinjo kanyo ka giwacho gin duto te giwacho ni kata mana dwaro ma kamano gisiero mak mana ni county government mano ma Mombasa bende kik giwe oko e kinde ma kamago. Awinjo na pachi Bernard Siero kaka jalony e weche mag uchumi dwaro ma kamano. Erokamano Sharon. King'iyo wach county government, their role is very important. Yet king'iyo e ginene kane the memorandum and memorandum of objects and reason mar kane bill kane pod en bill, ne gindiko ni under the class of statement on how the bill concerns county governments. Giwacho ni the bill does not concern county governments as it does not affect the functions and powers of the county government as set out in the fourth schedule of the, to the constitution. Koro kinda from the onset, nyiso ni from the design, gin to make central government more involve the county. Yeah? So that's where the problem comes in. Because kaka, the county government becomes very key, a key stakeholder in all this. Kata ka gin chiwo companies, kaka mawacho mathuro ma Nyanza kocha, kaka ports or port magiwacho Mombasa no. Eh? You cannot, ok inyal wacho ni gini itiyo kende gi national government mok gi involve the county government. Koro aparo ni en gima anyalo wacho ni en a mischief, en mischievous. The fact ni gitemo nikech port ma kadho nam chumbi par ni en ma port maduong' kata mana king'iyo pinje mag Afrika ma ugwe ka. Koro jogo nyaka bed involved. Because again kata although wacho ni nitie two levels of government, but we are still the same people. Yeah, be it national government and the county government, nyaka giti together. Actually, the way the constitution is designed, ok inyal wacho ni nitie gik moko ma affect, ma can only be done with the, ma affect only one level of government or affect the other one. Yeah? Especially gima important as this, ma involve ji to kod magyar companies or parastatals ma chiwo services to the people to give it financed, funded gi taxpayers money. Erokamano ahinya kanyo lero makare. Dr. James Nyikal, dwaro ma kamano nikech ineno kata mana ywak ma koro gavana e kaunti ma Mombasa osechiwo. Po nono ni dwaro kete e lwet ji giwegi mano ma port mar kadho nam chumbi kik giwe sirikand kaunti ma Mombasa oko. Ing'eyo, an ang'iyo gik moko e yo maduong'. Wawacho ni nitie sirikal mamalo, to wawacho nitie sirikal mapiny. Jo Kenya mamalo ma sirikal mamalo tiyonegi gi jo Kenya mapiny ma sirikal mapiny tiyone gipogore. Opogore. Donge en ng'at achiel? Miyo onge gima inyalo wacho ni gini en mar sirikal mamalo, onge kaka otudore gi sirikal mapiny. Nikech gik ma sirikal mamalo timogo Ang' sirkal mapiny nyaka bedie. Kata king'iyo kambe ma ma wawacho mag sukari ma yothurwago, sirkande mapiny mag county go nyaka gibedie nikech gik matimore kanyo timore kuro, yore ma giwuothego, jotich matiyo kuro, kata ohala miloko kuro, mago timre e county. Miyo jo county nyaka bedie. Mago e gik manyocha waywago ni bill ni nitie ok no, mago e gik ma ok inyal wacho ni gini ni ports ok otudore gi Sirkand county. Sirkal county ma Mombasa. To joma tiyo kuro te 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 To te wuok te te kanye? To dak Mombasa. Ok inyal wacho ni gi sukari gi ni ok otudore kaka oriuso kambego ni ok otudore gi Gi sirkand sirkande county. mapiny. To jok matiyo kuro te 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 to dak kuro, lope mani kuro ni kuro. To magi e gik ma ji ok ne. Ji ka nie telo to ging'iyo telo machuok ahinya. Thoth ji dwa ng'iyo telo ni ojatelo otiyo gik moko dhi mbele, to onge ng'ama ng'iyo ni to tich matiyo ni ka koro wang' wang'iyo kata ka ji odhi e bura midhi e buche madongo midhi kata ji odhi Mombasa. Bende iparo ni kwayalo kawuono Mombasa kat mwang'ado bende bang' kata dweche 3 kata dweche 6 kata higa achiel nitiere ng'ato man Migori kata ng'ato man Ijara mayalo wamanyo wayalo Mombasa chotimo nade okonyo ngimane. Ka mano onge to yalo no kanono ema chendo. Bende kaniloso pend chike nitie gima noketi matudo sirkal mamalo gi sirkal mapiny. Niluonge ni Intergovernmental Relations Technical Committee. An gino kane kotiyo nikech kanye emonego sirkal mamalo tudrego gi sirkal mapiny, jomondiki e sirkal mapiny. Kata iwach mana wakaw kata mana wach wach jopuonj kata wakaw wach agriculture nikech agriculture mani malo to ni piny be onge gima ni konchiel kende. Kata ikaw mana weche mag thieth, minister ni malo, minister ni piny. Ka en mapiny to minister mamalo ni timo ang'o, pesa mimiye gi manadi. Ema nyaka wang' gitudre jomondiki jolony makocha professionals ma, mani malo tudore gi manie county to gineno ni ere yo maber ma gini dong' timrego. To ai winjruok to sirkal mapiny time to mamalo bende loso gik miluongo ni sera go. Mago nyaka tim. Kok watimo kamano, ineno wigare ywa boge to wigare ok diwach ni en onge gimotude gi boge. Nyaka gitudre gi te, ok agare sode. Nikech ka gare wang' notimo ang'o nodhi. So sirkal mamalo en ochalo wi gare to koro sirkande mag county gi gin e boke mag Chaka gima gare. dhire. Ema dhire ka gikoni idhi gom kamacha to nyaka jogi ng'e ni ah, kuma koro wachiko ni idhi gom kama. Ka wadwa loko kaka weche mag port timore nyaka sirkande ma kama entie no ng'e. Kidwa los ma ka sukari biro timore nyaka ging'e kata obed mana mar power electricity Nyaka nyaka ng'e. ging'e nikech gin gi ji ma gik moko biro timore. Wakaw ni onge power to sirkal mapiny donge gin go osiptande mitiye gi power, donge gin gik mitiye gi power. Nyoro kanyo power onge ka to waringo wadwa riembo joma ni joma timo airport. Airport. Airport kende mane taya olale. Ng'ama nonego dwar en ni taya manolal e piny mangima ni ang'o momiyo nolal ng'ano pok wawinjo wachne pok wapenjre ni to osiptande Donge airport koro ni sege ni wach generator cha, wach moko. No, nyaka wanon ni to ji adi manotho e osiptande nikech ICU ne onge taya. Factory adi ma pesa olalnegi nikech taya ne onge. Otende adi ma chiemo okethre ma koro ok otedi nikech chiemo ne onge. Lal kata mana mag lal kembe. Mang'eny pok waneno ji ka gibiro ok wadwaro mondo giwachnwa gima duong'. Ng'ama nomiyo taya olal cha an pok awinjo wachne. Nitie ng'ama omiyo ok omoko generator to riembe to ng'ama Koro ma koro iwacho ni en mana weche mag mibadhi ma bende timore. Kaka mano weya nikech sa ringo mapiyo. Asomo anena moko kuom ote mantiere kapok watieko twak ma kama. Erokamano ahinya. Kinyalo mondo aketna ote mamoko mar mondo mi asom mana mapiyo piyo. Ote ma bende nyakwar Mgajwang' isebedo kioro. Engineer Lazaro Kanyambok. Iwacho ni kembe mag sirikal ka iuso to nyaka Nyaka go nyaka gi consult jopiny in public participations. Akia ni magi bende nyalore James Nyikal ibiro bedo kinyisowa ka bende po nono ni notim public participations ka paro ma kamano na pok ochwal kata mana e bunge. Wawachie kaka kanyo chieng' mane iloso gino an agoye koko. Nigolo wach mar public participation e private bill ni. Actually nodwoke to nodwoke gi lweny. Nyaka public participation bede. Emomiyo akoni bunge ni wachechgo sani ka gidwa timo gimoro to gibiro gimoro miluongo ni miscellaneous bill mikete gik ang'eny ma ji ok Ok osomo. som. Eh, to ae to gimoketno en onge kaka jopiny wang' nolosie. Samoro kwadhi to sama koro iloso iloso chik mogik mar amendment tikelo gimoro manyo onge bill maduong'. Gimokel ni e en jopiny no ok otimo ang'o? Nokogoye Nolosie. paro. Eh, Erokamano ahinya. We asoma nena ote moro, ote mar Peter Thomas Siongo ma bende aneno kanyo. Iwacho ni ineno TV kintiere e kaunti ma Mombasa. Sharon sirikal ondiko oko gope mag kembe mag sukari ma bende gintiere godo. But the most fundamental issue ma ok oketie ler en ni ng'a madhi chulo jopur gopegi ma kembe godo nitiere godo. It doesn't make sense at all. Asomo ote mogik kanyo, kata mana ote machielo nitiere Sharon Musna ajuoga kod jalony. Iwacho ni kembe bedo privatized nikech joma nie sirikal nigi interest. Pesa iloso gi yore te. Iwacho ni higa mar 2027 gi yore te. Iwacho ni higa mar 2027 nyaka losne pesa. There's no public participation and one Nyasaye marito okonywa. Erokamano. Asomo ote mogik kanyo mano mar janeno kinyiso nyingi tiwacho ni yawa rito piny to tamogi gin mana joyeko. Mago gin mana paro mopogore opogore. Pok aneno nyakwar Mgejwang' ma bende wacho ni ber mage ma samoro nyalo bedo ka kembe ma kamagi oket e lwet ji giwegi kanyakla kod bad migepe mamoko mag sirikal. Bernard ang'e ni nang'adi ahinya ka nwaloso kotenore kod bad migepe mamoko mag sirikal. Nwawinjo kotenore kod Kenya Ports Authority. Wantiere kod kambi manyayo teko sitima KenGen. Wantiere kod abeda migepe mamoko nikech kananeno na gin listi mag kembe gi bad migepe mag sirikal madirom 25. Awinj paro kotenore gi kanyo gi wachni mogik watieko. Erokamano Sharon. E kembe gi kaka kaka ne awacho ka ka wachako en ni nyaka wang'e ni wadwa ketogi e lwet jo ohala nang'o. To kone kaka koro the main reason ma ji wacho nitie interest, self interest. Hapa man is a is a is a, is a major issue. Ma cause ma dhi cause iluongo nang'o no? Iluongo ni self interest ma jogo oketo mbele. Koro iyudo ni kambe gi kata seche miwacho ni gidwa bedo privatized to iyudo ni already nitie joma oseket e line. Mosepang mong'e nang'o no gidwa kawo kambi ni gidwa kawo ma gi ma gi ma. To nikech mar mondo mi yang gi nego bed ni bende giseyango ni joket mwandu gi gin jomage to gibiro reso gi e yo machal nade. To kod reason ang'o miyo wadwa idwa ketgi? Nikech nyaka wang'e ni wadwa kete nang'o, what is the main overall objective? Nyaka wawach clearly. Wadwa timo ma nikech kama kama kama. To ka nikech ka kiwacho idwa kete under private to ing'e ni business people gin out for profit. To ka iwacho ni kambi no is not operations mage is not onge gi profit. Ere kaka ere motivation maka dhi bedogo? Yeah? Unless kiwacho ni jogo dhi kawo kambe gi with nini with the set motives. Wach machielo bende kik wiwa wil godo en liquidation. Waseneno kata mana bengi ma bende ok osebedo katimo makare kata mana e ohala ikete bwo bengi machielo. Par ni liquidation no bende koro osegol oko. Dwaro mano mar keto kata mana kembe e bwo kembe mamoko. To ok ne koro ni kaka wacho ga process ok ne ka gimosebedo ka chando kambe gi ma nosebedo e tie sirikal en wach mane mheshimiwa wacho ni mibadhi ni. Nikech jong'e ni en kanyo kata gino okethre to gino dhi piny ok dhi bedo affected. Kaka ndo wacho example ma wacho ma Kenya Airways cha. For all those years, giwacho ni like now ni sani koro eka ni for the first time giwacho ni in the after 6 years ni gi make operating profit to pod gi make net loss. To koro all these years gi what has been happening? En ane that attitude ma ji ok okeya ni kata gino oloso pesa to ok oloso pesa gin ging'e ni gin joma tiyo kanyo. Ma gichulo Idhi chul gi pesa. Idhi chulo gi msara at the end of the day. Koro kanyo ema shida main problem nitiere. Koro gima anyalo wacho en ni nyaka wabed wang'e ni gini kwadwa kete lwet ji giwegi. Nang'o, what is the reason? Ng'eyo nyaka wabed gi reason momiyo. Is it for better services? Is it now to save cost? Oda kelo cost down ne mwananchi? Koro nyaka reasons go bed made very clear in the public participation ma ji wacho cha. Then that way to ji bo bedo gi faith ni gini itime e yo makare. No, to kar odhi bedo ibo itimo gi to nitiere a lot of question marks ma ji pod nitiere go ka gipenjre, gini ang'o miyo ikete e lwet ji giwegi, eh? To nitiere other options mondo bed ni imanage go. Wachni mogik watieko. Kwatieko ajawachona ni jowa kik lose hope. Pod wanya ng'iyo nang'ono ni kaka areas ma joma ma deal gi sugar cane, eh? Joma puro niang', en koro now nyaka wang'i options. What are the other options ma ginyalo survive go in the meantime? Yeah, koro nyaka wadhi back to the individual level. Gima economists waluongo ni household level. At household level, ang'o ma ginyalo timo as alternatives? Nikech ok ka sani nitie gik moko ma at macroeconomics level ok ginyal control. To nitie gik minyalo control at micro economic level, household level, ma ginyalo ng'iyo kaka maybe gi diversify the kind of ka in agricultural production, onyalo diversify gine ma gipuro, things like that, mondo kik wabed gibed victims all the time of this bad or mismanagement mitimo gi kambe gi mag sukari gi. Nikech iyudo ni it really discourages ka in itiyo gi tekoni te ipuro niang', to at the end of the day gino bedo yuto. Ok iyud yuto nikech mismanagement ma is beyond your control as an individual. Yeah. Erokamano ahinya. Daktari, kotieko gi wachni mogik gi paro moro amora ma bende nintiere godo kaluwore gi thor wach ma bende nwalose. An gima duong' manyalo wacho ni ka sirkal tiyo to nyaka sirkal ti gadiera, nikech ka adiera onge, gik miwacho mang'eny mamoro gi ok nyal tiyo. Kaka koro iwacho ni ero gol gope mano, ing'e ni mana ng'ama onyiepo ema neno ber kambino nikech obiro maonge gope. To ka koro ipimo gi mag sukari gi, jopur mane kambi nigi gopgi, gopgi no to ibi chul nade? Miyo an aneno ni jopiny mondo obed, kik jopiny chunygi lal. Ji olosi kaka joma puro. Ang'e ni jopur mag niang' osebet ka loso motegno. Kamoro amora ma ng'ato nitie, wach gima rach matimore. Kik wawe ni jogi mondo odhi. Kendo awinjo kiwacho ni samoro iloso pesa mar 27. Mago be wati an dong' akone jopiny, jopiny bo Mago ema naseyo. Jopiny be onego wapenjre ni to joma biro madwa biro gi pesa mang'eny mamiyowa gi pesa gi gigolo gi kanye? Nikech ng'enyne mabiro wuotho no en na gima okaw kuom gik ma koro itimo. To wan mibi miwa gi ka koro imiyowa kor yo. Miyo jopiny obed gi chuny mar gi teko mar go mibadhi kachakre gi piny. Ma kama mibadhi owuoke, wach mondo owuogie. Ka koro ng'ato wacho 27, kochopo ndalo 22, ong'i ji malong'o. Ji otang' gi wach miwacho mamit, to gima biro timre to ok ine. To sirkal to nyaka waketne koko mati gadiera, nono ji biro hinyore. Erokamano ahinya. Ote maliw kanyo ma bende utieko godo. Kapok anyisou erokamano, wanaso mana ote moro ka ma bende osedonjo. Mano mar Aluoch Paul Audi. Aluoch Paul Audi iwacho ni wach uso kembe sirikal. Iwacho ni biro kelo thuolo mano mar lala mag omenda, kendo sirikal nigi yo mano mar loso pesa kod joket mwandu ma jopiny ok bi yudo thoth pesago. Iwacho example kanyo mano mar kambi mar tudruok mar Telcom ma bende iwacho ni Telcom ema chiwo weche tudruok Kenya ka. To sani en kanye? Ere kaka okonyo jopiny? Sirikal nigi teko mar chungo kembegi to ok gidwar. Kembe ma oket e lwet ji giwegi biro miyo ji mathoth wito tije. Tinyalo kata mana paro kambi mar Telcom bende nochwachi ni akia omenda oduoki wang'ni, kendo nochak wawinjo ni omenda no ok bi duoki kendo ibiro chak ikete e lwet ji giwegi. Koro gin mana weche ma koni kod kocha. Kokamano Daktari Agoni, erokamano. James Nyikal, jaod bura e kar chung' od bura ma Seme kanyakla kod FCPA Bernard Siero, in bende Agoni erokamano ahinya kuom chopo. Nyakwar Mgajwang'a, in bende Agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka sani. Chenro pod iye lach, gi sani adhi kawo yueyo matin. Kata kamano chenro mabiro en chenro mano mar pok opogore ma bende biro bedo kachako e kinde thuolo manok nyaka rom kanyo saa 3 mar okinyi. Bang'e chenro mar mbaka oromo idhi bed kitayo kod nyawadwa Cleophas Oluoch kanyakla kod Joyce Oduor. Kik idhi mabor. Nyinga Sharon Ong'awo. Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. An Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Koro kikompea kidi ma Kagada gi kite mamoko, tiyudo ka bechgi ni malo nikech beyo margi, gin quality. Nyakwara Mogejwang' machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni ng'enya the entertainer. Kaka pile nyakwar Mogejo wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast. I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's number one news app. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere machiegni e chenro mar pok opogore. Chenro ma bende biro nie TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro mitayo kod an Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono mana kaka ineno wantiere e chuny boma. Mano ma Nairobi kama bende wabiro menyo pok mano mar wuod Luo ma bende osebedo ka loso wuoche mago mag joma mine kanyakla kod mago mag joma chuo chakre higa mar 1998. Nyinge en Daniel Owira mane pok ma bende wadwaro rango. Bed kodwa nyaka giko mar chenro makama machiegni. Nyakwarom Gajwang' motelo nasenyisi ni okinyi ma kawuono wabiro bedo kwarango chenro mano mar loso wuoche. Iseneno kanyo wuoche mopogore opogore, mago minyalo rwak ka ng'ato dhi e ofis, bende nitiere kanyo sandals mopogore opogore. Omiyo bed kodwa nyaka e giko mar chenro ma kama. Machiegni, ma en chenro mar pok opogore, inyalo nyiso Nyakwarom Gajwang' nyingi gi gimitimo. Nyinga iluonga ni Pastor Daniel Owira, an ja Alego e Nairobi kata an fundi wuoche. Wuoche aloso back to school kendo aloso officials alafu kod opens mag sandal mag Masai sandal. Owira, samoro nyalo nyiso Nyakwarom Gajwang' nichako loso wuoche karang'o? To en ang'o manoidhi mano mar loso wuoche? Wuoche nachako loso 98. Koro napuonjra go bang'e maber en tich ma asebedo katiyo. Chakre higa mar 1998 nyaka sani gin higni buora. Diwach ni mane chako loso wuoche ng'ato nomako lweti koso sigandi en mane? Nitie ng'ama nene opuonjago Kibira. Kanyo ema nanwang'e tiegruok bopuonjago bang'e ne en Moluya. Puonja designing koro achake from scratch. Anyiewo pien kaduong' to ang'ade matindo tindo design madwaro. Koro kanyo ema kaseng'ade taunganisha tatwang'e e charan to bas inyalo ywaye tikete sole. Donge adier inyalo mana nyisowa wuodhi mano mar loso wuoche osebedo nade nyaka sani? E wuodha kanene asepuonjra tich kanyo to bang'e ne nawuok kuro babiro i town ka. E town ka nokwong ndika kod bwana miluongo ni Balozi Shu ma ema nobedo mdosna kochakre higa mar 2000 nyaka 2004. Kanyo ema ne nawuok ka Balozi kadhi tiyo Lang'ata Barracks. Nitie bwana mane noyawo tich Lang'ata Barracks miluongo ni Ochal. Ne en ja Ugenya nosetho. Ne ati kode kanyo from 2004 nyaka 2007. Alafu ne nachako adhi Funyula. Funyula ni Western Kamudi Awori. Kanyo bende atiye higni 2 tachako aduogo Nairobi koni. Koro nene aduogo kendo i town kaka ok Funyula bo ondika kod bwana miluongo ni Jacob Onyango ma ja Olav. Koro kanyo ema kane nawuokie tabiro yawo ka e higa mar 2018 ema bire koni ema chake ka. Koro from kanyo asebedo katiyo atiya kae nyaka sani. Ohala mitimo chal nade buore Nairobi kana mano mar loso wuoche gi usogi? Ohala matimo samoro nitie lal, samoro bende nitie yuto. But ng'enyne nitie yuto nikech town ka dhano ng'enyie. Bende ng'ato nyalo penjo kiny ma kawuono iwacho mana ni loso wuoche mago mag joma chuo. Nang'o mini mag mine mago mag official to kilos? E wuoch maloso aloso back to school mana berie kabisa aloso official kod Masai sandals men's kod ladies. Officials mag mine chandowa sana sana koka yudo soles ma wanyalo loso gigo kod bao. Bao en gima inyalo ywaye mondo mi okaw shape. Mago sana sana yudo tek. Chenro mar loso wuoche ang'e ni nyalo bedo mabor. Samoro nyalo nyiso ni mar mondo mi ng'ato olos wuoche, ang'o madwarore? In materials igolo kanye? Process mag loso wuoche material wanwang'o i town ka. Town ka wan kod duke mwakawe materials kaka Kabalozi, materials mag wuoche duto te yudre kuro. Koro sama wadwaro material to wadhi nyiepo kuro. Sana sana wachako i pien, pien wanwang'o Kabalozi kod soles gi duto. Soles gi duto wanwang'o designs yoyote minyalo dwaro iyudo kuro. Waseneno wuoche rang'iny mopogore opogore. Samoro nyalo nyiso Nyakwarom Gajwang' rang'iny mopogore opogore mag wuoche mintiere godo. Bende nyalo kawo thuolo maromo nade mar loso wuoche ma kamago? E tijwa ni mondo mi ng'ato oyawe to dware neno ng'ama osomo tij wuoche bong'eyo tij wuoche. Kosomo tij wuoche bong'eyo to yawe yot. Kiyawe tibiro nwang'o ka mondo mi idhi kode mbele yot nikech ing'eyo gimitimo. Kit wuoche kaka koro officials ma wan go kar kae Nitie designs mopogore opogore. Nitie design mopogore opogore, waloso black design tofauti tofauti, waloso brown design tofauti tofauti, alafu nitiere unique color moko bende ma samoro waketo ga sama wanwang'o pien. Tich ka tich nyaka bed gi ber gi achiedh nade mage. Wachak ana ber moseneno e kit tich mitimo. E ber masenwang'o e kit tich matimo en nu enie tich mosepidha chakre awuog ojana bakend to koro sani anyalo jivunia tich matiyoni nikech opuonjona nyithindo. To gin achiedh nade mage moseneno e kit tich mitimo? Achiedh nade to ok kosre, nitie yudre achiel achiel e wuoth ka samoro watiyo tich wadhiyo to gibende ginitie. Koro masani sana sana sani ma wa face ahinya gin kaka bech material moidho. Sani bech material oidho, koro mago e sani achiedh nade ma wakale nikech sama giidho to inwang'o ka iidho bende bech wuoche tinwang'o ka kanyo chandruok nitie. Bende ang'e ni tiegruok en achiel kuom okenge ma bende samoro itimo. Inyalo mana nyiso ni tiegruok kitimo, inyalo mana leronwa mathoth. Bende itime, jok misetimonegi tiegruok gin kaka jomage? Tiegruok wachiwo kendo ka wanwang'o nyathi moro ma samoro nikod dwaro mondo mi ong'e tij wuoche, to wapuonje bong'e. Wapuonje wachake e twang'o pien, bong'e twang'o designs mopogore opogore, to alafu obiro dhiyo e ywa wuoche. Bo ng'e ywaye to alafu oketie sole. Koro kaka nitiere jok ma osekadho e lwetwa ma bende osewuok kabu moko nitiere moseyawo tijegi. Sani gitiyo, moko bende ondik kuonde mopogore opogore nitie. Bende tich ka tich nyaka bed gi piem kaka nitiere. Akia ni buore Nairobi ka kama bende iuse kaendi piem chalo nade? Ma Nyasaye opangoni mondo mi iyud tiyudo ayuda. Ma Nyasaye opangoni mondo mi inwang' odiochieng' tiyudo ayuda. But ka isenaso customer, kaka ing'e ni asenaso customer kuom higni mang'eny go, to alafu then ging'eyo quality ma bende waloso kaka e. Koro inwang'o ka odiochieng' sama iyawo tiji bichopo odhiambo to ok inyal koso gimidok go e ot. Nikech isenaso customer kod tich maler. Koro sana sana customer moseng'e tiji tinwang'o ka tich maler ne ema gidwaro, koro nyaka gibi abiya. Bende nitiere ga pogruok e kind pien gi lexin, koso in diwach nang'o? Wuoche ma bende waneno kiloso ka, akia ni gin mag pien koso gin mag lexin? Pogruok nitie malach e kind pien kod rexin. Pien ibiro nwang'o ka inwang'o pien ma maber to nyalo tero customer kata mana higni 3 kata 4. To rexin en wor ma customer ko imi muda to biro wuothogo dweche moko 3 4 to en gima osetiyo onge. Koro emomiyo inwang'o ka mondo mi maintain customer to en ni loso quality ma customer nyalo budhogo. Owira, kotenore kod pien ma bende iloso, inyalo mana nyiso nyakwar Ramogi Ajwang' ni pien ma bende iloso, iloso gi kae wuoch te chakre loso, uso, koso nade? Kila kitu waloso ka, chakre nyiewo pien, yani wachake achaka ichore, bu walos kila kitu kaka e. Koro koka twang'o pien mamalo to an ga kod machine aketo ga e duka osiepna moro River Road ka. Koro sama aseng'ade design madwaro tadhi riwe kanyo tatwang'e kod charan taduoke kendo waywaye aywaya ka. Bende lose matin kotenore kod sandals muloso, nikech aneno ka nitiere sandals mag joma chuo kanyakla kod mago mag joma mine. Beads ugolo kanye? Mag chuo auso siling 900 nyaka 1000. Kanye marenji. Gin agina bei achiel kod mag mine. Beads wanyiewo e town ka, River Road ka nitiere duka mar nyiewo beads, kidhi Kariako nitiere duka mar nyiewo beads, to alafu nitiere nyiri matwang'o gi. Matwang'o beads go e pien, gitwang'e e pien, ka gisetwang'e to gikele. Koro ka gisekele to watimo wariwo, watimo joints ka, wariwo gi ka, to alafu wang'awe ang'awa ka to wauso gi. Gima nyakwar Ramogi Ajwang' gino winjo en nengo mago mag wuoche mopogore opogore ma bende iloso. Diwach nang'o kotenore kod nengo? Mag nyithindo mag skul gi, wan kod sizes mopogore opogore. Inwang'o ka sizes nitie matindo kochakre namba 25, mano tin kabisa, mano nyathi madonjo e PP1, PP2. Kanyo wauso 1300. To alafu nitiere madiere kochakre namba kata 13 matindo nyaka namba 3. Kanyo wauso 1500. Alafu numbers madongo kaka namba 5, 6 7 8 kidhi nyaka 10 kanyo wauso 1700. Alafu officials ma wan go wan kod bei achiel, designs mopogore opogore wauso siling 2000. Sandals to wauso siling 900 nyaka 1000. Owira, lakini mbui bende uyudoriwe? Mbui gi sani pod waongego. Makoro nyiso ni e kinde ma bende koro isenyiso nyakwar Mgajwang' bei mano mag nengo mopogore opogore, kara giyudi nade? Ginyalo mana nwang'a e namba mar sim go sani. Namba mar sim mara en 0725 26 35 72. Mano e namba mara mar sim. Ka gigochona to ginwang'a anwang'a, ama ginyalo biro BS, Kenya Bus machon, kuma gache donjo go kanyo, entrance mar gache, gate ma gache donjo go BS no, kanyo ema antie kendo kanyo ema yudra. Kichopo kanyo tibiro penjo apenja fundi Owira tiyuda ayuda. Okinyi ma kawuono nyikwa Ramogi Ajwang' mathoth neno chenro mar pok opogore. Niwacho ni ichiwo tiegruok. Tiegruok ichiwo, ichiwe nono koso ichiwe gi pesa? Atiego kod pesa, to pesa ok en pesa moro malich ahinya, en matin. Gimomiyo wachajo pesa no nikech ing'e no piny masani bende ka ikawo japuonjre ni puonjo kaka obiro dok e ot, kaka onyalo chamo lunch bende, nyaka imiye gimo matin, eka onyalo bedo kod interest bende mar ng'eyo tich. Dibed ni wuoche gi giuso ne mana jok mantiere Nairobi koso jok mantiere kata mana oko, wawach kaka counties magwa ma Kaluo bende nyalo yudo wuoche gigi? Kata mana joma ni oko nyalo yudo wuoche. Anyalo loso kodgi sim, to sama loso kodgi sim no to inyalo ornigi. Sana sana nitie kata customers na moko mane ninwang' ka nene gin Nairobi ka chon to nene giwuok Nairobi, kaka sani nitiere moko manowuok Nairobi ka odhi Mombasa, alafu Kisumu bende kod Eldoret. Koro inyalo nwang' ka giseng'eyo quality mara ni to gigonaga sim. Sama gigona simu no to gioro pesa. Ka giseoro pesa ta apack gigo to aoro negi mtoka ma ginyisa mondo mi aketnigie. Koro mano ajatimo sana sana. Wach machielo Wira ma bende napok walose en kinde manichako tiji in iwuon, nikech motelo niwacho ni ne ondiki tich, sani kichako tiji in iwuon, akia ni capital nigolo kanye? E capital kaka ne nachako ohala kinde mane an ka balozi, nitiere sacco mane wadonje miluongo ni Wanangozi. En sacco mar Wanangozi, nochake kaka mar jowuoche. Ne en maono manene balozi mane en go mondo mi funde mag wuoch odonj, ochak odonj kanyo. To but sani to panuka mokata jok mok funde bende mok funde mag wuoch bende donjo adonja. Koro kanyo ema ne nachako savings matin tin kane pod an ka balozi. Kok ang'e kata ni nabi kae to nachako achaka matin tin. Kindeno ne wasevo siling 300 300 i dwe ka dwe. Koro kanyo ema ne nachake. Bu ne nasevo matin tin. Koro kane nochopo kinde mane abiro ka to neno nwang' ka koro pesa na nong'eny, anyalo kawo loan. Koro nakawo loan koro mar siling 3,050 ema ne nabiro go ka. Nikech kae kane nabire tidwaro goodwill, tidwaro nyaka rent. Koro ema ne nabiro go ka. Mano penjo manyalo mana penje kinde thuolo mar higni 5 mabiro kaka Owira jal mosebedo kaloso wuoche buore Nairobi, inenori kanye? Ok anyal ng'eyo gima biro timore higni 5 mabiro, but agombo nu ka Nyasaye nyalo miya ngima to obi obed kata nu bang' higni moko kata mana 6, obed nu koro anyalo yawo kama kata maduong' mohingo ka, ama kata anyalo bet kod aina gi 2 kata mana 3. Jal mantiere gi pok kata mana talanta moro amora, obed rawera, obed kata mana japuonjre, ding'ise nang'o okinyi ma kawuono? Ote manyalo nyiso nyithindwa matindo sani en nu mondo mi ine maber kiny, nyaka ichake mana kod sani. Ojande ma sani gihero gik ma matimre piyo piyo sano sano, ok ginega gik ma kiny. Kata kikawe ni inyalo puonje tich, tibiro nwang'o tich no mondo mi ong'e maber tame, nikech odwaro ong'iyo mana masani. Koro anyalo wacho ni ojande man kod lekno gima ber minyalo neno kiny en ni nyaka ichak sani. Koro kapo nu inyalo kata na yudo kama inyalo puonjri e tich, ma samoro ok ochuno ni nyaka bed mana mar wuoche, in kod mihero e chunyi ni inyalo puonjri, make matek mondo mi ing'e maber kendo maler. Ler mar gimoro no biro miyi chiemo ka nikos gima inyalo chamo. Sama iseng'e gimo maber. To jok mayiero tich, wach mane ma dinyisgi? Jok mayiero tich anyalo wacho nu, jok manyalo yiero tich nu, tich en mana kaka ikete. Tich en kaka ikete, inyalo nwang' kata kaka tij wuor ne dhano chayo chon. To an kata kanyisi tij wuor, gik masetimo kode, gin gik madongo. Koro anyalo wacho nu jok mayiero tich ni tich en mana kaka ikete. Kiketo nu tiji no iduoko standard mare piny, tibiro nwang'o ka samoro ok onyal pidhi yo makare, tinyalo wacho nu inyalo chayo tich mitiyo no. Koro anyalo jiwo oganda mayiero tich nu kik iyier tich. Puonjri tiji tikete standard maber ma onyalo rito ngimani. Process ng'enyne watimo ka. Process ng'enyne watimo ka inwang' ka wawuok to wadhi duka. To wanyiewo materials madwarre. Anyalo chako kodi kata mana kaka kwawuok ka to wadhi ka balozi wadhi nyiewo pien to wakelo pien onyanya sheet maduong' mibiro nwang' ka samoro golo wuoche kata mana pe 7 pe 8. Koro kibiro ka to ibiro nwang'o ka wang'ade. Wabiro ng'ade wan kod patterns ka mopogore opogore. Magi gin piende moseng'ad. Moseng'ad riwo gi modong'. Wabiro ng'ado wabiro riwo gi to wariwo gi tiketo nigi lining to wadhi to watwang'o gi. Mae en design, en design magolo wuoche ni. En design magolo wuoche ni. Patterns bende machoro back to school bende wan go ka. Patterns machoro back to school inwang' kaka koro gin mage. Gin numbers mopogore opogore. Numbers mopogore opogore. Gin ema gichoro back to school. Patterns gi inwang' ka koro mane miluongo nu designer. Bora ni wan waneno kata wor moro e tiendi tibiro nwang'o ka bora ni wasenene to wanyalo golo design no bwalos. Koro gin gik mwang'ado wawegi. Gin gik mwang'ado wawegi kod boards. Wabiro kod designs mopogore opogore. Inwang' ka every year nyaka walok design. Mondo mi i attract customers moko mondo mi kendo chak oduogo nyiewi. Lose kotenore kod designs nikech motelo bende wacho kanyo ni in mibiro gi designs mopogore opogore, igolo gi kanye? Design sana sana wanyalo neno gi wuoche ma owuok oko gi kaka inwang'o ka nitie wuoche aina mawuok China mag plastic gi. Koro inyalo nwang'o ka designs wagolo kuonde aina go. Moko bende wanyalo golo e Facebook, moko bende wanyalo golo e piche mopogore opogore. Bora ni waneno go ng'ato. Mawira nyiso ni ng'ato ponono ni nitiere gi design mare en owuon, onyalo kelonu mulosne. Ng'ato ka nigi design mare ma chunye dwaro to onyalo kelo mondo mi walosne. Owira, customers magi gin ng'a? Customers maga gin agina jok masenaso. Jok masenaso koro inwang'o giduogo. Kata mana sani king'iyo oko kacha tibiro nwang'o ka nitiere achiel ariyo gin customers achiel ariyo ma bende ochung' oko kanyo. Koro ng'enygi tinwang'o ka gin jok ma ong'eyo tijwa mabiro. Alafu inwang'o ka kata customer moro bende ka obiro butiyo ne tich mo maler kabisa to inwang'o ka kendo ogwelo customers moro gichako gibiro go. Koro gima anyalo mede ma bende kwalose en ni kaka wadil kod wadil nyaka kod repair. Repair ka nitiere sole moro ma ng'ato sole orumo nu wuoche mar ng'ato to pien mamalo no pod berne chunye gombo to kelo akela to walosone. Waduoki bao boriere maber bwalos. Kata na kacha king'iyo tibiro nwang'o ka ng'enygi gin moketie soles. Kwadhi nyime gi tieko chenro ma kama, wachni mogik samoro ma bende nokwalose ma nyakwar Mgajwang' geno winjo, debed mane? Wachna mogik, anyalo kwayo jowa, jo oganda mag Luo no kuma antie ka aloso war standard maber. Kochakre i back to school aloso standard maber kabisa kendo aloso quality maber. Koro anyalo rwako oganda duto te mawinja ni mondo mi obi opromote a i bus station ka kuma yudra ka. Kapo ni inyalo biro bus station bilal matin to inyalo gona sim e namba mara ma en 0725 26 35 72. Koro arwako dhano duto ma nyalo neno quality maloso mondo mi obi one otemie. Gibiro ridhika go. Kuom oganda manyalo dwaro mondo mi opuonjre tich, an kod ojande ma asepuonjo tich. Ma kiyie na tanyalo mention gi matin an ng'ato kaka Johannes Nyauri mano wuod Nyakach Nyabondo. Wasepuonje tich ka bo sani en yoro Imara Daima emotiye kendo yawo kare. Wan kod Willis Onyango mano jaoge Nyarang'ala obende ne wan kode kaka wapuonje tich oseng'eyo tich sani en Raila Estate kocha emotiye. Wan kod Ojana Wanga ne pok oyawo kare but nosewuok ka ondike e dala mar Kibera kocha Olympic iluonge ni Omondi Obala. Koro ka ng'ato nitie ma samoro nyalo bedo kod interest mar mondo mi ong'e tij wuoche to onyalo biro ka abro puonje nyaka ong'e kendo standard maber ma ohero ko ng'ama ohore maber abro puonje. Daniel, agoni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok ma bende itimo. Nyakwarom Gajwang' mano Daniel Owira, jal ma bende osebedo kaloso wuoche mane kaunti ma Nairobi chakre higa mar 1998 nyaka sani. Osenyisowa kit pok ma bende otimo ka bende oloso wuoche mago mag joma mine kanyakla kod mago mag joma chuo. Namba ne nosechiwo jogo ek ma bende dwaro tiegruok nosecho kanyo ni nyalo chiwo omenda mathin mano mar mondo mi otiegi. Kwa kamano orituru masani warad kendo e chenro mar pok opogore juma mabiro, chenro mitayo kod an Sharon Ong'awo. Orituru masani. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Jama. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa 500,000. Unahisi aje? Najua ni kama sijaamini. And just like that, you could be our next winner. Keep watching Viusasa by dialing star 487 star 3 hash with as low as 10 shillings. Karada. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye, winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe, singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, Mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa kama siwe. Oh, ni aje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's number one news app. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos. Mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Nyakwara Mogejwang' machiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni Boy Handsome within and without. Boy Handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ng'enya the entertainer. Kaka pile nyakwar Mogenyo wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chak e yie chwo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidi no duong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. dala Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama. Anyawana adhi adhiya kiny wanalimi. Riwri kod Rabala Kwasi, owadgi Rajabu. Tiende koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Nyakwaramogi Ajwang' en dakika 4 tok saa 3 mar okinyi kamoro amora ma intiere ageno ni okinyi mari dhi mbele e yo makare. Akawo thuolo makende mar rwaki e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Mana kaka pile chenro mar mbaka oromo chako kanyo saa 3 mar okinyi nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. To pile ka pile e chenro mar mbaka oromo wabedo kod kidieny ariyo. Mokwongo en chal mar fwambo, mar ariyo en twak e chenro mar mbaka oromo. Okinyi ma kawuono antiere kae okwongo mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo. Mago weche mopogore opogore ma jofwambo magwa luono machiegni e kor gwenge duto ma pacho kae. Weche matimore e sirikal mamalo kaachiel kod weche matimore e counties magwa. Okinyi ma kawuono ka wachako ayanga chal mar fwambo, adwa ni wachak kod romo mopogore opogore ma odiochieng' ma kawuono biro bedo katimore mano e od bura mamalo. Odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' kata odiochieng' ma kawuono, mano kamiti mochung' ne wechego mag tudruok kata wechego mag arita, ok weche mag tudruok, weche mag arita mano e od bura mamalo. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giromo kod jatend migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae Kithure Kindiki. Ka bende nitiere weche mopogore opogore ma bende gibiro bedo ka ginono e romo margi mar okinyi ma kawuono. Ka romo ma kamano biro bedo kar saa 6:30 mano mar odiochieng'. Achiel kuom gigo ma bende gibiro bedo ka gitwake e kinde ma jatend migawo mar arita biro bedo ka chopo e nyim kamitino, gibiro bedo ka gitwak e wi okang' ma bende piny Kenya okawo mar mondo mi gior obila maderom 1000 odhi e pinyno mar Haiti. Mano achiel kuom weche ma kamitino biro bedo ka nono odiochieng' ma kawuono. Wach machielo ma bende gibiro bedo ka ginono odiochieng' ma kawuono en wach mar choro e lemo mag tije obila mopogore opogore. Wach machielo ma gibiro bedo ka ginono odiochieng' ma kawuono en mano kotudore kod mano bill mano ma ochung' ne wechego mag obila kata mano bill miluongo kanyo kod dho ngere ni Submission on National Government Coordination Amendment Bill mano mar higa mar 2023. Ka wach mogik ma bende kamitino mochung' ne wechego mag arita biro bedo ka twake odiochieng' ma kawuono en kotudore kod ji ariyo ma bende olal apoya nono. Ka bende jaod bura mano mochung' ne gwengego mago mag bura mano kar chung' od bura ma bura mano jaod bura ma bura mano moluor Yakub Adan Kuno. En ema koro dwaro ni kamitino onon ane wach mar ji ariyo ma bende nolal apoya nono. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono e kinde ma jatend migawo mar arita mano Kithure Kindiki biro bedo ka chopo e nyim kamiti ma kamano. Entiere kod weche 4 ma bende obiro bedo koduoko kata obiro bedo kolero e nyim kamiti ma kamano. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluono odiochieng' ma kawuono mineno ka nyakwar Ramogi Ajwang' ma en jatend migawo mochung' ne alwora e pacho kae Soipan Tuya. Odiochieng' ma kawuono jatend migawo mar alwora Soipan Tuya biro bedo ka loso ahinya ahinya kotudore kod lokruoge mano timo odiochieng' manyoro kod jatend piny Kenya mano William Ruto mano e migawo mano e bad migawo ma bende ochung' ne bunge e pacho kae. Ka bende odiochieng' ma kawuono Soipan Tuya biro bedo ka loso e wi wach chike mager ma koro sani koro oketne askeche mag bunge. Obiro bedo koloso e apisego mag Kenya Forest Services mayudore e apayano ma Kiambu mano buore Nairobi kae. Ka bende obiro bed kotene kanyo kod jagoro mongirore mano mar migawo mochung' ne bunge gi Tonga Mugambi kaachiel kod Chief Conservator mochung' ne wechego mag bunge mano Alex Lemakoko. Mago duto e joma biro teno jatend migawo mochung' ne wechego mag alwora e kinde ma bende en bende obiro golo duonde ahinya ahinya kotudore kod chike ma koro idwa ketne askeche mochung' ne bunge. Par ni odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto nogolo chik mar mondo mi ochung e tich apisas 23 mago mochung' ne bunge pacho kae. Ka bende owacho ni gisebedo ka gikawo asoya ahinya ahinya asoya ma kamano gikawo to ka gisekawo asoya to ginyayo kethruok mag bunge. Mano emomiyo nyaka sani koro idwa red chike moketne apisas mag bunge e pacho kae. Par ni mago duto notimore odiochieng' manyoro e kinde ma bende jatend piny Kenya William Ruto ne oyuoro e nyasi mar sidho kondo apisas mosebedo ka yudo tiegruok e yo makare mar mondo mi gibed kod lony mar arieya e rito bunge e pacho kae. Ka bende nyaka sani wang'eyo ni mano en chenro makare ahinya kaluwore ni ponono nitiere jal maketho alwora onego bed ni ikawone okang' mager. Ka wadhi mbele, wach ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono, nyakwar Ramogi Ajwang' wang'eyo ni e higani mar 2023 nitiere penj adek madongo ma bende ibiro bed ka itimo e pacho kae. Mano kochakore penjno mar KCPE, wantiere kod penjno mar KPSEA kaachiel kod penj mar KCSE. Nyaka sani duol mochung' ne penj e pacho kae mano NEC ogolo ayanga mano timetable ma bende ibiro bed ka itiyo godo ahinya ahinya ne jopuonjre mabiro bedo ka timo penj margi mag KPSEA. Penj ma kamago biro bedo ka chakore ayanga chieng' tarik 30 mano mar dwe mar 10 mana ma higani. Pile ka pile wang'e ni ka penj timore to jopuonjre chako kod gino miluongo kanyo kod dho ngere ni rehearsals. Rehearsals biro bedo ka timore chieng' tich abich tarik 27 mano mar dwe mar 10 higani. Kaeto chieng' wuok tich tarik 30 dwe mar 10 mano ma higani. Jopuonjre matimo penj mar KPSEA. KPSEA wang'e ni en penjno ma bende itimo kod jopuonjre manitiere e grade 6 ka giikore mar dhi e grade 7 mano mar somo e junior secondary school kata skunde mag sekondar madundo. Chieng' tarik 30 dwe mar 10 mano odiochieng' mokwongo mar penjno. Nitiere penj ma bende gibiro timo kanyo, gibiro timo penj ariyo ka bende gibiro chako kod penjno mar kwano. Kaachiel kod mano kwano, nitiere kanyo kwano mano ma ondik kanyo ni large prints, nitiere kanyo kod kwano ma bende itimo mar braille, mano mar jogo mantiere kod ng'ol mar neno. Kaluwore kod timetable ma bende NEC ogolo, nitiere seche ma bende oket ne penj ka penj. Kaluwore kod NEC, penj duto biro chako e wang' sa kendo onge ng'ata ng'ata mibiro med thuolo e kinde ma penj ma kamano timore. Matiende ni ka penj orumo, ka sa oserumo, to penj ma kamano biro bedo ka rumo. Chieng' mokwongo gibiro bedo ka gitimo penjno mar kwano kaachiel kod mano mar English. Chieng' mar ariyo, mano tarik 31 dwe mar 10 mano ma higani, jopuonjrego matimo KPSEA biro timo penjno gokinyi gibiro bedo ka gitimo penjno mar Integrated Science. Kaeto bang'e kar saa 5 mar onyango gibiro bedo ka gitimo penjno mar Kiswahili. Kama bang'e odiochieng' mar 3 ma penjgo duto biro bedo ka rumo mago penj mag KPSEA, gibiro bedo ka gitimo penjno mar Creative Arts kaachiel kod Social Studies. Ka bende ondik kanyo seche mopogore opogore ma jopuonjrego biro bedo ka timo penj ma kamago. Omiyo ka in gi japuonjre maikore mar timo penjno mar KPSEA, ng'e ni nyaka sani duol mochung' ne penj e pacho kae mano NEC osegolo ayanga mano timetable ma bende gibiro bedo ka gitiyo godo ahinya ahinya to e odiochienge 3 mag timo penj ma kamago. Ka wadhi mbele, wach machielo ma bende waluono odiochieng' ma kawuono, nyakwar Ramogi Ajwang' mineno kae magi gin rech, to kinde duto wang'eyo ni rech wuok e nam Lolwe ahinya ahinya to e counties manitiere alwora mar nam Lolwe. Mano emomiyo nyaka sani jolupo matiyo kod nam Lolwe ahinya ahinya to e county ma Homa Bay nyaka sani koro gidwaro ni winjruok oketi mar mondo mi oket chike machal mago matayo chenro mag lupo e pinjego manitiere Afrika ma Ugwe, mano moriwo piny Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania. Ka giwacho ni ponono koket chike machalre magayo kaka ilupo e nam Lolwe e pinje adekgo, mano piny Kenya, Uganda kod Tanzania, ponono mano nyalo konyo e duoko piny kata e tieko sanda ma kinde duto jolupo wacho ni isando gi godo ahinya ahinya ka gidhi lupo. To sand ma kamae jolupo ma piny Kenya thoro yudo kowuok kuom obila mawuok e piny Libamba, obed pinyno mar Uganda kata pinyno mar Tanzania. Mano emomiyo nyaka sani koro gijiwo kata gichwalo duondgi mar mondo mi oket chike machal manyalo gayo jolupo te matiyo kod nam Lolwe, obed e piny Kenya, piny Uganda kata piny Tanzania. Mane wach ma bende jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono Ali Abich biro bedo kaluonwa machiegni. Ka wadhi mana mbele mapiyo piyo, nyakwar Ramogi Ajwang' e kaunti ma Migori, wach ma bende jafwambo marwa e kaunti ma Migori luonwa machiegni, wanyalo wacho ni en wach malit ahinya, en wach mamako chuny. Kaluwore ni nitiere chi liel moro ma nyaka sani omanyo ratiro, kaluwore ni nitiere jokuo dhok moko mawuok Kuria ma nyaka sani ne omonje mochiele gi magina, ma nyaka sani entiere kod hinyruok mano mar magina. Nyaka sani koro miyono manyo ratiro, kaluwore ni en wach malit ahinya kapo nono nokwal dhoge kaeto bang'e to weyo kod hinyruok. Mano emomiyo jafwambo marwa e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono biro bedo kaluwo ndache mar mondo mi omanyane kata omenyane ni en yo mane makare ma miyo makamano ma bende en chi liel nyalo yudo godo ratiro mare e yo makare tok maundu makamano. Ka wadhi mbele mana mapiyo piyo, nyakwar Ramogi Ajwang' wach ma bende jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa biro bedo kaluonwa machiegni odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono nitiere romo mano mar 38 mano mar mondik kanyo kod dho ngere ni Inside Tomorrow's Insurance. Mano en romo mar 38 mitimo higa ka higa, mano mar jogo manitiere e sekta no mar okumba. Ka bende nyaka sani jago ma bende ochung' ne wechego mag okumba, mano Insurance Institute of Kenya Annual Conference kata director mano mar Insurance Institute of Kenya, mano Alice Njoroge biro bedo kaloso e kinde romo makamano mar mondo mi gijiw jopiny ponono bed kod okumba mopogore opogore manyalo konyogi e bero ngimagi. Nyakwar Ramogi Ajwang', adwa ni watiek kod wach matimore e kaunti ma Siaya ma bende waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono. E kaunti ma Siaya gino ma bende waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono en ni gavana e kaunti ma Siaya mano James Orengo odiochieng' ma kawuono biro bedo kosidho ayanga gino miluongo kanyo ni Siaya County Physical and Land Use Development Plan, mano chenro makare mar tiyo kod lowo e kaunti ma Siaya. Mane wach ma bende gavana e kaunti ma Siaya James Orengo biro bedo kasidho odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang', weche to pod thoth. Nitiere weche mopogore opogore ma podi waluonu e kor gwenge ma pacho kae. Moko kuomgi aseliekoni matin e chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono. To kaka pile, jofwambo magwa ogoyo tach e kor gwenge mopogore opogore mar mondo mi e seche ma wach tuch to iyude achiel kachiel e sama otuche maonge lewo moro amora. Gikanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo kinyi ma kawuono. Kata kamano, mana kaka asenyisi ni mbaka oromo pile ka pile, wantiere kod kidieny ariyo. Tok chal mar fwambo to bedo kod mbaka e chenro mar mbaka oromo. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani. Tok yueyo makaw sani, nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo kod twak e chenro mar mbaka oromo. Kik idhi mabor. Jipange na View sasa oduogi ber mathoth. Yud thuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e View sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, 500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar 3 million. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Di *487*3# yier kama ondiki ni Jipange na View sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti e thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na View sasa. Jipange na View sasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070 976 7 0 0 0. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Aluoko kombe for one year to pesa manaluoko ichula taluoko kombegi asevo anyiewogo mashinde mag luoko kombe okaya kendo. Ng'ato be nyalo koni niya, amiyi nus pesa, kelna mwandu, koro pesa modong' abiro chuli. Koro kanyo be bedo ga matek. Yidhigi nachako kendo na kanabiro ka nayudo ka dawa ni loko. To nagombo ni ka in gi yie kare inyalo yudo mang'eny moloyo kiware mek jomoko. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tichne en thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, Ken- thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wawacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Not recommended for persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Wakelo ni mok kuon mar Joymax Maize ma en gino makare ka imedo e chiembi mapile. Mok kuon marwa ok ni kod ndhadhu kende, to en kod madini mathoth mabeyo ne ngimani. Olose kod bando mabeyo ma oyier kendo oregi e yo makare. Joymax Maize Meal iuso e nengo moyweyo ne ji duto madwaro dak e ngima makare. Kata ka idwaro medo teko mar dendi kata rito roteke mag dendi, yiero makare en Joymax Maize Meal. Teme kawuono mondo iwinj ber mar dak e ngima makare. Oyudore pacho kae mangima e duka kata supermarket mantie machiegni kodi. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father and in their quest to find their mother in another town, they find love. An ahere ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viewsasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Hii mwili kubwa kubwa inatuletea sida. Munatuita majina kama kiongozi, chairman, basenga, na kwa mfuko hakuna kitu. Tukikuja Harambee, please do not request for money based on our body size. Wengine wetu ni poor eating habit, mara laxity kwa gym, wengine pia ni genes tu, genes tu ya familia. Kama nyinyi ni wakubwa, ni wakubwa tu. So please do not ask for money based on the body size. Simple. Dial star 811 star 281 hash to get Maduong. Wayawre nyaka Ramogi Jwang' kendo machiegni okinyi ma kawuono odiochieng' maber kendo wacho ni wachopo kar ka mondo mi watwag kodi kotenore kod wechego machiegni kod dhood chunyi ma iye okinyi ma kawuono wadwa twak kae kotenore kod wechego mago mag limbe mar jatend piny Kenya William Ruto kaachiel koda ka sirkal mano mane otim kacha e gwenge ma Kaluo manokawo ndalo ang'wen mago mag chenro mag dongruok mopogore opogore kata kopogore gi weche mag dongruok limbe siasa kaachiel koda ka moko bende manotimore e kinde limbe ma kamano wadani warangi en odiochieng' ma kawuono ne gin ber mopogore opogore limbe manochak e kaunti ma Kisumu odhi e kaunti ma Siaya kaeto bang'e ochomo kaunti ma Homa Bay Odhi e kaunti ma Migori kaeto bang' chako duogo e kaunti ma Kisumu kama noyawe meli mano mar MV Uhuru 2 kama bende nwawinjo weche mopogore opogore kamienjo e kinde wuoth kata limbe machalo kamano. Gik mathoth osebedo katimore, mago bende waneno kacha ka notimo nyasi no mano mar duoko erokamano kata mano mar Thanksgiving mano e kinde mano e kar chung' od burano ma Gem kama nowinjo kacha weche mag siasa bende kamienjo ka gi ka. E kindego bende kane jatend piny Kenya ne timo limbe mare e gwenge ma Kaluo, ne nitiere nyasi mar iko wuon spika mano ma e kaunti ma Kisumu Elisha Jack Oraro ma bende otimore kacha e kaunti ma Kisumu. Jotelo mopogore opogore bende nigi paro mago ma opogore opogore e wi weche mag limbe mag jatend piny Kenya mag e gwenge kata counties wa ma Kaluo. Ne gin chenro mag dongruoge manochak kacha e kaunti ma Kisumu, mano manotim e county, sub county ma Nyando, ne nitiere manotimre county e sub county mano ma Kisumu Central, mano moko bende mane otim e gwenge mamoko mano moting'o nyaka mago mag yawo chenro mag dongruok. Okinyi ma kawuono antiere kae kod yawuot Luo ma bende okinyi ma kawuono dabedo kae ka watwak godo achiel kachiel mar weche gi ging'eyo kendo ging'eyo matut weche mag siasa mantiere kar kae. Achiel kuomgi osebedo jasiasa, awacho ni giduto gin gi lai mar siasa. Achiel janon siasa okinyi ma kawuono, kaka machielo en seneta machon e kaunti ma Kisumu mano Fred Outa. Wantie ka kod Tom Nduku, janon weche mag siasa. Wada range ane okinyi ma kawuono. En to neno e yo machalo nade limbe mar jatend piny Kenya, limbe koda ka siasa mano neno kar kacha. Arwako okinyi ma kawuono machiegni ure chenro okinyi ma kawuono. Achaka achaka giwinjo ni weekend to chako na nobedo nade. Kawuono wachopo chieng' tich ang'wen kendo wadhi thuolo mondo mi umose oganda achiel kachiel. Achako kodi Tom Nduku kaeto bang'e wadhi ir Mheshimiwa Fred Outa mondo mi wawinj ane ni juma ochako nade, to limbe mar jatend piny Kenya mokwongo awiye awiye ni kawe yo machalo nade machiegni to. Ing'e onego ichak jatelo nikech Ada tieko gin mancha gin gi wendo. Ada tieko kode nikech koro gin e weg welo. Wan to ing'e ni nyocha waneno nikech ing'e ni pile pile ka wendo biro dalau to kin iluongo wendo to in ng'ama tin e dala tiluongo jodongo makonyi budho welo to kiluongo wendo to in e wuon wendo to in e jabudh wendo ting'e ni koro igolo jomoko oko. Koro wan nyocha wan nyocha waneno wendo kaka wendo kendo nwawacho ni wendo orwak kaka wendo. Koro wan gik mang'eny nyowarito neno. Koro ang'e ni kaka twak dhi nyime abende abiro nyisie kaka bende wagajore bwaneno gi. Waneno limbe no whether ne en limbe mane en go cause moro kose ne en na limbe ma for politics. Ing'e nitie limbe mar siasa to gi limbe mochan mar dhi romo goganda ma oganda nyalo kelo gik ma giseyudo, gik mabeyo, gik ma gidwaro. Manyalo bedo ni moko ne nigi paro mopogore kane otimore kata kane ok otimore. Emomiyo iwinjo kawacho limbe maber kata kikelo wendo kin ng'ama jaluo adier kikelo wendo to chon niluongo joma konyi budho wendo. Aya, erokamano. Mak paro ni kanyo man Tom Nduku janon weche siasa wan kod okinyi ma kawuono. Arwaki machiegni Fred Outa. Un koro un ema ne un weg welo. Mano rwako welo. Arwaki ni machiegni. Limbe obedo yo machalo mana mapiyo e wiye kanyo kaeto bang'e wadonjo e kuku mari. Erokamano kuom odiochieng' ma kawuono ma kar kende. Kendo adwa nang'isi osiepna Tom ma jasiasa wadwa ne en wuoyi motegno kendo oseyware e ng'wech mwadhigo Kanan ni en ni chopo podi to wendo manyocha olimowa wadhi maber kendo adwa nakaw thuolo ni mondo agone ogandawa ma jonagi mawuok e counties ang'wen kuom miyowa sironyo maber ka girwako welo mano wuotho kod president marwa kokelonwa dongruok. Omiyo welo nobudhi en Tom ne nok aneno to oganda noyuoro mapok an pod boga nyaka sani manyisowa ni ne gihero ker marwa mar abich Daktari William Samoei Ruto. Omiyo akawo thuolo agonegi erokamano coordinators wa te mawuok e counties ang'wen go. Wadhiuru mana mbele kaka wadhino. Erokamano ahinya koro Ramogi Jwang'. Mana kama wachake kar kanyo nitiere paro mopogore opogore mantie ka. Ang' wayudgi kata e kinde mabiro mondo mi ang' wayud ni thuolo mano mar neno ni kama gintiere kanyo to gin nade to jotelo osebedo ka wacho e wigi. Mana ng'e ni wach machielo mang' biro kar ka to kata kamano ang' ami Fred Outa thuolo mondo mi okonwa ber mane jatend piny Kenya okelo kaluo ne gin mage to siasa mane waneno ne gin mage. Mokwongo e sub county ma iwuoke ma Nyando nitie gik mathoth kacha mane nitiere waranga ne mano chenro mane oyaw kacha Kabonyo kendo ne en mor ahinya mar oganda mar chopo kar kacha to ng'ur pod nitiere ka gi ka ni gin ang'o gini ber mage ma jatend piny Kenya nokelo minyalo ne e kinde ma gintiere sani. Mana kuom ranyisi isego erokamano ne jatend piny Kenya kuom chopo kar kanyo kendo mar yawo chenro gi duto mag dongruoge to jopiny bende ne giwinjo adieri ni dongruok ochoponwa kokalo e limbe manotim ndalo 4 mano kochako juma mokalo mano rumo chieng' wuok tich. Erokamano. Jopiny mor. Kwawacho jopiny in bende in onagi mor. Tom ni onagi mor, an amor. Nikech kichako wuoth ichako gi ndama achiel. Nyaka nyocha ker marwa Daktari William Ruto donje telo. Mae e ondamo mokwongo mar budget mare. Tineno kaka budget mare mokwongo ni ema olimo godo jonagi kochiwo dongruok mopogore opogore e county wa mantiere Kaluo. Moloyo sana an mawuok e Kisumu County. Ineno koyawo kama idhi kete institute mar rech maduong' mabiro muonyo bilion 4 kotieke. Phase 1 dhi kawo bilion 1.8 mabiro rumo bang' higa achiel kochakore chieng' manotimo ang'o manoyawe. Madhi kelo dongruok e gweng' kanyo ne ok jo Kabonyo Kanyagwal dalawa kama ae to ne Kisumu County to gi Kenya mangima. Nikech en e kama koro idhi pidhie nyithi rech mwaluongo ni fingerlings ka. To kendo capacity mare biro romo milion 7 higa ka higa ka ipogo rech ne alwora mar nam mar Lolwe. Omiyo odhi yawo ne jo pith mawa mag rech. Ondamo mar ariyo makoro ok ginyal yudo lal. Nikech ineno kaka i nam ma sani gilupe nitiere gi weche mang'eny e iye samoro pige mwagomo lil chando ecosystem mar rech e nam. To samoro bende iyudo ka duodruok mar yweche e nam, jomoko tiyo gogo matindo, moko madongo, miyo samoro rech nyalo dok chien. Magi gigo te masani koro idhi puonji kowuok Kabonyo Kanyagwal ne county was 4 to kod Kenya mangima. Omiyo en ber mana aseneno nikech Kabonyo Kanyagwal ni ng'e stoche. Osekawo higni 40 en sigana. Kendo presidents go te sa ka sa ma gibiro to ne giwacho ni wang' ni Kabonyo Kanyagwal itimo ang'o? Ok en lowo masani. En lowo manogol gi ganyuola ga gi kwerega nikech kanyo emonyuola. Eka 450. To noweye thenge ni kanyo inyalo kete weche mag rech gi mag dongruok. To nyaka higni 40 go en aena wach. Omiyo ma nye en ilo maduong'. En e president mokwongo e Kenya mangima modonjo e dalawa mokelo project makoro jowa oriwo gi lwetgi. Mama nyalo bedo ni en ranyisi ni tiyo kata un riwru kod sirkal emomiyo dongruok ma kama obiro. Bende kama nitie oparo ni kade bed ni ok iriwri kod sirkal, bende opare kata bang' higni 40 miwachogo? Kabonyo ni e chuny nam kocha. En ei chuodho sana. Tiyo machiegni gi William Ruto sani en achiel kuom gigo manyalo miyo okele kata okele tim. An awacho ni tiyo kode. To maduong' moloyo ing'eyo ni migawo moro manyicho miya ma pod ong'ikni cha. Ma waluongo ni CS cha. Migawo mane rais opodona kaka jalup minister. Jatend migawo. En an e migawo mar mining. To kod blue economy. Blue economy ema oting'o weche mag rech gi maritime affairs kuma nyi yawe meli ka. Koro gik manye timo kaluo kono moriwo nam go te. Mano en migawo mantiere. Omiyo kane omiya migawo no ang'eyo gi chandruok mawuok kono. Emomiyo awacho ni kama wantiere iluongo ni executive. Rais nyalo mana ng'eyo gik matimore e bwo nam ma kaluo ka in machiegni. Mana kaka koro wan ka ji adek gi jowa mantiere sa. Ng'ini kama wabete e mesa ni jomoko ok nyal ng'eyo ndang'o dhi mbele ka. Thum wero ng'ama nitie. Ang' waduogo mondo orang kar kanyo. Nitie gima jatend piny Kenya bende ne omulo. Jalup jatend piny Kenya osebedo ka loso e wiye. Jogo mane ok osiro sirkal, ok onego bed ni yudo mwandu gi mag sirkal to koro ero riwruok gi sirkal waneno ka koro gik machalo kaka matimore Kabonyo Kanyagwal timore limbe jatend piny Kenya timore ok en dichiel ok en diriyo igen ni pod odhi duogo gin gik mage mapod nitiere kanyo aduogo mondo mi ang' warange Tom duogo kama intiere jadak e kaunti ma Siaya Siaya e dala Siaya kacha otimo limbe Kisumu be an gi diriyo Kisumu kacha be nigi lowo ineno kanyo kaka gintiere chenro mano oter kaluo e kind lime mar ndalo ang'wen mar jatend piny Kenya e gwengewa ma kaluo inyalo wacho ang'o dongruok koso siasa manitie kar kanye nitie kama inyalo pogi koso ne gin kumoro achiel Ing'eyo senator kendo bedo MP ma Nyando for a long time. Higa 10. Mama no bende noromo retire go e politics. Ka en ng'ama ne nitie gima ne timo in life. To because politics en activity ma jomoko, inwang'o ni ka okawo kom to okawo kom kuom Nyamunga. To Nyamunga nobiro ka ne nitie problem mar flooding. To kirango ka flooding ne nitie, Nyamunga notimo his best gi pesa manomiye matin mar CDF. And iwinjo kowacho ni noa Kabonyo. En ing'e chuodhono nodare boringo bobiro idho ndara. Ma en kata chuodhono okia. Ting'e ni kinyi idwa solve problem mar jokano ma momako gi ma problem ma gisoneno nyaka nene. To nyo onego bed ni wach dam ma Soin koru chande ma nyo onego bed ni giwuoye. Mondo ong'e ni pesa adi manyalo time, to nyalo konyo ang'o. Nikech rech to as much as rech en a factor. To akia ni efficacy trial mane ma nye jogi otimo. Bonwang'o ni capacity mar nam momako Kenya, rech adi manyalo betie. Nikech ing'e ni science be wacho ni ka rech is overpopulated, to githo mang'eny. Kendo githo ma koro dhano be ok nyal chamogi. Iwinja? To akia ni efficacy trial mane motim, mopimgo aoche nambe mamoko kaka Lake Naivasha. Nikech sama wadwa timo gimoro to watimuru gimoro kwarango projection mare. Kata kwa wacho ni fingerlings ma koro iketo kacha ka dwa bedo traded on. Efficacy trial motim mopimgo pige mamoko gi ne kanye manyalo survive go gi primary element mag rech mwatimo golo kuchande. So an anyalo wacho ni senator ok nyal wacho ni gigo koro biro nikech odonjo. Senator machon. He has had opportunity. Pok wawinje kata kokelo gini motion in parliament and in senate. Ni joga nigi problem. Nitie lowo mo malai idle. Mane en ga primary cause manyalo medo economy marwa. So gigi biro president gin ginyawe ni ji manyodhi. No. Jakom bende nyo en timo consultation. And he knew ni obe nyaka mi jogo time nikech obende obiro wuotho Rift Valley. Obende obiro wuotho Kenya mangima. Otimo consultation. Yeah, so okwadwa ni opim gini scale moro. Ni nitie ni koro jopiny ni nitie jo ODM moko ni joluo nyowuok ni dhi rwako rais nikech joma nyocha oringo gi. Ah. Nyen wendo. En ema nyo onego bi o surprise with good things. Iwinja na an tabiro iru ka to problem mang'eyo en mag mae. Nikech president ni osebedo nyaka minister ma agriculture. To area moaye ni makamba dek oling thi. Masani dwa inye giwacho ni gidwa teri privatization. Ok ang'e ne ni ango mane, akia ni jopiny are involved, ma jopiny dhi bedo gi shares kaka weg lowo, akia ni use ausa, to akia ni use ma nitie category on a lease period, to gini biro bedo measured nadi, and how is it going to benefit weg lowo. Nikech lope gi gin ga mag ji, kata ka sirkal ne omi portion to control, to gin mag oganda moro. Ok inyal kawo gir oganda moro tituogo ni idwa dhi uso without a proper projection kaka gino biro benefit jogo. Nikech ing'e ni msungu mane ochako gigi to ne riek. Kidhi Muhoroni, Muhoroni had a very good primary school. Ne gin go osiptal mane jopiny access. Iwinja ka ng'ato nokethre e gweng', and he knows that gik mawacho gi, ka ng'ato nokethre e gweng' to Muhoroni golo sukar. And to a large extent ni imi kata sanduk. Mano ng'ama ordinary, nikech en problem ma ng'ama ordinary ma farmer cha obedo sorted. Ji kino madh chae. Kata ka chiemo onge to ji omadho cha, omadho chae. That one was sorted. Ji ne somo. Ne nitie bonuses mane ji yudi gigi. Kanye timo gigi, ok anene formula mar an ordinary person ma farmer midwaga ni oti those farms. Iwinja? To is high time sani mondo okelnwa gik moko midwa ni wapam. And Nyo ka neno wuodh president, an nyaneno ni wuodh Rais Ruto nye en tu mondo ong'ere mondo wang'eye maber. Wan pod nyo ok wang'eye maber. Ero jogi to wacho nong'eye. Wan pok Thuolo mane otimo ni wan otimo pok koro kung'eyo. wang'eye. Wan kora kwasome. Omed limbe. Mano koro biro luwore gi jogi gi. Kik ing'ad, an ok a interfere kodi. Ang' oduogi. Yes, you just wait me to Dhi- dhi mbele. explain. Ng'ama osebedo nyaka senator bed go manas. Beda beda dhi adhiya mbele. Koro gima timore ka president nyo osobiro to gima nyo timo en nyo identify to an gima ang'eyo ni ka jowa gi joma beyo ka gidwaro ni community ni o embrace wan ok wadag gik ma gitimo en eko yiere wan waonge kode gi wach en onyalo join kata UDA wan joma wan go gi wach gin joma chamo msara gi party mar ODM to ringo dhi kocha gin to waonge kodgi wach en kata yiere na minister nobody will follow him wan gima wanyalo dwaro kuome en otiyo ne Kenya maber ok notiyo ne joluo otiyo ne Kenya maber gi opportunity momiyo Erokamano ahinya Tom. Ang'e nang'o yudo thuolo machielo mar bedo kar ka. To jotelo wacho ang'o kotenore kod gigi duto? Ang'e ni Aaron aduoke matin eh. Aya kamano kata bang'e awinjo ni gima jotelo wacho Kisumu. Ing'eni Tom owacho mang'eny en jasiasa ma dhoge bith ga nyaka nene. Magi joma ne otiyo gi Jimmy ndalo iluongo ni Mauguugu. To pod aneno kosiko e Mauguugu. Mauguugu gin josiasa ma ok ne mbele ma okawo jaluo okete ei osadhi to go kabul ni ok nyal wuok oko. Mago slaves mag gi. Ma gimoro amora matimore oko kanyo ok ginyal ng'eyo. Jogi ne rodho ji kendo ne gikelo siasa marach. Tom nokelo siasa marach mar kidi gi goji. En en siasa ma ok ng'i development. To mano ema koro siasa ma koro odwa ketho sani. Mae lit ma gineno. Nikech iwinjo kowacho gik mang'eny, owacho pi mar owacho koro Soin Dam mano dalawa. To wiye wil. Nasebedo e bunge higni 15. To koro Soin no ne nitiere higni 20 kata kapok atimo ang'o. To wan wawegi wasebedo e handshake akia ni wiye wil mano ok ne sirikal koso ne ok en sirikal. Mane keto pesa kanyo kendo pesa nochak keto kanyo. Higni osekadho kanyo nyaka nwadonji ka koro wasebedo kwatiyo gi sirikal higni 10 gi wiye e wach koro ang'o Soin Dam nyaka manyo gik mar handshake ni. Koro Soin Dam ok otimo ang'o pesa go onge. Ne waonge iye jo ugo ugo. Ong'eyo. Emomiyo adwa nang'ise ni odwa ni sama wawuoyo wapimo sembe gi rombo. Nikech sani ok inyal pimo wach mar Daktari William Ruto kaka president nikech koro ka en gi higa adi? Achiel e weche mag koru Soin, e weche mag pi. Kaka president, an awacho kaka president. To wan wawegi waseyudo thuolo kaka oganda ni wan e iye to ok wan e iye. Koro sani mwadwa ni wanyisgi adiera momiyo wakwayo oganda wan obed e ang'o? E sirikal. Mondo gine ber mar sirikal higni 5. Gik mwawacho kod Tom odiochieng' ma kawuono wach mar koru Soin gi pi machando jowago. Mago gik ma higni 5 gi odhi yudo kotim te. To wiye wil. Nang'o mo Ruto osetimo kanyo higni 5 go? Dhi ibed dalawa kacha cha ing'i ndalo mana ni mjumbe. Nok wanyal nikech sama tin kidonjo e sirikal wasewuok oko waba kidi. Ma jakidi en weche mag development otimo ang'o? Ok yawa nakwaye mana gi muolo ni agoko kidi yanyo sirikal wuok oko mar development ok bi konyo ogandawa. Wan kaka oganda mag jaluo nyaka koro wane kuma wadhiye mondo wariwre gi oganda mamoko wakel dongruok. Manyien Ruto donjo ni okwan Siaya gi. Nyok wayaw nu osiptal dalau level 4 mapok noyaw nyaka nene kendo oket pesa ne piny. Nyo winjo ka gavana mare miluongo ni James Orengo. Omiyo agone nyating' erokamano. Jougo to koro pod dhi. James nyo liwo kaka chik masani ochune ma kata Tom Tam sani dhi e kidi e ndara Orengo ok dhi. Nikech oseng'eyo maber ni kok watiyo gi sirikal to gigo ma gisechako dhigo mbele ok nyal timore. Fwenyruok ma kama biro e yo mane? Fweny ma kama king'iyo wuodhwa ma nyo wadhini nyineno ka governors wadi 4 kata manya okiero dhoge kata achiel otimo ang'o? Onge. Kendo opuoyo sirikal kuom de kata idhi mana Homa Bay kuma nyi yawe kar nam. Kamoro amora ma nyo wuothe e counties 4 nyaka Migori. Governors wago negi erokamano ka giwinjo kama gintiere ni wadhi mbele. Kich wang' gi oseyepo kendo gineno pesa ma sirikal ochilo nyo kwano gik moko. Chilo wuon Ayako manchi wan gi Senate. E riwruok mag riwore gi sirikal bang' ndalo matin ni. Mowacho ni en ok owuogi kata ugo dhi baye gi kidi. Nitiere nitie tipo moro kama ng'e ni ang' wawinji. Yeah. Mano kaka Koro ne ema Orengo adwa nawachne. loso. Mhm. Siasa ne en to rumo. Ma otho, maru ni noserumo Tom. Mane igogo ji gi kidi, uritogo ji e ndara, ni kokiluwo ng'atne to igoyi. Mago wang' nyiche jopiny otieko. Aya. Wadhi e development. Wamake. Mari ni orumo, wang' adwa manyoni tich kamoro mondo itiye. Ang'e ni Tom to Tom ang'eyo thuolo mar duogo. Mondo iwach ane ni korumo to rumo e yo machalo nade. Limbe jatend piny Kenya Nyanza emotieko siasa machalo kama koso jok mani Nyanza wa kaluo ing'eyo gima- nyaka gibolre koko kelnegi dongruok koso en ratiro Ing'eyo mare. gima nyaka wawinjre. En ing'e nowuoyo ni wagoto kidi to en ema oso benefit. An pok abedo kata mjumbe. An ing'e pok abedo mjumbe, pok abedo kata senator. En ema oso benefit, bugino benefit go, ma bende kwa koro watimo, in fact an nye bedo president ng'ama ber. Do none jogi to during their time mancha gi serve in government, mancha migi opportunity. Kech ka, bang' katiba jogi ncha nigi authority. Notime ang'o momiyo oluonge ni gibedo osiepene. An gima ang'eyo ni magi joma kowa kowa wuoth. They are there to serve a purpose ma benefit sirikal, not them. Kendo gima adwa nawachne, wan ok ne wabot kiti unreasonably. Moneno ga ni wan joma nowuok when we were in a learning institution. To ne chike mane osinowa. Gin ema giso benefit mane be ni wan ema purpose leadership. Ne dwa wuok maber moloyo kaka sani duo nitie. To gima temo wacho ne niya, ok ine kowuoyo e level 4. To level 4, one mowuoye no, nyotere Urenga, it's a good idea. But wan go Kwala. Why don't we improve gima exist? Molo chako manyien. Ing'e ni kidhi countries ma oko kaka wan joma seche moko dumo oko dhi e neno pinje moko kata joma study outside. Inwang' ka piny kaka Israel en gi dispensary mabeyo to en gi referral hospital kata adek within a region. Kende ngeche no dispensaries ka obedo well equipped boketgi maber ma ginyalo chiedho ji properly ma sama inyono referral to en a dangerous cause ma be kichopo kucha nyaka ikuo ma kitho titho athoya no tho emoke but why to yawo too many things maonge cause of reason emomiyo iwinjo ka wacho nitie efficacy trial kata gin manye gibedo president what did they go to do gin nye giwacho ni gin oganda wa gidwa lokowa yes but they did nye gi discuss kodwa awinjo nopako governors ong'e ni governors go nyoyudo instructions ODM as a party kata jakom Raila Amolo Odinga had no problem gi biro Ruto and that's why nyowacho ni ka Ruto biro to udwa rwake obiro e region kik umiye wich kuot rwake uru it is a message it is nothing ni joka nyalo bedo independent to gin gi party wa Tom, ka jogi te oseyudo thuolo mar rwako jatend piny Kenya oyawo dongruoge mopogore opogore. Japiny ema dhi tiyo gi gigi kapo nono chak los gi Oyawo motigi. dongruok. Japiny ni kanye e gigi duto. Kata kama kata kama irange kiwacho ni jogi duto kama girwake jatend piny Kenya dongruoge iyawo mathoth to onego ber matin mantiere kar kacha. Yawo gi gin mana mag jopiny podi koso? Ok In gi paro mopogore? emomiyo iwinjo ka wacho ae wa deal gi gima exist to wa improve course mare owacho ni problem en ang'o jogi ok inform kata president ma giclaim ni osiepgi no nyo president dhi to luongo daktache to wacho ni problem en ang'o ok inyal dhi e osuptal to joma dwa chietho kanyo to kiwinjo their problem aso wacho ni bed discipline ok inyal dhi kamoro to in idhi to kiwinj pach joka nikech I expected the president ing'e ni wapimnie gimoro and adwa miya living example Kamano kata ng'awinjo ne duond ing'e ne nitie Kenyatta when Kenyatta was running government I remember I was very young I must have been 2 years or something to Kenyatta Jeremiah Nyaga ne en minister mar commerce and industry to medo mogo gi 30 cents to Kenyatta ne ka address ga Kenyatta ne chal president ma sani ineno gi the senior Kenyatta he would keep quiet to rito national day to rito labor day kosowinjo wach bu jo intelligence osemiye information what have you so achieve nyaka purpose probably to odhi to wacho mimi naona hata serikali yangu waziri wa commerce ameongeza unga na wananchi wanalia kwanza leo mimi nimerudisha nyuma na peni 3 ineno jopiny dhi go hope ngeche ni was going somewhere ko nitie gimiluongo ni a trial moro mosebedo go a background check ok limbe president rach ok ni gik manye odhi timo giricho but where is the informed position ma japiny mipenja ni kik idhi tiyawo Orenga Igero osuptal kuom higni 3. Ng'at matuo kuom higni 3 gi, en otho koso en ochiedhe. To kidhi improve ma exist cha, bigero wan gi Russia, which can be made to the best. Iwinja. And ing'e ni un ing'e ni seche moko uwuoyo to ok uwuoth. Dhi Moi referral man Eldoret sani. You die because you have to die. Nyasaye moluongi. To ketho ni daktari onge. Nikech ang'o? Students from outside biro to timo research ka. Ichiedhi ma seche moko inyalo nwang'o ka ochiedhi be ikwo. To respective doctor to pok ineno gweng'i. Ngeche ni ochiedhi gi joma obiro for gini ni, mobiro for gini teaching practice. Mobiro abira for practice. Just for them to develop the essence mar different diseases. Koro magi e gik ma nyojo wagi onego renovate. Ok ni un kubiro to wen wan jomodhier ahinya nu pesa no koro komiwa kaka koro Ugenya miwacho ni. The only thing manye president oweyo ma significant en bas moweyo Inungo go pesa manyo miyo school moro kanyo. Mane manya wacho but modongi to pod nyaka dhi budget. They have to be approved. Parliament nyaka kalgi. Macho president will just be saying kana adhi kama kama I said nadwa gero level 4 hospital. It must come back to the budget. Mondo obed approved. Ma bende gin gi teko mar kano. Gin gi teko or ginyalo tamo. Aya. It depends. Koro josiasa wacho nade kotenore gi giga? Ka to bang'e aduoga ir Mheshimiwa Fred Outa mondo mwadhi ane nyime. Iwinjo kar kanyo ni nitiere biro mar jatend piny Kenya mana e gwengewa ma Kaluo nyalo bedo ni okelo liet mopogore opogore. Nyalo bedo ni duond bura mar ODM osebedo gi mbi e gwenge ma Kaluo samoro yudo kata oywa ng'ich. Gigi biro kaluwore kod ang'o? Kawuono wadani wawinj ane gigo manotimore mano chieng' ik mar wuon Jack Elisha Jack Oraro mano speaker e kaunti ma Kisumu e kaunti ma Kisumu e gwenge ma Nyaera. Gik mage manotimore? Jood bura noloso kacha kaachiel koda ka jalup gavana kaachiel koda ka jatend kweth manok e od bura kotenore kod limbe mar Ruto Kaluo. Ka koro kama siasa dadonje to ang' warang ane ni kar ka gin kanye. Apise mag UDA mathoth noyaw e gwengewa ma Kaluo e kinde limbe ma kamagi bende. Wawinj ane kaka chal mar wach ne nitiere. Deputy Governor, we need to clean our house. We need to clean our house in the county assembly because we are all not loyal. Wawuondo ji, wawuondo jakom, but we are not loyal. Wamendo ni masamo jiendo biro gi pesa, pod wadwa ni waluwe. We are not loyal. And as a NEC member, adwa kwayo ni mondo wa clean our house. Today we know out of the discussion here and the address of the members of parliament that there is no budget for Kabonyo Kanyagwal fish plant. In any case, it is only 2.5 billion and a billion is already being contributed by the government of Hungary. So if you ask me to assess the development tour of the president in Kisumu County, zero. ODM is competing for political space with other political parties, UDA included. Koro ok en gima kare ni jatelo mar UDA biro thurwa ka kowuondore ni weche mag development to mano ponde aponda. Gimokele ka en spreading tentacles mag party mare. Mano e gima nyalo bedo ni otimore. Ne en biro mar medo mbi mar duond bura mar UDA. Ma be nyalo bedo ni achiel kuom coordinators ma ponono ne time. To inya keto ler ni nisedar mi iriwori kod duond bura mar UDA e kinde ma sani bende gigi duto timore. To mano e mise mar limbe ma jatend piny Kenya bende e gwenge ma Kaluo kaka party leader maru. Gima adwa ni mondo kimiya dakika achiel aduoki osiepnani. Weche mag thieth gin weche mane oduok ne sirikal mag gwenge. Adwa ni mondo ong'e mano. Ma sirikal mamalo konya konya kich katiba wacho ni nyaka giti kamoro adiwa, kamoro achiel. Omiyo kanye pok oketo osiptal e Siaya as a county. Ng'ama jatende iluongo ni James Aggrey Orengo mane bwana ni mane rite ga motegno. James Aggrey Orengo. En ema en gi thuolo e kaka onono kuonde ma osiptal onego otim ang'o. Omiyo kama nyo okete no kidhi kata kigocho ne en osiepni, en ema nyo okete lwete. Kendo nyo oa kosekuny bur, ok ni gin gik ma ikete e budget. Omiyo siasa mar osiepna ni kwatieko ka abiro dhi madho kode chae mondo anyise ni mogoni norumo. Ji sani dhi mbele siasa mag maendeleo nikech wasebedo kwa pingo, jaluo pingo, to sani jaluo jaluo moriekore. E weche ma monche wuok e liel go, siasa nyaka dhi mbele. Kendo gima wachni ni mitna kaka giwuoyo no, ok dhi chalo negi 2027. Nikech siasa ema dhi mbele. President ikelo gang'o? Gi siasa. Ok wanyal wacho ni ka president Daktari William Ruto kodhi kamoro amora Kenya ka ni to oweyo siasa mare chien. Otero development nikech kata wan mwasedwaro higni gi te ong'eyo mondo watundi e, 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 e loch maduong' mar Kenya. Ne watundo ni mondo wabed gi teko no to ok nwawe weche mag siasa machien. Omiyo sani liet ma osebet e gweng' mar development mineno ka koro jogi ywak ineno ka deputy governor ma Kisumu wacho ni onge gima otimo ang'owa ni en ong'iyo noparo ni ni, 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 ni 1.2 billion ni ok okel okel mana gi jo Hungary. Jo Hungary ncho ncho ng'e Kabonyo Kanyagwal koso nyaka gikadhe Kenya. Gikadho kuom president ka pesa no odonjo. Koro ka government biro bedie. Omiyo siasa mogoyo samoro akia ni ogo siasa ni en ich lit koneno gima biro Kisumu monego bed nokonyo mondo odhi mbele to pod gidwa twere e siasa tadwa nyisogi ni ok dhi chalo negi 2027 kich en siasa UDA dhi compete kod ODM mana kaka Opiyo Wandayi mosiepna nowacho. Omiyo nyaka giikre aika. Onge, onge yo moro madhi bet nikech sani wan e multipartyism maonge ng'at madhi paro ni, ni en koro okunje kacha siasa mane Tom gini go ni, ni, ni en gi monopoly mar kidi mar goyo ji kia mar wang'o od ng'ato kia, mago tinde onge. Sani wadhi compete gi development. Ema adwa nanyisgi ni giwe thuolo matin mar UDA higni ang'wen modong' gi. Kata kata gima idhi duogo ne ka onge. Nikech idhi compare higni go te mwasego e kidi mwaseringo mowuok e sirikal gi gik motimore higni adiwa ang'wen. Adwa naluongi bang' dweche 12 mondo idhi ine Kabonyo Kanyagwal kaka oger. Adwa naluongi bang' dweche 12 idhi ine osiptandi miywagono kaka otimo ang'o kaka oger. Gik ma waloso gi te in adhi luongi Tom mondo koro apenji ni to e higni duto mane chak goyo ng'wech e ugu ugu ni cha ere dongruok mwasego go ndamo maloyo higni ang'wen kende. To adwa ni mondo wakwa jo ogandawa. Politics ok en mirima. Politics ok en sigu. Politics ji donje ni kelo ang'owa? Development. Ng'ato ng'ato kodhi, an adonjo e siasa ni kata wan mane iyierowa e ODM, ne wadonjo ni adhi timo ma gi ma. Tabu mwasebedo go maduong' ma nyaka oganda wang'e, ni wasetemo mondo watundi e ot maduong'. To ot maduong' no ne watunde nikech ang'o? Ne ok watunde nikech wadwa winjo ber. Ne watunde ni wadhi mako tung dhiang' kama ipoge ang'owa? Ipoge mwandu. Nikech kok idwa dhi mako tung dhiang' to gimidwaro dhi ne bedo president otimo ang'owa? Onge. To emomiyo kwasetemo motamore mwayudo ng'at ma koro nyalo makonwa tung dhiang' no to pogonwa kaka rais, ma be rais mokwongo wuod ma. In nyaka nibed e lweny niseneno meja maduong' morito sirikand Kenya mangima koyier koa e Luoland. Hembko ma kata ineno omiyo wang'e en japolis. Hembko maduong' motimore ne ogandawa. Nyaka ne piny chakre. Nyaka wabed e telo gi te. Onge CDF mar jolweny miwacho ni ma, mae president mokwongo kende. Mae president mokwongo kende miyudo sani koseyiero joluo moko miye kura. Dong ang'e maber kata ka en Ogola, ja Francis Ogola, macha to ok en mar macha ok mar sirkal, macha to ok siasa, macha nochuno nyaka en mobedi. Ema wacho. Koro mano bende ne en onya bedo gima sirkal ema omiyowa, koso mano en mana gimoro manya bedo ni kacha to kaluwore kod chike mag jolweny, en ema entiere kanyo en ma nyaka obedi kata ang'o ne timre. Gima da wachni. Commander in chief en ng'a? Mano en jatend piny Kenya. Koro Ogola yudo teko kanye gi jogego? Ng'ama otelo ni ka en ng'a? Koso akia wuon ka? In diwuo ka milos chikni moro ka mindik go ng'ato ka. Kok wuon kambi wuon wuon. Ema owacho ni ng'ane nadwaro ka. Ng'ane nadwaro ka. Dibed gi ndhadhu no. Kok en president motelo ne power no. Moyie ni ka nyocha odagi to otamore atama to be onge gima timore. To ong'eyo ni oganda ma mosesandore kadwaro weche mag telo omiyowa. Sani king'iyo kata directors ji moyier wan dhano moromo 138 pok notimore e sirikal moro amora moseyudo gimoro ka gi kacha. Emomiyo wan wajiwo ogandawa. Wang' ni onge kama wadhiye. Wan wadwa tiyo kod sirikal. To gin bende awacho ni jaugu ugu ni. Noikre aika ok dhi bedo ni mayot wuod ma. Aya, erokamano ahinya. Nyanja dhi uso. Mari no be itimo ang'owa? Iuso. Aya, iwacho ni kinde ma uso gi duto timore, japiny to ni kanyo. Wadong' gi dakika adek kende ka to tieko tielo mokwongo mondo wadhi e yueyo. Tom Duko aluongi mondo mi idonj e twak. Nitie gik mathoth bende ma Fred Owuta bende openji in iwuon, angi thuolo mar duokogi kaachiel koda ka paro mowuok kuom jotelo e kaunti ma Kisumu. Po nono ni biro mar UDA e counties wa ma Kaluo okelo liet ne duond bura mosebedo kata komake kaka ODM. To oganda ochom nade ka koro giikore kacha ni kata yiero gi formations mopogore opogore higa ma 2027? Wan onge liet ma biro president ohinyowago kata mondo ogerwago. Wan ema nwachiwo thuolo. An ang'eyo nikech some of us nitie ang'eyo kaka jakom be ne consult longer. An jakom sani ok nyal bedo ni dwa donjore gi ng'ato kabiro. Jogi mabiro miyi gibiro miyo Ruto problem i limbe mabiro mbele. The way ma giwuoyeni. Iwinja? Nikech ka koro watulia mondo wendo odonj, mondo wendo obi, mondo wendo odogi. To ineno ka koro gichako go korgi. To wabende ing'eyo ni wanyalo wacho na "Ah, ka en mar go kor to kara koro kila ng'ato obed dalagi. Ing'e ni adiera ber. Koro gima dapuonju ing'e ni awacho ni gino nikech ing'e ni anwang'o ni kara in kara ne ok onego wayieri nikech ne wamiyi opportunity to kara ne kilan what gima opportunity mane wamiyi ka in e bunge iserve nyaka senate and nyocha idwa bedo governor kara momiyo mae momiyo notami yudo governor nikech the way you are reasoning ok apar ni mano e kaka oganda onego reason. Ing'e ni joluo mane nobedo manotiyo gi Mboya gi Jaramogi kata dala gi Otieno yo nochaki nyaka skul. En ing'e ni ok inyal chake kata anything in the manner moreasoning. Ting'e ni jotelo machon iranga gi ndhandhu gi how they serve gi gik ma jopiny oneno kuomgi ne gimochalo kaka juogi. Iwinja? Kirango kata na ministers motiyo gi Moi kaka Dalmas Otieno gini Okiki Amayo gini gin ema ne gin sycophant to ne gin sycophant to this level ma koro aneno ni ma koro sycophant ma is beyond ting'eyo gimomiyo adwa nawach ni en sycophant ing'eyo ni ma ng'ama nyo serve ma party ma ODM ema nyogere nyaka ochopo kama ochopeno owuok mana out nikech en annoyed to odwaro space to president nikech gamo gimoro amora sani e piny luo nyalo nwang'ogi to an akwayo un gouru siasa masoba kik ugo siasa ka chal mabiro Ruto nyalo change anything on us kata Ruto nyalo suppress oganda mar luo bwalowe gi thuon no Ruto convince wa mana gi timne gi tije to gimwadwaro ahinya en corruption nikech ing'e ni in kaka neni ni jakom onego miya thuolo mondo wanoni kaka nitiyo gi CDF during your time ka an wakosiemo ok make a mistake nikech koro idichnwa gik mang'eny ma Ruto kelo to ito nitiyo monego isiemna gan kacha nagero kacha nagero kacha nagero mana atimo to onge En gin gik moko minyalo siemo. The only thing ma en go en odar thurgi kabonyo kama koth kochwe to dakidhi kata gi mtoka to biro nyiewo lowo idho ndara opportunity mar jopiny mane onego okony go jopiny oweyo en obiro dak kama ber the next thing motimo en join sirikal gugo nduru yie kuno ni koro an gini otim kama kama wan ok watamore gimotemo ng'isa ka kopo ni president health nyocha kodonje nyocha odhi timo kuno he was not invited ka en gima norengo monego ger I agree Orengo kane onego ger Orengo is a systematic person ong'eyo kata manyo onego winjre but nye giseluodhore ni gin ema gitimo that is to their own mess kikawo musigi keto e wiyi ting'iwo ting'iwo an gima wacho ni president nigo very able people in government oweyo josiasa bilage ni guide kodwa biro thurwa to en go jowa manie sirikal en gi DC jomosomo en gi regional commissioner en gi jo intelligence let them inform him gima timre e gwenge ka gi gik mabiro ma kobiro to onyalo kata siemo wang' outa onyalo siemo kata wang' gavana iwinja nikech en president ma piny onyalo siemo kata wang' gavana machielo ni in kari ka nwang' ka corruption ng'eny ka gima nye president owacho ni odwa ni mondo okel privatization ni kambi mag niang' tiwinjo ka penji gimoro jowagi osebedo ka chulo taxes ere kaka nowa end kae owacho ni jogo ibiro non mondo twegi fine itwegi karang'o ki kapok ous gikwagi wakuong wang'e ni tang' matimore to information ema wan go e mag niang' gi nikech masinde mwatiyogo ajawacho wach moro ka Clevers niang' ok nyal wuok Brazil bubi Kenya ka tiuse the same price ma niang' miloso Kenya kae miloso Muhoroni to gidonjo e supermarket machal to nengo gi ne Chiegni noromo. Ngeche ni kara japur ema wang'i gini. Koro gik monego gikonywa ok gi joma riek. To en nono ni to japur nyalo dongo nang'o. Iwinja? In this whole process. To kuhusu kambiwa. Iwinja? Gima otemo keto ma aneno kodich ga ahinya ni sijui iluonge nang'o vuguvugu akia nang'o. Ugu ugu. Ugu ugu ing'en mano dholuo matek moinga but adwa nawachne niya. Sa asaya manitie projection. Wan diere ka sama ne wawuok no gine gi nyaluo. Dongo uta ne nitie. He was not there. Kech noluor. To seche moko noluor nikech noonge classification. Minyalo identify ego. Wan ne wan ga classification at that time ne wan students. Kamitere wa onge because we can speak our mind. En seche moko ne onge authority no. Authority no nyo miando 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 bodonjo boyudo ticket ma ODM omineno kowuoyo ka. To wan wan ga process. Minyalo identify gon Tom ne en i college ma kama gigi notimore kama ako chopo kama bo gifomo kama bo gigore mondo pinyni ne bedi. Iwinja mano ok nyal end up ni koro o classify ni joluo gin joma jodhaw. Nyoro kanye wadwa dhaw nyadi gidonjo. We don't want that. We are past that. Wan gima watemo wacho sani kidwa tim gimoro to time e yo moriere. Aye. Mak paro no kanyo ng'e ang'o duogo nitie gik mathoth ahinya amesho Fred Outa ma bende olie kar kanyo ma bende ang' mi thuolo mondo mi ang' thuolo mar duokogi achiel kachiel mago motimore e gwenge ma Nyando duoko bende nitie kar ka achiel kuomgi mantiere kar kanyo wacho ni ero Tobias Odhiambo siasa noserumo wan development ema dwaro loyalty osegeronwa ang'o kaluo openjo kamano e Facebook kacha ang' oduogo penjo gi pod thothgi nitie kar ka jowa neno kendo gin gi penjo ang' oduogo mondo mi duokgi achiel kachiel nyakwar mogi jowa mantiere kae mar ka waduogo bang' yweyo mwakawo sani wadhi nyime kod twak koro ikete mana kar ka mbaka oromo kawo mana yweyo pod antiere kodi ka nyinga Cleophas Luoch jakisumo ka nyakwar mokiewo nyakach sango kik idhi mabor. Tupange ushinde na Viusasa. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Jama. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa 500,000. Unahisi aje? Najua ni kama sijaamini. And just like that, you could be our next winner. Keep watching Viusasa by dialing star 487 star 3 hash with as low as 10 shillings. Karada. Tupange ushinde na Viusasa. Tupange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Ng'ato be nyalo koni niya amiyi nus pesa kelna mwandu koro pesa modong' abiro chuli koro kanyo be bedo ga matek koro an atime opposite ni miya nus pesa nalosni to iyudo pesa cha tibi koro ikaw mwandu gi te timiya pesa modong'. KPLC tokens, bila charges. Only on Airtel Money. Dial star 334 hash. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father and in their quest to find their mother in another town, they find love. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com. Mano ber ahinya. Ee, era mit, era odak e kindwa. Nyakora moge jwang' machiegni waseduogo kar ka kendo koro wadakawo mana thuolo mondo mi wakal ane ote ariyo adek moko mantiere kar ka mondo mi wang'e ni un to kama untie kanyo uneno gi e yo machalo nade. Magi ote madonjonwa Nyakora moge jwang' achiel kachiel kakalo e mbui magwa mag Facebook kaachiel mano mar X kod mano bende mar SMS wa mayudowa kacha en 2 3 6 0. Paro thoth ka gintiere kar ka. To adieri mar wach nyalo bedo karang'o? Iwacho ni limbe Ruto koda ka siasa mago manotimore kacha gwenge ma Kaluo ere kama gintiere? Nitie weche mag shareholders, jok mane ogo ombulu, jok mosiro sirkal e nyaka yud dongruok. Kata kamano wawinjo kata ywak odiochieng' manyoro nyakwar Munyoro josiasa ma pod wacho kanyo ka gintie kod jalup jatend piny Kenya ni jatend piny Kenya odhi odak gwenge ma Kaluo ndalo 5 kata kamano wang'e maber ni mano en mana wach nobedo kacha ndalo 4 kendo otero dongruok ne ogandawa ma Kaluo. Tiende nang'o ka koro ipogo weche mag siasa kod mano mag dongruok kiwacho ni ooyo wan to nok wamor gi limbene e gwenge ma Kaluo ni ang'o modhi odak kocha to wan jok mane ogone kura Kericho oselimo mana dichiel kodok kendo chako odhi olime mar ariyo jok mane ogone ombulu ka gin gik mage ma bende mabecho ma ginya bedo kata ka giseyudo. Nitiere ote moko 2 kata 3 ayudgi kaseyudogi ka sani ang' wadhi nyime kod twak ka wamanyo jowa manie counties mondo mi omiwa pach jopiny okinyi ma kawuono. Thomas ma Peter Thomas Yongo. An Peter Thomas Yongo, jatend piny aneno ka pod nitiere nie campaign mood kendo chal ka gima pok ong'eyo ni en e kom mar piny Kenya. Pod osiko mana owacho wuo mar show off. Bang'e kanyoro Ruto osea sani contractor onge ground kendo onge gima dhi mbele. Miriambo tupu. An Peter Siongo Thomas konenowa mano Jasuba South. Erokamano ahinya kuom ote mari. Nitiere ote mano mar Wuoda Asego Jangoma Ochik Kamolo. Awacho kanyo ni Outa wacho adier. Tom to chalo ng'ama manyo ticket mar ODM. En so personal. Tom, mano wach mantiere kar kanyo. Isabella Anyango wacho ni Outa mawuoyo no en kinde mane en e telo. Ang'o gini mane otimoe ne jopiny? Penjo machal gi mano bende ne oseor kar kanyo. En mana gimoro mwadarango kwadok chien en ang'o manyalo bedo katimore gi siasa kod dongruok e gwengewa ma Kaluo. Bernard Odhiambo wacho ni wadwaro dongruok ok siasa mar 6 piece maonge dongruok. Mano paro mantie ka kanyo. Yang Odhiambo wacho ni Outa gini noringo bang' party nominations bae. Paro pod nitiere kar ka. Ote mogik mano mar Judith Anyango Oduko. Ramogi TV Morning Cleophas owacho ni nenowa ka entiere Machakos County. Bende koro openjo kanyo ni penj former senator Outa ni gin gik mage manotimo e kinde mane en senator kaachiel koda ka machielo penjo mantie owacho ni en ang'o manorito mana ni mondo Ruto odonje telo mondo mi kaka gichak goyo koko ka gimanyo gik makonyogi gin giwegi. Odhi nyime kowacho kanyo ni ero bende ni in jaod bura. Aya, mano bende owacho kanyo ni gik mage manotimo kod omenda ma bende nitiere kar kacha, magi bende mantie kacha kanyalo initiate projects mopogore opogore e kinde mokalo. Owacho ni gik mantiere kar ka, to owacho ni en mana chiemo, chiemo kichiemo, ichiemo mana gi dhok achiel, mos. Wach nitiere kar ka, achak kodi Mheshimiwa Fred Outa. Iwinjo gi kar kanyo, ote mag joneno, weche mane Tom Duku bende nitie go kar ka. Gin weche matenore kod dongruok magwa Kaluo, to bende med mano gi penjo mane apenji mokwongo cha, mane wacho ni pod ibiro duogi, mano kotenore kod chwalo dongruok kaluwore ni itiyo kod sirkal. Ok ni sirkal biro iri nikech in ng'ama chulo osuru. En ratiro mar japiny mondo mi oyud gigi. Tiyo mari kod sirkal, ere kaka onego bed ni okelo ne japiny dongruok, to japiny ni bende chulo osuru. Med mano kaachiel koda ka penjo mawuok kuom jopiny, kato bang'e wawinj Tom Duku. Erokamano. Ago erokamano ne jowa ma manenowa kamoro amora ma gintiere kendo twak ni ayudo ka en twak mamit. Kamano. Adwa ni mondo aduok osiepna ni chien matin Tom. Ok adwa nadogi e weche mag kuma naseaye. Mag kaka ne an MP. Ong'eyo ni kapok abedo MP Tom man kani. Skimbwa mar michele cha inyalo timo research mari nopodho nokoti koa hero yani Kano Plains michele no nopodho. Kapok adoko MP single handedly scheme no tiyo nyaka sani. Mano kodwa nong'e. To mano bende ni kelo ka in e Naonge sirkal. machielo kionge Ne pod sirkal. aonge adwa nang'i adwa penjo nang'o misetimo. Ok ema duoko ema Be imiya na thuolo. miya rieko. Kapok adonje ang'owa, gimomiyo noyiera. Noyiera mbunge nikech kelo chako scheme manotho mane jowa ok nyal yudo chiemo. Ma scheme oringo motiyo mapod tiyo nyaka ang'owa, nyaka sani. Noganda mang'eny, oganda man kwar. Ka mano ok one ni jodalawa pod chiemo to ento kata gweno mopidho e dalagi to onge. Mano, mano kare ok anyal go kode siasa. Skunde mantiere Nyando, awinjo ko osiko tiende ni ugu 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 gin joma kawo chuodho to rwadhe gi maber. Sani dhi Katolo, amiye 100 kende. The secondary magero kacha cha mating'o nyithindo 1700 e boda marwa gi Bomet. 1500 adiwa kama onge lweny kata achiel. Sani nyeneno ka ji nego Sondu. E area na matiye mar Nyando, boundary mara mar Nyando, e kindwa gi jolang'o nitie kwe mosiko nyaka sani. Nikech ang'o? Osiptal agero e boda kanyo makonyo ji. Nikech ang'o? Chiro agero e boda kanyo makonyowa kindwa gi koko madhi mbele ni. Akeno winjo gima wacho ni pi akunyo maduong' me Sambasa e kindewa makelo kanyo. Kaweyo pige mamoko to gi sikunde magere Nyando ba permanent minyalo kwan odiochieng' ma kawuono. Mano kana bubunge higni 10. Awe ka stima asekelo kanyo moromo ondamo 89 e gwenge. Ugu ugu ok nyal neno mano. Nikech ugu ugu kaka koro ng'ato wachona en adiera. Gin sani koro gidwa pingo joma kelo lokruok, makelo maendeleo mondo gin be giyud ticket. To dine obed ni otiyo motegno, dine osemiye ticket chon kane en mana matiyo mamiyogo ji ticket, mosiko ni ma ticket. Ticket Raila Amolo Odinga ok mi joma nyap. Imiyo joma nyalo kelo change. Emomiyo ugu ugu ok nyal, Tom ok nyal yudo ticket, bi ok onyal bedo mjumbe. Nikech siasa mogoyo ok owinji. Gin siasa mag agoko. Siasa maketho gik moko. Nikech iwinjo kowacho ni wamiyo thuolo joma dwa dhi tiyo, wawenu ni mondo ubi. Chieng' tich adi monyalo loro Luo Nyanza ne jotelo moseyier ni ok nyal tero development kata tij sirikal ma kama. Tadwa nadok chien kong'e ni sa asaya ma wasetemo matin mondo wati gi sirikal iyudo ka gik moko nitiere. Kata manyoro ni manyie wan e handshake. Akia ni iwinja, adwa ni muchik ite. Manyo watemo matin mondo wabed ei sirikal. Emiyudo ka koro kata meli manyie president yawo cha. Iyudo ka ndalo manyicha watiyo gi sirikal e handshake cha. Eka weche mag Kisumo, mag yad kod timo ang'o? Nikech gin pesni madongo mabiro. Sa asaya maonge sirikal, jaugugu ni winjo maber. Nikech okelo liet gi lweny mondo oyudgo pesa gi liet gi lweny mikethogo ohala ma Kisumo mariembo jo investor mondo kik otim ang'o. Kisumo sani di koro dongo to jaugugu ni ok dhi mi Kisumo dongi nikech o champion e weche mag koko, e weche mag ketho development. Eka oyudo pesa mar ofukune mochiemo godo to oganda monego okony gi development to dhi mbele. Jaugugu ni emiyudo kanyo che ndalo manche liet ng'eny cha. Sirikal otero jo welo moa oko mag kelo development mane goye ja communication. Iparo odiochiengno welo manopong'o Kisumo gidhi jaugugu ni jochano gigo ji welo moa oko mokelo development manindi otendewa nikech mane siasa ne mar go jogo wagogi wariembogi kaeto otendewa dong' sani maonge ji matimo ang'o. Mane siasa mar uguugu ma nyaka wakethi mondo wang'e ni jaluo sani ok nyal donjo e siasa mane gigo higa mokalo ka. Wadwaro siasa mar dongruok. Wadwaro siasa mar tiyo gi sirikal. Wan be wan mana jo Kenya kaka jo Kenya mamoko machulo osuru kaka niwacho ma ok onego wach ni ok nyal konywa. Ta awacho ni inyalo konywa maber mana ko wago sirikal okinyi godhiambo. Kich kata ka en ng'ama idak godo to siki igoyo okinyi godhiambo kata kuno kod otedni. Omiyo en sa moromo kendo jo uguugu dhi winjo malit kama odhi yude pesa ma wang' wuondogo ji ni wadhi waketh mae mondo nenwa ni wan jopinsani. Udhi winjo malit saidi, pesa ok udhi choko. Wadhi rakore kodu wang'ni nikech wan wadwaro maendeleo. An adwaro kaka nyo yaw meli ma Kisumu cha. Nikech mano e department mara. Mondo wane ni business mane mwadhi timo e nam ka madhi Tanzania to dhi Uganda. Adwa neno ni weche mag rech ma Kabonyo Kanyagwal gi idhi konyo jowa manade moluoro aluora. Adwa neno ni niang' manyie president mosechandowa higni gi te nyaka ne piny chakre wan kod bilion 117, milion 117 ma ugugu pod tamore ni ok ogol oko. To sirikal nyo olando, president olando ni kendo koro gowigo timo ang'owa otieko. Ugu ugu adwa nowinji. Kembe president nowacho ni ok usi. In be iwinjo mano. Tiwinjo kaka koro loki ataro. Nikech odwa wuoyo ne ugo ugo moko cha. Kembe miuso onge. Kembe go wacho ni mag jopiny. Lopego mag nuclear en mar jopiny. Odwaro ni pesa ma mochok mag niang' mag nuclear dogne county government mondo county government olokaw pesano otim godo maendeleo mag gweng'. Onge gimiuso ne ng'ato. Wadwa golo dhok e itu miriambo mar hugu hugu maketho development. Mamano ema nyalo bedo ni en lek mar duond bura mar Mar UDA mantie UDA. mar donjo godo e counties wa makaluo. Kabisa. Aya, Tom Nduku, pap koro en mari, thuolo ma wayudo kar ka, oganda nigi paro mopogore opogore. Ka iketo sirkal tesre, imanyo gimoro. Ka iseyudo gimoro, tiyo ne jopiny gintiere kar kanye. Kaachiel koda ka ote ma iwinjo modonjo kar ka, gi kama wachomo koro kaka oganda. Iwinjo kanyo nitie duond bura mar ODM ma koro ero wacho ni ero thuolo nen mar duond bura mamoko bende mondo mi odonji. Koso en mana kacha. Ing'e ni kela ng'ama dwa go trumbeta ni Ruto. Koro ing'e ni abe owen pod an e level no. Stage no nakalo chon. Podi. Tinde nasewenu gigo. Gima adwa nawachi koro ka, Cleophas. Ing'e ni sama ikelo ng'ato kaka ng'ama osebedo nyaka senator to kowuoyo to onego owuo ka en go paro matut. Sama iwacho wach mar niang', efficacy trial will tell you ni niang' inyana pidhi e piny Nyanza. Niang' ma nyaluo nyalo ok mana e piny Kisii go Meru. Chogo jo Mombasa teme matin. But kama en ye predominant minyalo kwane with the population ng'eny mare mani Western Kenya kiriwo piny mar Jobaloya gi piny Luo. Iwinja? So sami wacho gimoro ni president otimo, otimo nang'o? Otimo nikech odwa ni mondo obed supported, national government obed supported gi income ma joka golo. Iwinja? Koro adwa nawuo gi siasa ma ng'ani dwa keta ma Ruto dwa nene go gi, nowuoyo gi Tom, a a. Adwa ni koro awuo as a leader of the country. Iwinja? Gi be the president kacha en ong'ega ni we can bring an income ma national government nyalo benefit ye. Wabro migi employment, iwinja? Wabro migi taxes, mano emomiyo odwa ni oger gicha. To emomiyo wawacho ni kigere, this time round japur kik we oko. Sami iwuoyo wach mar pidho rech, rech ok ibi dhi pidho e piny Central, nyaka ipidhe mana e piny Luo. Wan ema wan gi nam kod jo Mombasa minyalo pidhe. Ngeche ni feasibility study omiwa the advantage. So sirikal biro nikech wan. To sirikal biro nikech nitie gima gidhi yudo. Madhi support leadership mare for the time mentie kendo onyalo gero go other incentive manyalo konyo piny. That's why this government is coming. Omiyo ka gi joma beyo gi think out of the box. Giwuok kama gintie no. Gichak think gima tiji iluongo ni strategic plan. Ing'e ni kisungu be seche moko giwinj maber jogi. Githago kabisa. So, the truth of the matter is, ni jowagi, giwewe ni president obiro kacha, ni president obiro, nikech nitie president obiro konyowa. No, wan gi a position ma government nyalo benefit go kuomwa. Koro gima onego gikonywa go, en ni sama government benefit ni, wan luo to wadong' gang'o? Iwinja? Is the government kata kopo ni taxes gi dhi, be wanyalo yudo ndara ma sustainable? Be wanyalo yudo school maber? Be wanyalo yudo industry ma support employment within the locality mar the area? Iwinja? Magi gik maparo ni ka gibedo gi president to onego giwach ni. To we biro nwa ni sijui ni president obiro koro yawo gi a a wan em wan gi what it takes for the moment. Iwinja? Nikech kirango jogi apart from oduma ma ok Rift Valley, majani chai kethre. Ineno ka jalup president ywak pile ka. Kahawa kethre. Ineno ka jalup president ywak ka. Iwinjo? Wan wabe cotton marwa nokethre. Magi gik monego gidhi giwuoye. Ni wan to wanyalo offer this. Kata odoko ni sirikal okwa cabinet mosebetie koso discuss gik mwan go. Wan gi lowo manyalo produce cotton. Wanyalo produce millet mondo uduoknwa breweries. Manyalo miyi ji employment. Un bende ubiro yudo pesa nikech ji kometho to tax uyudo. Magi e gik ma koro onego jogi discuss. Iwinja. Emomiyo iwinjo kachako ne ni kapok nyo ugero mae to adi sort out pi madaro ji cha. Kech pi cha koso daro ji en a waste. Chon ne ka watindo ka wan e skul to ne ka jokano dok half term to wanyiso ni koth koro chwe ang'e ni rech dhi luwi nyaka itok dala iidho aidha stool tichuogo tong' ang' ibi gi moro mibulo. You understand? That is how we knew Kano. But Nyamunga noduogo bolose. So gima jowa ma temo ringo e tiend UDA otim, ing'e ni kacha be ji rieke ma jogi kodhi gi wich ma gin go ni soon the president biro golo gi oko. I'm telling you for a fact. Yo maneno gidhiye ni ka gidhi ka gidhi ni president biro golo gi oko. So my view en ni gima jopiny ong'e ok gik ma Outa wacho gi. En wan ema wan the feasibility study will tell you ni kidwa uso sukari manyalo miyo sukari bed machip e Kenya ka bobed sukari mar indus, ne ni industrial sugar. Ing'e gimomiyo kambi podho e Kenya ka? Industrial sugar ni iloso gi miwani only. To kod kambi moro nokero gero Gem kucha, family mar Okero, former MD mar Kenya Airways. Nogero kambi moro kucha, mama cha be nodhi obsolete. Mano emomiyo industries opodho e Kenya ka. To ke wanyalo rejuvenate bwaduok miwani. Nikech miwani no nigi nuclear maduong' kabisa ong'eyo. To ong'eyo ni en ang'o momiyo ang'o osetimore. Ka president wuoyo ni idhi mak ji. Spare parts nonyiew mag kambi gi. Masinde gi odhi obsolete nang'o? Gichak dhi e kambi mag Wahindi matiyo gi, mok gibi nwang'e spare parts go kuno. Why do you want to buy time gi ji? Odhi e kambi mag Wahindi matiyo gi mok obi nwang'o part mar machine no kuno, ok obi nwang'e spare part mar machine manonyiew kanyo kuno. There is where we have a problem. So gima adwa nanyis senator machon. Adwa ni uchak think out of the box. President ok obiro korwa ni nitie gima obiro konyowago. Obiro nwa be wan gi gima nyalo konyo Kenya manyalo sustain his leadership for the time being. Owuok kodwa maber. Nikech en ni miya to amiyi. Yes, Gima an ema ayudo. to bende ka un disciplined enough. Weuru wenu ne community mar Luo. Community mar Luo wan identified through a certain spokespeople. Iwinja? Ne wawuoyo through the church, through Okulu. Iwinja? Magi e joma thuondi jaluo ohero ng'ama nigi chia. Ok ng'ama luwo aluwa ji. Aya. Iwinja? That is the truth of the matter. Jotelo man gi chia gi bende koro wanyalo ga winjo gi mondo wawach ni mae gima giwacho. To ka jok moko owacho gima opogore, ang'o momiyo isemo Cleophas, in ema kata ing'ada. gikono gima In opogore ema opogore. ing'ada. Nikech We mondi. thuolo mwantiere godo, onego bed ni warango ni governors to wacho nade In ema e gwenge ing'ada. mopogore In ema opogore. ing'ada. Wami nyiriri 30 kata dakika achiel Adwa itieki. duoki. Gima nye jogi timo. Jogi kema nyodhi. Ma gin ema giwacho ni gi convince president manye president dhi Nyanza. Nye gidhiye kata ir Luo elders. Gidhiye kata ir jakanisa moro. Kata ongonyo gedi ni Kisumu kanyo mosiepne. Did he go to approach him? Ipando ongonyo ngedi chako gocho kata jakom Raila ni ng'e ni jogine obiro ira ka to gidwa ni president obi to wadwa ni wamadhie chai mondo wawinjre. He will refuse. Ok onyal tamore. Sani iwinjo ka giwacho wach Ogola ka. Ogola is not about the president. Macha is the law mane joko oketo. Ma in fact the Kenya police sani. Ineno Kenya Police Service ni be onego copy the army. Mondo succession to obed gima kata koa e JSU to onyalo donjo kata ni jo National Intelligence, onyalo dhi kata ni jo prison mondo obed gima traditional. Onge kama president ne nyalo block go gicha nikech ing'e ni those are disciplined forces, they can rebel. So for you to have a continuity to bende ong'eyo very well ni kisomo ng'ato CDF, he must be disciplined to serve the country. Iwinja, Ogola no bok ofuwo ma komiyi opportunity to will be rogue. No. Gima onego penjwa ma onego bed happy about ma paro no nyalo lando ka. Nukoro Ogola nobedo jatend jolweny to ndik joluo 1000. That is when we can say they are influencing anything. To ka gik moko biro dhi bedo normal, it is nothing. So my view en ni former senator, think we're out of the box. We're bedo gi cheap politics. Erokamano ahinya Tom Nduku. Kendo Think we're out of the pod box. wantiere kanyo koro moge jwang' mana mondo mi wakoni ni koro ka waloko tanga wachome kama chielo kopogore kata gi pod wantiere e siasa kar ka. To kinde ma minyalo wach ni ng'ani en andhoga kata ng'a machielo ne ok en andhoga, siasa mar andhoga ne odonjo kama chalo nade? Wawinj ane kaka ne gavana ma kaunti ma Kisumu nowacho ni gidhi tiyo kanyo kod sirkal. Kato bang'e wawinj ane Orengo, James Orengo, gavana e kaunti ma Siaya, kaka bende noloso e kinde limbe ma kamano. Kato bang'e ang' waduog ka mondo mi wawinje ni kiseyo ji, onego bed ni iseyo ji e yo machalo nade? Wachak gi gavana e kaunti ma Kisumu kaka noloso korwako jatend piny Kenya e kaunti ma Kisumu. And therefore, I'm saying today that the county government of Kisumu, we are at the center of this. And we shall work closely with the national government in ensuring that this project succeeds. Ama sivyo? Ama sivyo? Katiba inasema hivi ya kwamba serikali ya juu lazima wafanye na serikali ya county. Hii siasa ambayo tunapiga, katiba ilimaliza. Mtu hawezi kuniuliza Orengo, umekuja kufanya nini? Katiba ndiyo imesema. Uinja. Katiba ndiyo imesema ya kwamba serikali, national government, lazima ifanye kazi na county government. Na tutaendelea namna hiyo. Iwinjo kanyo gima owacho, katiba owacho kendo gisiro. Magi jok mosebedo kacha telo mopogore opogore. Mheshimiwa Alfred Outa, magi jok mosebedo kacha kotiyo. Nitie jok moko bende ma bende ne ogonegi koko ahinya kane giloso kacha e kaunti ma Siaya, kane gite gwenge ma Ugenya. Iwinjo kacha jogo ma iwacho ni nobalo kod duond bura mar ODM, oting'o jaod bura ma Bondo, oting'o seneta ma Kisumu masani. Inyalo rango kama gintie, jaod bura ma Lang'ata, kama gintiere. Kinde ma giloso, iwacho ni mago to koro gin andhoke ma gintiere. Siasa migoyo mar tiyo kanyakla kod sirkal e migepe mopogore opogore. Ero nitie jood bura, wantie gi governors. Kanyo monego bed ni poge. Mano mapiyo ang'e ni ang' wakaw thuolo bende mondo winj ane jopiny ni giwacho nade. Gimoro achiel ariyo adek minyalo medo e wiye kanyo to kik wasike. Ma mane Tom Ok wanyal osewacho. sike. Adwa ni mondo alerne Tom ni pod orito gonyo ngede. To jotelo to noseyier e county ka county. Siaya giyiero James Orengo mondo okaw county mangima. Kisumu ne wayiero Nyong'o, miwinjo ka wuoyono, mondo okaw dwach jopiny kaka sirkal madundo. Siaya, Homa Bay kamano, Migori kamano. Koro onge simu migono gonyo ngede. Sirkal ok ong'eyo gonyo ngede. Sirkal ong'eyo Nyong'o kaka president matin mar Kisumu County. Omiyo sama odhi kuno obet gi jogo te. Maparo ni ne wasebet pinywa te gi jogo ma jotendwa. Ema mineno kata wuoth ma nyo wadhiye ni. Nyi iyudo ka jomoyier gi jopiny gombulu ema nyo mi thuolo mar wuoyo kuom jopiny momiye tekono. Adwa na alere kanyo mondo ong'e ni ng'at machielo mopogore kata en ugo wuok gone simu. Mar ariyo, dongruok. Adwa na we mondo dongruok otim ang'o? Odhi mbele kuom kaka governor Oswage wacho. Nikech iwinjo kaka Orengo wuoyo. Ok obi winjo wach mar ugo ugu. Odhi winjo wach ma katiba timo ang'o? Katiba wacho, ma katiba oyiene. Nikech ong'e ni lweny mar ugo ugu ni dhi goye ni en rebo kama iwacho cha. Tema koro temo wacho ne gi rieko, wacho ni ugu ugu. An kata odhi goya ni koro atiyo gi sirikal, odhi wacho ni iya ma otera kiyang'o. Chik mar Kenya moyiena ni mondo ati gi sirikal mang'o mamalo, omiyo ugu ugu kik igoya akelonu dongruok. Mano ema Orengo wacho, ema Nyong'o wacho, ema Wanga wacho, ema Ochilo wacho. En gima une modhiro kaka jofwambo gi keyo. Ni kia wajumbe moketo ni mano biro mano oseng'eyo ni nyaka wati gi sirikal eka dongruok biro, ma dongruok konyi neno kanyo. En gi bas dalagi. Siaya. Bas no dinyi obiro ka nicho chieng' nicho kote mang'o. Noko biro tiyo gi sirikal. Bas no dhi konyo mana nyithindwa makaluo kocha. Gin gose gi maendeleo gi te. Emomiyo jomiwacho ni rebel, an asebedo e siasa higni mang'eny, to mano e siasa ma ugu ugu winjo. Ni kawuono gidwa nyiso ora ma Raila Amolo Odinga. Ineno kaka wagonegi debe, wagonegi koko, gichoko jomoko mathin abich. Gichoko, ncho ka nitie kata ineno picha, ineno mbele kanyo. En kama king'iyo osiepna, tiyudo dhano mochok 10. Ok pap maduong' ni, jougu dhi ne jogi, miwa pesa. Wadwa dhi puonjo rebels. Nikech kok owacho mano, nasewachoni, kaka odogo chiemo timo ang'o? otamore. Omiyo tijeno ema wadhi tieko. Receipt pok wayudo mar Iwinjo? Receipt pok wayudo mar thiedho pap kata ma giwacho ni Donge iwinji? ichiwo kamano. Nwadhi thiedho pap. Nitie receipt. Ni rebel. Nitie ranyisi moro amora. Nitie ranyisi. To thiedho pap donge ithiedho gi Ema wacho, donge ji? Sirkal gi jo Tom nyocha chiedho pap Kisumu. Wan ok wathiedh pap. Iwinjo? What is he talking about? Iwinjo ka wacho ni ugu ugu manyo oketo dhano 10 ni dhi wacho ni rebels. To rebels okelo ne bas dhi ting'o nyithindgi. Rebels okelo ne osiptal mama gibiro dhi osiptandno. Mama ne ok chiedh kanyo. Oh. Koro gima wacho ni kata ka mama ok thiedh kanyo jo Ugenya biro dhi osiptandno. Koro ugu ugu dwa ywayo tiendwa e weche mag development magi kia rebels magi kia ang'o. Wan kaka joma osewuok wadwa ni wang'is ugu ugu matin ka. Wan ga lot of respect for Raila Amolo Odinga. Mano gima ong'eyo. Kamano. Respect man go kode to kod wisdom manye en godo. Moseneno ni mondo piny odhi mbele. Ok wadwar ni ugu ugu. Ugu ugu nyaka koro wadhi chomore kodgi hana kwa hana. Wang'egi. Aya. Mondo giwe development mar Luo Nyanza otim ang'o? Odhi mbele. Adani mak parono gi kanyo kaachiel koda ka Tom Nduku nikech ang' iduogo mondo ilerane gima iwinjo ka gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o wacho kaachiel koda ka gavana mari e kaunti ma Siaya James Orengo bende olose to sani koro wawinj ane pach jodak e kaunti ma Kisumu ni giwacho nade e chenro mantiere sani nyakora mogi jwang' atudo achiel kaachiel koda Millicent Adhiambo ka entiere e kaunti ma Kisumu. Wamiwa ane pach jopiny kotenore kod twak mwantiego kawuono. Limbe Ruto bang' ndalo 4 iwacho ni gin gik mage momienjo dongruoge siasa gi mathoth mosebedo kar kanyo. Millicent Adhiambo oyawre Kisumu uchiwo yo machalo nade bang' koth mapek odiochieng' manyoro kawuono uchal nade ka untiere e kaunti ma Kisumu to bagna network ka in gi jopiny e kar dak ma Kisumu kanyo. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kawuok e kaunti ma Kisumu kaendi. Koth to nyoro nochwe mapek, kata kamano okinyi ma kawuono chieng' mondo rieny. Wakia ni godhiambo bende chieng' ne duogi koso nang'o. Kotenore kod thor wach ma wan go kata twak ma wan go ewi lumbe Ruto kaluwo mar ndalo 4 ma bende gik ma opogore opogore ne omienjo kaka dongruok, weche siasa kod mamoko mopogore. Wadwa ni wawinj ane pach jopiny nikech jotelo mopogore opogore ma kata governors norwako jatend piny e counties mopogore opogore mondo mi oyaw ayanga kit dongruoge kata chenro mag dongruoge mopogore manyalo bero uchumi ma pacho kaendi. We wawinj ane pach jopiny ni gin to giwacho ang'o kotenore kod gigo manomienjo weche dongruok, siasa kod mamoko. Gin to pachgi chalo nade? Machiegni ibiro chako na gi nyingi mondo inyisa ni in kaka japiny jadak ma Kisumo. Ruto nobiro kaendi osidho chenro mopogore opogore, meli mar MV Uhuru 2, oyawo chenro mar kar pith rech Kabonyo Kanyagwal, kaso bang'e to odhi Siaya oromo gi jotend migepe gi gigo mopogore opogore. Inyalo wacho ang'o gigo manomienjo dongruok, siasa kod mamoko? Erokamano, an iluonga ni Sayo Nyango, an achiel kuom jodak ma Kisumu ka kendo an aa e Nyanza ka. E kuom biro mar Ruto manyocha nowuotho godo e piny mar Nyanza ka, an awuon aneno ka gimokelo malong'o onge, kata gimokelo manyien e ngima mar dhano ok aneno. Nikech ka odhi Bondo kuma wawache cha, Bondo cha yor cha nochaki chon ma contractor nosedhi e yo ma en gima ne timo. Ma gima otimore en ni sirikal nogolo pesa monego chul contractor e budget moketo ma koro onge and contractor dwaro pesa ma kata sani kata obi nyadipar ka ok ochul contractor ok bi timore. Agoyo erokamano ne governors wariyo mar Orengo to kod Nyong'o moketo maler ni projects manodhi yawo kaka ma Kabonyo ne en mar jo Hungary ok en mar jo Kenya government. Omiyo an aneno ni president kadwaro ni mondo omi jo Nyanza thuolo kata omigi tich ma mondo gitim kata mondo otim negi development to okelo akela development e yo moyawore. Kibaki nyocha watiyogo ka otiyo higni 10. Kibaki ok obiro ka nobiro launch any development. To Kibaki omiyowa yore mabeyo ma Kibaki okelonwa electricity, rural electricity programs ma jopiny te oneno. Ko Uhuru nyocha nochako tich, Uhuru biro ka mochako reru manyien kaka reru nopodho. Moketo ma reru no koro bet. Kendo Ruto ni nodagi ni mano gima rach mok nyal timore. Gikone koro nyo obiro kendo puoyo kowacho ni mano ni kare. An aneno ni wuoth mar Ruto nyocha ne en mar politics. Kodwaro ni mondo obi mar maendeleo to obi mar maendeleo. Mar ariyo, deal gi jopiny gi jok ma gimiyi ni mondo idil go. Wan wasekete very clear as a community ni kidwaro ni mondo iyud Luo as a community, ti gi jatendgi Raila Amolo Odinga. ema ne gisechiwo kaka achiel kuomgi. Oganda koganda nigi jotendgi, kata idhi mne ei Kikuyu, kata idhi mne ei Lang'o, kata idhi mne ei Kisii, gin gi jotendgi. Omiyo anytime mibiro kikalo jotendwa manwasemiyi mondo itigo, kiparo ni inyalo loso yori mar siasa, nibiro ni in gi gowi mane Raila onego chuli mapok ochuli, then wakoni ni no, mano waonge go. Mogik, e piny Luo ka, kata sani nyaka chopi kata igomna kura ma kawuono, wan wago kura ne Raila Amolo Odinga. En emong'eyo gik mosetimonwa, wang'eyo gik ma Raila osekelo, yore kata Lake Basin ma nyocha nowuoyegi, magi nochaki chon ka Engineer Orege ema was the PS. Kapod kata pok gidonjo e sirikal, Engineer Orege mochandre gi gini mokete nyaka kama obeden. Ka koro ibiro ni idhi yawe, iyawo gima onge. Yo ma nyo onego obi oyaw, kata nyo onego obi oketie pesa ma contractor be ringo moa Muhoroni, Chemelil kabiro nyaka Mamboleo, otamore, pesa onge. Koro kare miyawo miwacho ni ibiro yawogi, gito kare pesa gibiro a kanye? Ei Kabonyo Kanyagwal idwaro bilion 2, to ka be idware pesa, wadwaro ni kitimo gimoro, kete mokwongo obed e budget, nikech wang'eyo ni onge pesa ma sirikal nyalo golo e ofukune ka pesa ok owuok e budget. To jowa nitie manie budget committee kucha, macheko ni to gimidwa timni bende enie budget koso onge budget. So gima onge budget jothurwa, kik ng'ato wuondu ni nitie ng'ama nyalo miyi gimoro maonge budget. Gik moko te nyaka ket ei budget, eka igole ei budget kodhi timo gimoro. Ka Ruto dwa nokonywa, o make sure ni projects mabiro e Luoland kata mabiro e Nyanza mangima nyaka Kisii okwongo oketgi e budget, koro kigologi e budget ka gidhi timo gimoro. Ka ok kamano, onge gima wabiro ago. Erokamano, gi nyinga an Gilbert Obuya, an janyakach, an jaohala ma Kisumu ka. Kadwa wuoyo e weche mag limbe mar jatend piny Ruto, abiro wacho ni nyo owuotho, kendo nyo owuotho e county te ma Kaluo. To gikone gik manotimo kata gik manyo owacho gin gik manosetim mana kaka Nyawadacha osewacho, nikech ka yepo gik mowacho kata mana Uhuru MV man kaendi ni Uhuru tu. Uhuru tu ni noseyawo, nosebimo oyudo ka en gima dhi mbele. Omiyo ok diang' owach ni mano gima ochakogo kendo gima odhi timo. Mar ariyo kanyo oyawo Kanyagwal kama wadwa wacho cha. Macha kuonde mane oseyaw. To be mar ariyo gima ang'eyo ni warit mondo wane gi wang'wa ka bende gigi koso giyie gin ni tatenda nitaweka nitatenga. Nikech samoro ibi wacho gi to ok gibiro bedo abeda ni tatenga to ok gibi bedo. Omiyo akwayo ni kokelo dongruok, okel dongruok mabeyo madieri mane pok obiro, gik mamoro wang'wa mane pok obiro. Nikech sani en e jatend piny. To gi riwruok kata tich kotiyo e Luo ok rach nwa kata otiyo gi jomoko ma mamoko manoyier. Lakini ke sama obiro ka nyaka ong'e ni jatendwa nitie mariwo wiwa ma en Raila Amolo Odinga. Omiyo akwaye ni gik mane oseyier kata gik mane osechok mane oseyaw to we yaw kendo yaw gik mapodi. Kachako awuoyo kendo awuoyo e wach mar kata chung' e siasa mar Luo ka kanyo wadhi iko wuon spika ma Kisumu. Nyaneno ka jowa ochung' kendo akwayo mama Rosa Buyu minwa maka ma West ni chung' motegno mana gima iwacho no odwa nyaka waluoki. Odwa nyaka waluoki nyaka wang'e ni to ere jowa mochung' kodwa, ere joma chung' kodwa sama wan gi sida, ere joma chung' kodwa sama wan gi ber kende ka ji biro sama wan gi sida. Omiyo Mheshimiwa Buyu chung' kama ichung'eno, wan bang'i, aonge wach, erokamano. Erokamano, ma Joseph Onyango, ja ohala e dier boma ma Kisumu ka. Namba achiel, Ruto kanobiro kaka head of state, to kuom gigo manobiro timo onge gima ne onge gima nyien mwanyalo wacho ni wanyalo morgo kaka joluo manokelonwa. Nobiro timo gimiluongo ni testing waters, kech kiyudo ka jok mane en godo onge ng'ato kata achiel mane nyalo move the masses. Ne gin agina jok miluongo ni political nitwits ma onge gima nyalo kelo kata achiel. Adwa nyiso His Excellency William Ruto ni Luo Nyanza wa ka wan united under His Excellency Raila Amolo Odinga, kendo kidwaro ni bed kodwa nyaka iti mana gi Raila Amolo Odinga. E kuom development mani iwacho ka maka ka to onge, in isiko mana ni tumetenga tumetenga tumetenga. Koro warito kopo ni tumetenga no biro bedo into practice, wabiro nene. Nyinga en John, aja ohala ma Kisumu. To wuoth ma rais owuotho go en ng'ama ne exercise right mare mar wuotho. Mana kaka wan be ne wa exercise right marwa mar vote to nokobedo e yo mayot. Koro an kaka John awacho kama, rais owewa thuolo mondo wadhi gi jowa mane waseyiero. Achiel kuomgi mane wayiero ne en Raila, to wakwaye kodwa ni mondo gik moko otimre e yo makare, owinjre gi jatendwa mar Luo miluongo ni Raila Amolo Odinga to mondo omak lwete kendo gitigo maber. Dongruok ok wadagi, onge ng'ama ok dwa dongruok. To wadwaro mana ka dongruok biro to ok ochop mana e wach kende to ochopo nyaka e tim. Nikech gigo mang'eny ma rais marwa wacho ok gin gigo moko mose materialize. Iwinjo kata weche mag education, weche mag jo boda boda, weche mag mama mboga. Mama mboga gi ema sani koro ilawo kata kuonde gi mag ohala. To mago manifesto mage manowacho kaka gigo eko obiro keto kare weche mag NHIF, osuptal sani kata kidhi ok idhi yudo yath. Weche ng'eny ma rais onego bed ni kuong timo e manifesto mare e phase 1 manowacho. After 1 year, 2 years down the line, ok wanyal live e promises kendo. Siasa noserumo. E wakwa rais ni kochung' to wacho niya, ndara ma kama kama oselosi, osuptal ma kama kama oseger. Weche mag tenga tenga mar mondo mi wa ae, waduoko erokamano. Erokamano ahinya. Kwatieko? Kwatieko, aluonga Alphonse Odhiambo. Iluonga ni Alphonse Odhiambo. Aja tich ma Kisumo kae. Ka mar adier waneno kaka jatendwa President Ruto tiyo. Ok wane koluwo yo maler kaka onego bed ni otiyo kodwa. Ng'ama jatelo kisebet ng'ama jatelo, ibedo ng'at moro ma kata mana 75% bedo adieri gik ma iwacho ji bende nene ground. To mari ni waneno mana kaka nitiyo chien kod jatelo maduong' manosedhi Uhuru Kenyatta, waneno mana kaka ichako, in mana ng'at ma ok ti, in itimo siasa. Koro wan kwa wacho ni gisani kaka nisekawo suka, tine jopiny mondo ji one gik miwacho kata matin e ground. In mari ni en oonge. Mar ariyo, kaka wan jo Nyanza, kamano onego wakwong wang'i. Ok inyal kelo maendeleo kuonde moko to bathe kamoro to ji gore. Jok matho ka gin kaka gisetho, maendeleo ni jomage madhi neno maendeleo ni. Wan gima onego ikwong itimnwa, ni idhi sondo kacha e kama ne ikwong igoye break. Kama nyo lweny gore kacha, mi iwuo kod ji jok mani kanyo iwach ni, gima timore kama kama from today, wawach ni mondo stop, ing'iyo mondo ji obed gi kwe. Koro in iwuotho, ibiro ko hapa na pale, to ji to hinyore ni kelo maendeleo. Maendeleo ok inyal kelo kama ji thoe. Kama ji thoe, kuong ing'iyo kama ngima mokwongo, maendeleo bang' itimo ne ng'ama ngima. Koro jatelo wan kae waneno ni iwuondowa, to in iwuon iwuon isewacho ni Kenya ka jomatin, no, jomatin ema ofuwo, ng'eny ji riek. To koro waneno ka en adier ni ji riek. Koro gik mwatimo gi ng'e from today ni wang'eyo ni iwuondowa kendo iwuondo mar adieri. Jo Kenya ka onge joma ofuwo, jo Kenya riek duto. Lu teko, lu kaw tich kaka nisekawo tich, mi jopiny jukumu margi mar tich. Erokamano. Erokamano, watieko sama iwa wang'wa. An iluonga ni Victor Mondi, aja Kisumo ka. An wach ma jogi osewacho ni, democracy ma Ruto ketho marwa mar Kenya ka, ema ok wadwa. Gi joluo we wuondo joluo, gima nyocha obiro pesa monego bed ni ores godo economy ma Kenya otame. Nyocha obiro mana timo politics e Luo land ka. Wan onge gima wayudo. Be ok wadware. Erokamano, erokamano. Mana kamano Cleophas, thor wach miwinjo kowuok kuom jodak mawuok Kisumu, gimoro iwacho ga ni dhiang' onyuolo e akwadha akwadha ng'ato. Koro akia ni gitemo wacho nitie kaka dhiang' nonyuolo e akwadha jatend piny, koro wuodhe chal ka gima ne okwayo dhiang' manosenyuol chuth. Ka ok kamano, kionge penjo moro amora taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan go kotenore kod limbe mar jatend piny mar ndalo 4 manotimo e alwora ma Nyanza kaendi. Cleophas, kionge penjo taduoko ni an kuomi e studio. Aya, agoni erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Wantiere kodi ka jopiny omoro jotwak ma wan go e studio kinyi ma kawuono. Antiere ka kod Fred Outa, seneta machon e kaunti ma Kisumu, kaachiel koda ka Tom Nduku, janon weche mag siasa. Agoni erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Ang' aweyi idhi many weche mamoko mantiere e kaunti ma Kisumu, ka koni koro wadhi ka watieko twak okinyi ma kawuono. Nyakwara mogi jogo mago ne jodak e kaunti ma Kisumu winjo pachgi, gigo ma giwacho ni jatend piny Kenya en to nobiro timo ang'o kama ne nitiere kar kacha, dongruoge mage manokelo e kind gik mamoko mantiere kar ka. Ang'e ni mano e paro ma bende wada choko kar ka. Ang'e ni ka ang' ayudo penjo ma apenjo mokwongo bang' ka pok kane pok odhi e yueyo, ang' ikawe gi kanyo kae to ang' imiwa pach jopiny bende mantiere kar ka, kaachiel koda ka wach mogik bang' ka ang' asewinjo wach kowuok kuom Fred Outa. Mana kan kuomi ne wan e wechego mag andhoke kaachiel koda governors tiyo kod sirkal mamalo to jood bura ipogo gi kama chalo nade. Then thuolo mar wacho ni governors be koro bed andhoke. Ing'eyo ni kipimo politics manyocha ogo no president kobiro. Ing'eyo nitie message mar wendo gi message maru ma local. Koro message mineno ma governors nyocha keto no, mano message ma wendo. Ne en up to wendo mondo okaw kama Anyang' okete cha mondo olosi obed maber. En dwaro mar president mondo okaw kama Orengo okete cha mondo otete obed maber. Macha message ma wendo, ok en message ma joluo. Iwinja? To kiwinjo kata ka jopiny wuoyo, jopiny wuoyo nikech jopiny chal mariek maloyowa. Jopiny wacho na, kisebedo president mar piny, to ti atiya piny on an equal measure. We biro nitie gik ma inyalo yudo nikech koro ibiro timo ma. Jopiny wacho ni kata ka pesa obiro, mobiro konyo ka koro mar kodhi mar rech, to konyowa e piny moro. Nikech pod wakia terms mar pesa no. Wakia kata en grant, wakia kata en loan, wakia kata jomoko biro abira time. Iwinja? To gima apare momiyo iwinjo kawacho ni adwa ni walok tanga. Gima aparo ni jaduong' Outa giro onego bed ni wacho gi president. En koro mwasegero gini kani, koro wager college ka. Mondo kopo ni jogi dwa chudo, to kare gikel nyithigi wapuonj kotim research. Koro ok wachul gi pesa cha hard cash, to wachulo gi in service. Mana ka koro wadongore kaka oganda. E kaka siasa gi be nyalo dongo. To message mineno no, mano ok en message mar jopiny. Mano ok message mar Luo. Message mar Luo en ni jakom ne ok owacho anything in the contrary. No welcome biro president. Omiyo president ne nyaka rwaki. Kamano. Bedo ni mjumbe moro nyalo lando ni odhi riwore gi sirikal. Ibirang, adwa ni irang ta gim. Elisha manyocha chal ruodh jogi. To wachie gima ne Elisha owacho ne president. President dhi nyaka dalane. There was nothing more substantive. In fact, kirango wuodhno duto, Ochieng look more organized than jomodong' gi. Iwinja? Koro, chik to wacho niya, kit idwa join policy mar party moro, mano emomiyo wachunga e political parties. Oonge corporation. Kichung' ni idwa dhi party moro, just walk idhi e party no mondo ibed kuno, iwach ni an jokama, ne nabiro mana ni mondo wayud loch. Ka loch notamwa, to an party ni ema ne en party na. Tibed kuno. That is the law. We bedo ni pod idwa kero ri ODM, ni idwa miwa ni wabende wago kodi koko. Mano emomiyo nyocha ineno ka jakom koro owegi, nikech giringo gidhi nyaka e court. But kata court no pod wabro na dhi kwero gi ni court. Wan ema ne wamiyo jogi ticket. It is not you. Omiyo jogi wagolo. So the truth of the matter is ni jowagi gi size gini intelligently mondo koro gibil rieko. Gia e gik moko ni sijui ni wan mwakelo president, sijui ni pene nowacho ni joluo pod odak e dhaw. Joluo pod odak e dhaw to kogou kidi. Tindi sikiyanyo e TV ka ni wan ugu ugu. To kwagou kidi to ubiro. So the best thing is jogi nyocha ok riek to koro adwa migi rieko. Un gike ma koro beduru umany rieko e tiendgi kaka koro karechno geruru college upenj terms ma pesa ni ubiro ka en mane. To terms ne ma koro uagree go gi president. Koro unyalo omo joka to uchulo through an exchange program. Mano rieko mok inyal yudo UDA, inyalo yudo korwa koni. Wacho ni en rieko manyalo bedo ni somo e kuondegi duto kama intiere. Lakini kinde ma wantiere sani, nitiere penjo ma pod donjo lakini aonge thuolo mar yudogi duto. Adwa ni imede gi wach mari mogik ka, Mheshimiwa Fred Outa. Nitie jal mantiere ka Michael Paul Dibik owacho kanyo ni Ruto ne obiro pimo wi onagi, nobiro pimo piny onagi gi 2027 nikech Central kocha chal ka gima dhi weye. Mano e gima dhi, mano e ote mantiere kar ka. To kata ka warango gi, chal mar wach nyalo bedo ni en mane mana e kinde ma wantiere sani. Mano kirango gi kanyo achiel kachiel ni gendo ginyalo bedo nade mana e thuolo ni duto. Arwaki kae to imede mana gi wach mari mogik. Wan gi thuolo mar dakika 5 modong' ka dwa wapoge mana diere mana mondo mi watieke kanyachiel. Achaka achaka kodi kae to ang'ambia wach mogik ir Tom. Erokamano. Paul, siasa pod odong' higni 4. Dweche 6 kata na dwe 1 kuom siasa nyalo bedo mang'eny. Omiyo sani ok wadwa ni wadonje e wachne ni ki obiro pimo wi pi. Wadwa ni mondo wawe thuolo, wabiro neno siasa no kaka sa dhi. Omiyo wan wang'eyo ni nyobiro e weche mag development ma bende osetimo kendo wago erokamano kuom gigo te momiyowa e counties wa 4 go madhi kelo lokruok ne jodalawa. Osiepna ni ng'ama ahero ahinya, an nyakeyo gi ong'eyo. Kata ka en ko janeko, jaugo ugo. Ugo ugo no be wayudo kuoma. To iriwo gi mar Kanu. Koro en opek. Ok wadhaw, wadwa ni mondo jo studio ong'e. Wawuoyo e weche ma waiko mondo mi oganda mar Luo ere kaka wadhi dongo. E siasa en pingruok. To maduong' mar onakwa oganda mar Luo ni e siasa kik waketie e mirima. Siasa en igoye kama en osegoye higni mang'eny. Ndalo moko onge ng'ama nong'eyo ni ora Raila Amolo Odinga ne nyalo tiyo gi ng'awa gi Moi. Bende onge ng'ama ong'eyo manchiwa gik ma koro gik ogik ni ora ne nyalo dhi mamosre kod Uhuru Kenyatta. Ong'eyo. Omiyo kata seche mwadhigi ka ng'ato neno president kabiro ok ul nopimo onge ne President William Ruto ne wan godo e UDA to gi Tom ma wan go kani. Ong'eyo. ODM. I mean, ne wan kode ODM kapok in pok idonjo. Alose maber. Ne wan e ODM ma ing'eyo kata tich motimo kanyo. Omiyo onge ng'ama nyalo wacho ni kata sama odhi ni onge odiochieng' moro ma kendo ginyalo dhi tiyo together. To maduong' madwa nakwer jo Ugo Ugu ni giket jatendwa mos mondo mi odwar rieko kaka watiyo gi sirikal. Nikech an awuon aseneno ni sa asaya ma wachiegni gi sirikal wakwano dongruok moko achiel ariyo adek. Kanyoche wan e mosruok matin, inyalo kwano dongruok mantiere Kisumo. Ma iyudo ka stadium wan godo gik moko ariyo adek. Koro gima waneno magi duto te. E siasa moro amora mwagoyo, obed mar UDA, obed mar ODM, maduong' dongruok mane madhi bedo ne oganda kuma wantiere. To kendo wayiere ni mondo wayaw space no maonge lweny, nikech lweny katieko oketonwa nying marach e Luo Nyanza ma ok nyal kelo jo investors, joma biro gedo, nikech oneno ni bang' higni 5 ka higni 5 gige biro timo ang'o? Kethore. Emomiyo wan waywak waduto te, wariwre uru, jo Ugo Ugu ma neno ka duondgi tek, jo UDA ma duondgi tek, mondo koro gima wang'e maduong' to ang'o mwadhi kelo ne oganda wa kaluo. Erokamano ahinya. To awacho ni mae politics ma samoro abiro goyo motegno gosiepna Tom. E mbele kanyo koro an ja sirikal koro dhoga nyalo bet mabet koro ok ong'e wach ahinya. Adwa donjo e weche mag development mag rech. Kaka nam idhi ger, kaka rech idhi pidhi, kaka wadhi kelo mwanduwa mag gold. Koro ok anyal bedo e siasa mar otegno kawuono kama. Aya, mano bende ka watieko kanyo. Erokamano Fred Outa. Ang'e ni wayudo wach mogik kowuok kuomi Tom Nduku. Thuolo mwadong' godo to warom dakika 2 mantie wiye kani. Mokwongo nitie joga moko ni Sogombre Forum. They are a very informed organization. Community forum. Ang'e ni donjo ga uri gigi uneno gima jopiny wacho. You will find ni kara wan ok wariek joka riek molowa. So let's involve sama president biro temo gor winjo weche jopiny. Ne uwinj weche jopiny. President nyodo waga another information than what you people gave him. Gima nadwa nawachi en ni jowagi ka joma beyo kendo kudwaro kwe adier nudwaro kwe. Ng'ama otamo udhi romo gi jakom Raila Amolo Odinga mondo ung'ise ni wan mag ma mwa discuss gi president. To awadwa ni watim kama kaka oganda. To oganda bedo gi bura. Mano ok onyiso ni koro wan wawe ODM, ok onyiso ni ok wabi chung' kodu. Pod Raila pod biro chung' achung'a president. Ing'e ni un wiu wil Raila kodhi chung'. I want to tell you no, kuom lweny mabiro mbele ni Raila manyalo. To wan yo modhiye ni to wan waneno ku create ne Raila wachne mar bedo president. So the only thing mana nyalo kwayou, wuor biro ka kugo koru ni. Kugo koru to joluo biro bedo rebellious. Iwinja. Kendo uru kawo ni sijui governor, ni governor nyicho orwako Ruto. Udhi mi governors go problem go jopiny. Biro chopo kama ok gibi wuoyo kata i functions. Teru gino mos kaka nyocha obedo. Gima duong' ma sani adhi kwayo en governors ka oduogo o brief jakom kaka nyocha president obedo kodgi, kaka nyocha giwuoyo, mondo gine ka ginyalo charter something ma viable for the community. Iwinja. To problem mu ni dhi bedo, yanchi wacho ni dhi bedo ang'o cha? Gik maonge e katiba gi. But mago to koro wawenu. If you have it, good enough for us. Agoni erokamano ahinya Tom Nduku, janon weche mag siasa, kaachiel koda ka Fred Outa mawe senator machon e county ma Kisumu, mabe achiel kuom coordinators mago mag UDA e gwenge ma Kaluo. Erokamano ahinya. Thank you. Thuolo ma twak kod okinyi ma kawuono. Wapuonjore mana kaka wasewinjo bang' twak ma kama, siasa ok en sigu. En mana uso sera mopogore opogore kaka oganda wanyalo dongre kendo kaka wanyalo dongruok. Ero uru kamano ahinya. Lo machielo wadhi rado gi mine mawuok e Kisumu County. Karang'o? Chieng' ngeso. Chieng' ngeso kanye? Ugonyogi. Lando, ok wabi lando kama wadhi lando. Eh, kik uland, ugonyogi motegno. Mine te mawuok e county. Ugonyogi. Aya, mano e county ma Kisumu. Ma Kisumu. Ojiend otegno ahinya. Erokamano ahinya. Waduto kama wantiere kar ka, wago erokamano ahinya ni in be janeno marwa mar Ramogi TV. Bedo kodwa okinyi nyaka sani en puoch gi pako. Rit masani lo jowetewa duto mane okelo go chenro okinyi ma kawuono. Sharon Ong'awo kod Joyce Oduor. Aweu mana gi bedo odiochieng' makare. An nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar Mokiewo Nyakach Sango. Siasa ok en sigu. Oriti masani.